Nyakoronga Jong osechopo kanyo saa 12 mar okinyi. Okinyi majaber chieng' tarik 26 dwe mar auchiel higa mar 2025. Mana seche machuok bang' piny Kenya hingo higa achiel chakre ne rowere mana ng'anyo e kinde ng'anyo mar sundo piny owacho moko kuom gi ma bende nonegi Nyakoronga Jwang'. Odiochieng' ma kawuono waikoni mathoth mano motenore kod ng'anyo kaka noneno odiochieng' manyoro e counties mopogore opogore. Machiegni chenro mar okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'awo. Oyawore nyakwara Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono, ageno ni chiew maber kendo ageno ni arita mari nitiere kama kare ahinya ahinya to tok gik mane waneno ka notimore odiochieng' manyoro nitiere rawere mane owito ngimagi e kinde mane giwuok oko e rapar mano mar jowetegi mane otho tarik maket kod nyoro higa mokalo. Kata kamano wan to wagone Nyasaye erokamano nimar noritowa e yo makare kendo notayowa maber. Wasechopo e studio ka mar tayi e chenro mar Rupiny. Bed kodwa nyaka giko. Nyinga Joyce Oduor. Joyce Oduor, ichiew nade? Achiew makare Sharon, to in? An be achiew makare. Okinyi kibiro tich, yo chal nade kama Yo iwuoke? Sharon, yo ok ber. Kaluwore ni wanyalo wacho ni kite gi gik mopogore opogore mane rawere okete ndara nyoro kane gidino ndara. Pod nitiere ndara kacha. Onge gimoro amora mose ywe. Onge Matiende gimoro ni- amora moseywe. Matiende ni chal pod ok ber kata to kata kipimo kor lwasi wang'e ni seche moko kibiro e tich kar saa apar gi nus gokinyi kanyo tinyalo neno ka apaya nitiere nyamburko moko jomoko bende wuotho kadhi tich kawuono to piny pod ng'ich ng'ich matiende ni ji pod oluor ji okia ni kawuono obo bedo e yo machalo Piny nade. opogore kendo much tear gas iwacho ni yore malungo wang' ma bende noba odiochieng' manyoro pod okwako buore Nairobi ka e apeyni mopogore opogore Nitiere kata mana tires tie nyamburko manowang' ma bende pod ni mana tie. Aparo ni joywecho kawuono dhi winjo matek. Aya, kata kamano wageno ni odiochieng' ma kawuono obo bedo makare. Waoro ote mag kuyo kaachiel kod lit ne jogo ma ne familia mag jogo mane owito ngimagi odiochieng' manyoro. Aneno ka odiochieng' manyoro nitie mowito ngimagi but wang'eyo ni e kinde mwadhi mbele wabedo ka wayango ni gin ji adi mane owito ngimagi odiochieng' manyoro. Joma noyudo hinyruok bende thoth. An gima nalitna Joyce en kaluwore kod jok mana oyudo hinyruok gi moko kuomgi ma bende notho. Ang'e ni TV mar Ramogi otieno manyoro nochiwo report ni ji auchiel ne owito ngimagi e odiochieng' manyoro. Kata kamano, ne nitiere chuk dar moro ma osebedo ka tiyo Stima Plaza Nyakwar Mgajwa. Ng'at modhi mana e tije to magina noyude e tich. motho. Ne en wach moro malit. Naneno kata mana ka Stima Plaza bende nooro ote mag lit kod kuyo ne anyuola mano mar Chukdar mano olalo ngimane e tich. Ang'e ni duto te wabiro bedo kwa fuono ni nyakwar Mgajwang' e kinde ma bende koro piny dhi ka chiew wang'e ni report wabiro bedo kwa yudo report makende kotenore kod ng'anyo mane otimore e odiochieng' manyoro. Otieno bende ng'anyo ma kamago nodhi mbele e apaya mopogore opogore ahinya ahinya apaya mar Ngong Road, Thika Road e kind mamoko. Kata kamano nyakwar Ramogi Ajwang' mago gik mane otimore nyoro Rawere to nonyis ni owuog oko ong'any mamuol. Penjo ni ne en ng'anyo mamuol kose nyalo bedo ni nitiere jonjore moko mane odonjore e ng'anyo ma kama nikech nitiere kata dukni moko e gwenge moko mane otur matiende ni nitiere jo ohala ma sani koro odong' ka giywak ka gimodo lakgi kaluwore kod lal mane giyudo. Kata kamano okinyi ma kawuono waikoni chenro ma iye lach. Bang' mae abobedo kakeloni weche manyien. Bang'e to nonro mar gazet Sharon ibobedo kitayo. Mana kamano, chakre saa 12:30 nyakwar Mgajwang' nyaka saa 1 mar okinyi. Abiro bedo katayi e nonro mar gazet. Gazet okinyi ma kawuono thor weche ma gimiyo pek. An gi Daily Nation, Joyce ibiro bedo kinyisogi ma The Standard. Daily Nation gindike kanyo gi dholiech Black Wednesday. Iwacho ni nitiere wang' jowi adek ma bende nolor odiochieng' manyoro. Wang'e wang' jowi ma kamago nyakwar Mgajwang'. Ji ochiko ni onegi, ma kaluwore kod maling'ling' ma Daily Nation ondiko kae. Kata kamano, ripot ma kende ang'e ni biro bed kichiwo odiochieng' ma kawuono. Po nono ni kwan ma kama biro bedo ka medre kata ooyo. Ji ochiko nonegi, ji 400 noyudo hinyruok ma koni kod kocha, mohewo 60 bende nomak odiochieng' manyoro. Looting and destruction, mana Joyce nyisi, naneno kata mana nitiere supermarket moro ma bende oganda nodonje moyako mwandu. To ng'anyo ma kama bende notimore e counties 27. Duto te Abiro bedo ka anyisi. Tipo maneno en mar jal moro machikore e ewi mach. Ma en kaluwore kod ng'anyo mane otim Nakuru odiochieng' manyoro. The Standard aneno kokete kae ni rogue regime, matiende ni onyalo bedo sirikal ma koro nyaka sani tiyo kod yore moko ma ok ni kare e wang' jopiny. Kodiochieng' manyoro jong'anyo nowuok oko mar mondo mi ging'any e yo mamuol mar paro jowetegi mane otho higa mokalo. Kata kamano, kar mar mondo mi sirikal owinj ywak margi to nitiere apeyni mopogore opogore ma koro nokete razor wire kata mano sing'enge moro ma koro ne mono gi donjo. Katiyo kod ranyisi apeyni mago madonjo e od bura mamalo kaachiel kod madonjo e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto e kuonde manokete razor wire no, kaachiel kod armored trucks bende noket kanyo mar mondo mi jopiny kik donj kacha. To wang'e ni od bura, aneno ka gazedni mano mar The Standard okete kae ni en the people's house, matiende ni jopiny bende nitiere kod ratiro mar chopo kacha, kaluwore ni jood bura mabedo ga e od bura represent jopiny. Ten Kata ni kamano, gichopo ka ng'anyo timore koso gichopo ka ang'o mano matim? be Mano e penjo. penjo maduong'. Odiochieng' manyoro apaya ma kamano ne olori kendo onge ng'ato ang'ata mane ochopo kata e od bura, nikech nwaneno kata jokweth mapingo piny owacho odiochieng' manyoro ne gitero maua mar mondo mi giket e od bura kacha kuma nonege rawere moko. Kata kamano ne giketo mana e wi seng'enge kanyo. Ang'e ni mago duto ibiro bedo kilidhe gazet, bang'e tidonjo kod twak mokwongo. Nyakwar Mgajwan, twak mokwongo e chenro mar opiny chakre saa 1 nyaka rom kanyo saa 2:30. Adhi bedo kod jonon siasa. Wang'e na chal mar piny Kenya bang' ng'anyo. Kaka nanyisi, counties 27 ne nitiere ng'anyo odiochieng' manyoro. Koro bodo bodo kwang'iyo chal mago mag piny Kenya, ng'anyo manotim kopogore gi buore Nairobi, counties mamoko to ng'anyo nachal nade? Naneno ka county ma Kisumu odiochieng' manyoro nyaka gavana manongira Anyang' Nyong'o nooronegi ote mag puoch gi pak kuom koso dhi e ng'anyo odiochieng' manyoro kendo time e yo mamuol. Ang'e ni jo Kisumu wanyalo wacho ni ne gi break record, nikech mae tielo mokwongo mok waneno ng'anyo rakruok mar To ni obila winjo gi ni gin e jopiny. broad based. Ma gi jopiny kondele kacha puoch gi pak ne jo Kisumu. Ang'e ni bang' mano ibo bedo kikelo pok opogore. Pok opogore nyakwar Mgajwang' kete ka chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar mondo mine kit pok ma bende abro bedo kakelo. Joyce ibro bedo kitawo mbaka oromo chakre saa 3 nyaka 5 mar onyango. Nyakwar Ramogi Ajwang' mbaka oromo, wabobedo kwachako kod chal mar fwambo kama bang'e wabobedo ka wagoyo mbaka. Pod wabobedo mana kwagoyo mbaka ma kotudore kod gigo manotimore odiochieng' manyoro. Ang'o bang' ng'anyo? Ng'anyo ma kamano ne en mar rapar kose ne en mano ma seche moko nitiere josiasa moko manokete lwetgi kacha? Kaluwore ni kata weche mane wawinjo ka rawere wacho ne en mar rapar. Jomoko ne wacho kata banners mane giting'o, kata flyers mane giting'o, message mane nitiere kacha nopogore. Ang'o momiyo mano timore? To en ng'anyo mano mar rapar kose en mar kwedo sirikal? Nyakwar Ramogi Ajwang' omiyi chako tudri kodwa kochakore sani. Namba mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Nyakwar Mgajwang' tudri koda e mbui mara page mara e mbui mar Facebook, X, Instagram, TikTok atiyo gi nying mar Sharon Ong'awo. Machiegni bed koda nyaka giko nikech ma en Rupiny. We wakwong wayud thuond weche manyien. Tumefungiwa njia, hakuna gari inapita, tumeamua tutembee hadi tao. Biashara iko chini. Kuna baadhi yetu wametuingililia, wameingililia maandamano yetu ambayo ilikuwa ya amani. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni aneno weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Joyce Oduor. Ji 11 oyangi nowito ngimagi kama moko maromo 400 oyudo hinyruok e gwenge mopogore kaluwore kod ng'anyo manotimore odiochieng' manyoro manobag kod rowere mag Gen Z e rapar mar jowadgi manowito ngimagi dwe mar 6 higa mokalo. Kaluwore kod lipot mar Kenya National Commission on Human Rights, ji 83 noter e ute thieth mopogore ne thieth ka e kwan no ji 8 ne ni kod adhonde mag magina. Simfros Okinda ikonwa miyowa ler mathoth. E kar saa 4 okinyi, kata kapok ng'anyo iye otwere, ywak mar nyamburko mag jotuo mohewore notweyo kor lwasi. E od thieth maduong' ma Kenyatta, jotuo nochopo aruya moro e tok wadgi kod hinyruok mopogore. Lipot yango ni jotuo mane oyudo thieth e ute thieth mopogore kwan gi ohewo 500. Od thieth ma Kenyatta kod mano ma Mbagathi Referral noyudo jotuo ma kwan gi romo 57 mane ni kod hinyruok e wiyegi kod adhola matut mane owuok e ute thieth matindo. Besti yetu wamemtoa meno yote hapa, kuna shimo hapa. Jamaa ananiambia kuna demu ameshutiwa amepelekwa Jamia Mosque. Sasa nikamuuliza anakaa aje ama amevaa aje, akaniambia amevaa t-shirt ya white. Pigwa risasi hapa, yeye alikuwa amekaa akigojea gari ya kwenda Kangware. So askari akasema naua, akapiga risasi hapa, risasi mbili, moja hapa na ingine kwa mkono. Vijana walikuwa wanaandamana, nilikuwa miongoni mwao. Nikakutana na polisi, walikuwa wengi. Wakapita wakanifuamia, mmoja akanipika juu kwa kichwa, wengine wakanipika marungu. Lakini kwa hiyo wakati nikapigwa na ambulance imeletwa Kenyatta, hasa nimetibiwa. E Jamia Mosque kama lakteche mawuok Kenya Red Cross noketo e kambi ma Kojolo, rowere matara nochopo ka. Moko kuomgi nomi thieth mokwongo mar aruya kendo we thuolo kama moko noor e ute thieth madongo kaka Kenyatta ne thieth mamoko. Kenya Medical Association and Beyond the Stethoscope have organized a field hospital for the maandamano. This field hospital is supposed to receive and treat injured patients in the maandamano and refer those who need referral. Kaka ne ng'anyo dhi nyime, rakruok e kind obila kod rowere ne tedore. Jong'anyo ne tomo ich wang' margi kuom obila ka e gwenge mopogore, rowere notemo monjo tesend obila kama ne giromo kod teko mathoth kuom obila manoyawo mach. Ma bende mane chal e boma ma Molo, kaunti ma Nakuru, kama jong'anyo ne seyo obila kuom rem chiwo negi arita makare. Sasa hivi kile ambacho kimefanyika ni kwamba kuna baadhi yetu wametuingililia, wameingililia maandamano yetu ambayo ilikuwa ya amani, wakarusha mawe. Please, tunaomba msamaha kwa wanapolisi wetu. Sisi tuko na amani, lakini kuna baadhi yetu ambao wametuingililia maandamano yetu, wanataka kuharibu. Tuko na amani, tuko na amani. Kamano bende e kaunti ma Machakos, alwora ma Matu, jong'anyo ariyo nochiel marach gi magina kod obila e kinde mane gitemo monjo tesend obila. Wote bende ji ariyo ochiel gi magina e kinde mane gibago ng'anyo manomiyo apaya ma Nairobi kochomo Mombasa olor kuom thuolo malach kawuono. Ka Gen Z hingo higa achiel ne jowadgi manowito ngimagi e ng'anyo manotimre dwe mar auchiel higa mokalo, ngima moko chako witi. Gima nyiso ni e pacho ka, nengo mar ng'anyo pod nyalo bedo kuyo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ng'anyo manyoro mar paro jogo manowito ngimagi kendo yudo hinyruok tarik 25 dwe mar auchiel higa mokadho nokodhi kaka nochani. Jopiny ne ochwe ochopo koda ka e tesende mag obila. Obila norakore kod jong'anyogo ka e gwenge mamoko nomonj tesend obila kendo moko kuom obila noyudo hinyruok. Efi Nyakidi lero mathoth. E okinyi, rawere nowuok oko kar rombgi e gwenge mopogore opogore madhialo jowetegi manowito ngimagi e ng'anyo mar kwedo paro machiko omenda higa mokalo. Kata kamano, mano nokotimore ahinya kaka nochan. Mana kaka tarik 25 dwe mar auchiel higa 2025, kawuono bende obila norakore kod jong'anyo e gima ne chalo tuko yieyo gi paka. E gwenge ma Kikuyu ne en ng'wech ma ka gi kacha, kendo obila kod jong'anyo duto ne temo reso ngimagi. Wirani magina ne muoch, kite ni bayo, to tesend obila bende nomonji. Kopogore gi mano, jong'anyo nomonjo kendo wang'o doho ma Kikuyu Law Courts, ka moko kuomgi manondhi gi obila noyudore kama tek. Kaluwore gi rawerego, dwachgi maduong' en yudo ratiro ne jowetegi manowito ngimagi kendo yudo hinyruok e kinde ng'anyo mar kwedo paro machiko omenda ma higa 2024 2025. Komachielo, e gwenge ma Matu, kaunti ma Machakos, tesend obila ma Matu nomonji kod rawere mane ng'anyo. Rawerego nomoko mach oko mar tesend obila kendo bayo kite ei tesend obilano. Gino manokelo tho mar ji ariyo, hinyruok mag lisasi ne ji 10 moko kod obila mamoko. E boma ma Ol Kalou, kaunti ma Nyandarua, iro malungo wang' kod kite noba e kinde ma obila ne rakore kod jong'anyo. Jong'anyo go bende nodino apeini ma bomano kendo hewo teko obila. Chal ma kama nokopogore ahinya gi tesend obila ma Central boma ma Nairobi kama jong'anyo giwegi nokawo okang' mar moso obila kama tok mano ng'wech kod iro malungo wang' ema noluwogi. Magi duto timore ka rawere pod omako chung' mar dwaro ratiro kod telo makare ne piny Kenya. Mana kaka tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo, kawuono bende obila norakore kod jong'anyo ka chung' mar jong'anyo ne en ni nyaka yud ratiro ne jowetegi manowito ngimagi e ng'anyo ma paro machiko omenda higa mokalo. Effie Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Dogolo chik mondo mi duol matayo chenro mag tudruok e pacho ka Communication Authority oyaw tesende fwambo ma olor odiochieng' manyoro kuom nyiso tipo ma achiel kachiel ka ng'anyo dhi nyime. Communication Authority odiochieng' manyoro ne ogolo chik ne ute fwambo duto mondo ochung nyiso tipo mag ng'anyo, ng'anyo mane obagi e odiochieng' rapar, rawere mane onegi e ng'anyo ma higa mokadho. Cynthia Onyango ni kod ler. E kar saa 7 e wang'e, ute fwambo moting'o wang' jowi duto ma pacho ka kaachiel kod nyakalondo duto oketo e lela weche matuch manyiso ni duol matayo tudruok pacho ka Communications Authority ochiwo ote machiwo chik machungo nyiso tipo duto ma achiel kachiel e chenro mar ng'anyo ma kawuono. Kaluwore kod Communications Authority, nyiso tipo mar ng'anyo ma kawuono achiel kachiel en ataro mar chik mar katiba ma pacho ka e pend chik kare 33 matindo 2 malero thuolo mar keto ageng'a mar chiwo ote ne jopiny ponono ote oting'o athuwe, keto ajara ne jomoko kata nyayo tulo e kind weche mamoko. Obokeno bende kodhi nyime olero ni chikno kare 34 matindo 1 yango ni ute fwambo ni kod ratiro mar nyiso chenro maggi ka kata kamano chik oketo ageng'a ponono chenrogo gin mapogo oganda kata kelo athuya. Communications Authority bende oyango ka ondamo mager mar chik ne ute fwambo duto ma pacho ka ma ok oketo e tim ote margi kaka katiba ma pacho ka olero ewi chik mar chiwo tudruok mar higa 1998 oyango. Kata kamano, ute fwambo ma pacho ka obuono ote ma kamano kendo duoko Communications Authority kod pend chike mamiyogi thuolo mar tayo chenro maggi kaka katiba ma pacho ka oyango, gayo chenro ma kamago ponono gi ketho chik. E aduoka mar weg ute fwambo, riwruok mar jochung weche e ote margi oseyo ondamo ma kamano e okang' mamalo kendo lero ni ondamo mar Communications Authority mar chungo ute fwambo kelo chenro mar ng'anyo achiel kachiel en ataro mar pend chik ma pacho ka kare 33 kod 34 maketo ayanga gigo ma oyiene ute fwambo timo to gi mago ma okumgi timo. Bende, duol mar jochung weche mong'ere kaka Editors Guild onyiso Communications Authority mondo owit oko ote margi kendo mi luor ng'eto mar doho ma 2023 mane ochiwo chik ewi bura makumo ute fwambo kelo chenro ma achiel kachiel. Ote ma kama bende osir kod riwruog okinde, riwruog jochung weche fwambo mag pinje Afrika, kaachiel kod riwruoge mamoko manowacho ni ma en okang' mar thiro demokrasia ma pacho ka kod thuolo mar chiwo ote. Kata bang' otegi duto, apisas mawuok e apis Communications Authority ka otelnegi kod obila oloro tudruok machiel kachiel mar wang' jowi mar NTV kendo monjo log tich mar kar keto tudruok e yo manyasani e boma ma Limuru mar kambi Royal Media Services kendo chuno jotij kambi Royal Media Services moting'o Ramogi TV, Citizen kod Inoro ng'ado tudruok machiel kachiel mawuok kuonde ma jofwambo nitiere. Ma apisas gi wacho ni en mar keto e tim ote mar Communications Authority ma ose kod riwruoge ma opogore opogore ma pacho ka kod pinje ma libamba e Afrika. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Familia mag rawere manowito ngimagi e ng'anyo ma higa mokadho manoyudore kama tek kata ne obedo ni ne gichiwo milome ne obila kotenore gi ng'anyo margi. Obila ne orakore kodgi gi iro malungo wang' kata ne obedo ni ne oten-gi gi ogai mar doho machon David Maraga. Familia go oramo ni pod gibiro dhi mbele gi manyo ratiro mag jogegi manowito ngimagi e lwet obila. Lydia Okeyo nigi ler. Bang' chiwo milome ne obila kotenre gi ng'anyo margi mamuol mane gichano bag e chuny boma ma Nairobi. Moko kuom familia mag rawere mane owito ngimagi e ng'anyo ma higa mokalo ne ochopo e chuny boma ma Nairobi mar bago ng'anyo mamuol. Mimi ni Mama Kennedy Onyango, young boy 12 years old, aliuawa Ongata Rongai. Yes. Niko hapa nataka justice ya Kennedy Onyango. Yes. Justice. Tafadhali Ruto. Justice. Niko hapa nataka haki ya Kennedy Onyango. God is still Jehovah over Kenya. Yes. And there is hope in this country. Yes. And the church is up and about. Yes. We are on our knees and we are praying for the nation of Kenya. Yes. And right now we want to pray for the parents who lost their loved ones, that God will grant them peace and hope. Familia go kata kamano noyudre kama tek e kinde mane obila orakore kodgi gi iro malungo wang' kanyakla gi ogaye machon mar doho David Maraga mane ni kodgi giduto ne giringo gi joot e od fwambo mar Nation. Familia go wacho ni higa achiel nyaka ne giwit nyithindgi e lwet obila e kinde ng'anyo. Pok giyudo ratiro margi kanyaka sani giramo ni gibiro dhi mbele mar sundo sirikal mondo omi one ni giyudo ratichgi. Nashangaa kwa nini hujatufanyia justice mwaka mzima, hujatuita kama familia, na mko na hiyo uwezo. Kwanza rais uko na uwezo ya kutuita sisi kama wazazi wenye wameua wajasikwa na unawajua na bado wameua uniform na hata saa hii wako hapo wakiwa na uniform. Yes. Tafadhali, sisi ni wazazi tunaumia. Hii umri yangu si umri ya kurukaruka kwa barabara, lakini nimekuja hapa kwa ajili ya uchungu yenye ninayo. Niko hapa because of my brother Andrew Kelvin Mwasi aliyeuliwa Githurai na serikali. Niko hapa sababu nataka serikali itake hii right ya watu ambao waliuliwa. Ndugu zetu hawajapata justice, hatujapata justice, yet the president is there watching us failing. Anatuangalia tukizama na yako pale, yeye ndo anaweza kusimamisha hii mambo. Familia go nochwalo ote margi ne obila juma mokalo kaluwore gi ng'anyo mane gichano chako Kimathi Street ka gichomo Moi Avenue Archives kama ne onege Rex Masai kendo ne gichano chopo e apis jatend piny Kenya kod od bura. Chenro maduto notore kaluwore gi arita mager mane oket gi obila e chuny boma ma Nairobi kanyakla kod kwan mamalo mar jong'anyo mane olo koyo kuom obilago. You intend to show any form of violence on that day, please, please, jitenge na sisi. We do not want to see any violence on that day. Ogai machon mar doho David Maraga mane oteno familia go nose obila kuom tiyo gi teko mathoth e gawo jong'anyogo mowacho ni ne ng'anyo e yor kwe kaluwore gi chike ma thur kae. Itakuwa kitu ya muhimu sana mama wasiwe injured. Yes, tutawalinda. Hawezi watoto wao na tuende kwa procession peaceful. Si ni peaceful procession. Peaceful. Tuende in a peaceful demonstration. Lydia Hokeo, Ramogi TV. Kweth maketo sirikal tesre kotelnegi kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka okwedo duol mapuodho chik lesen ne ute fwambo pachoka mano CAK kuom kumo chwalo e yamo ng'anyo mane otimore odiochieng' manyoro achiel kachiel. Magi timore e kinde mabende koro iwacho ni jog e kinde ng'anyo higa mar 2024 ka gichwalo mafua margi e od bura. Walter Nyambaga lero mathoth. Kata odoko ni apilo gerger mane, dhano to pod muonye chiemo. E ger mar apilo mane okikore kod iro malongo wang', e chal mane okwako lwasi mar boma. Mane ok oyiero kit lemo ma ng'ato nigodo pacho ka. Okinyino, bende kweth motelne kod Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa mane omondo kendo timo alam kod familia maywago jogi mane onegi e ng'anyo mar 2024 ka ema joditogo onyono kod mafupe nyaka e ohinga mane ogure e alwora mar od bura e kendo pedho mafupego e chiel mager mar stima malich ka giywago jo Kenya mane owito ngimagi. So they came out armed only with bottles of water, their national flags and their telephones, and they did what actually became a very heroic action. So today we want to remember them. Friends come out, let brothers and sisters come out, let Kenyans come out and mourn our children, and we shall retreat back home. We'll have sent the message, we'll have honored these children who are our heroes. We've seen that they put some wire meshes there. Maybe they want to electrocute us. We don't know. E giluoro boma e kendo gidundore kod obila Kama oting'o tend DAP-K Eugene Wamalwa kod Kalonzo Musyoka mane okuong'o sirkand William Ruto ka gikoni tiyo kod agoko e kendo ok oluoro katiba mar Kenya marito ngima mag oganda. But you will see them attempt to intimidate us. You will see them stop us from even going into parliament. They've cordoned off the city. The People's Restorative Justice Commission will hear all these cases of continuing abductions, and we'll continue to say no to it. And where occasion demands, we'll go to court. Gikwedo okang' mar loro ute fwambo makeyo weche mag ng'anyo achiel kachiel e ka gikoni en tim mar duoko chien okenge mosego mag demokrasia e kendo duoko piny Kenya e mudho. And we have already moved to court to stop this nonsense. We say so because Kenyans have the right under Article 35, the right to information. And again, the articles that CAA are quoting, 33 and 34, are very clear that the freedom of the press is guaranteed. There's a reason why William Ruto wants this blackout. And Kenyans are following everything that's happening across the country. People have come out in every corner of Kenya to reject this system, to reject the injustices. But when you look at what he's trying to do, you can only conclude two things. I think William Ruto wants to, I suspect, to unleash the military on the citizens. E kindeno bende seneta ma Busia Okiya Omtatah e kod ojende moko othinyore mariwore kod jong'anyo e boma. Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino bende onyiso achiel mare kod rowerego ka gidhulore kodgi kendo kundo sirikal. Babu e kinde jotelo mamoko osiro ng'anyono ka gimodho iro makech e kata odoko ni obila ochopo e ng'anyono ka giger ka gima gichamo adundo gweno ma ketho notore. E kindeno, kweth maketo sirikal tesre to norito ka koth twang' law Rigathi Gachagua kata kamano kata muche emane ok owinji. Watoto wetu wanazidi kuzikana. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho ne orido arita kwe e alwora mar apise madito mag sirikal kaka kar jot maduong' mar jatend piny, od bura mamalo, doho mamalo kod od bura mar kaunti ma Nairobi. E alwora mar kar jot maduong' mar jatend piny kod od bura mamalo, apisas mag arita ne oyawo sing'enge motimo kuthe kaachiel gi geng'o apeyni gi loche madongo mag obila kendo loro ne jong'anyo chopo e machiegni gi apisego, kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa. Kaluwore gi masira mane omonjo od bura mamalo e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z e dwe mar auchiel higa mokalo, migepe mag arita omondo kogwen mar keto arita motegno ne apise madito mag sirikal. Apise madito mag sirikal mane omi arita mager ne en kar jot maduong' mar jatend piny State House, od bura mamalo, kaachiel kod doho mamalo mogik kata Supreme Court. Kata mana wang' apeyni madonjo e kar jot maduong' mar jatend piny State House kaka State House Road, Processional Way nyaka Arboretum, loche madongo mag obila momanore mager ne oketo ohinga. Akirikiki mar wang' apaya mar od bura kod City Hall Way, chiel mar seng'enge mabith kawembe kod loche mag obila odino yo mar neno ni od bura ok oyudo mbala machielo mag rowere mag Gen Z. Jo od bura mane twak ei od bura bende ne oywa ng'ich kendo mako apaya moro ka moro bang' chungo twak margi. Geche mag obila maringo e ng'we arititi ne cherore e wang' apaya ma Uhuru Highway machiegni kod od bura mar keyo kido moro amora mar dhano. E alwora mar doho mamalo mogik kod od bura mar kaunti ma Nairobi, obila mag Kanga, obila mag Majoni kod geche makiro pi ma ilo del ne obet akicha. E okenge mar neno ni chenro duto mag arita ok obed gi chochni, jatend obila e kaunti ma Nairobi Edwin Seda kod ogai mar obila mag Kanga Gilbert Masengeli ne lurore kinde ka kinde. Kopogore gi arita mar lowo, kalapapla mar obila bende ne fuyo e kor polo e alwora mar od bura kaachiel kod State House. Kata odoko ni ng'wech maratipo ne nitiere e kind jopiny kod obila e chuny boma maduong' ma Nairobi e wang' apaya ma Kenyatta Avenue, Kimathi Street, Tom Mboya Street kaachiel kod Moi Avenue, dwaro mar jong'anyo mar donjo e State House ne ogore e lwanda. Bang' odiochieng' mangima mar ng'wech e kind apisas mag obila kod jong'anyo mane temo donjo e kar jot maduong' ma jatend piny e bore Nairobi, paw lweny mogik ne en akirikiki mar Kenyatta Avenue kod State House Road e kinde ma apisas mag obila onyono kar tiendgi ni kata nade onge ng'at mabiro donjo e kar jot maduong' mar jatend piny State House. Chris Owino, Ramogi TV, Kenyatta Avenue, Nairobi. Jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga okwayo oganda mondo olure kod chike e kinde ng'anyo kaka yor neno ni kwe obedo e pacho ka. Jotelogo ma oloso Kilifi e kinde ik jaduong' Mung'aro ma en wuon gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro okwayo jotelo kod oganda mondo onya kwe kaka yor jiwo dongruok thurka. E kinde ma ng'anyo mar rapar joma ne owito ngimagi e ng'anyo mar rowere mag Gen Z dwe mar auchiel higa mokalo ne otweyo lwasi e bombe mopogore opogore e pacho ka. Jatend piny William Ruto to ne nitiere e kaunti ma Kilifi e ik jaduong' Mung'aro ma en wuon gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro, kama jatend piny William Ruto okono oganda mondo oluwre kod chike e kinde ma gibago ng'anyo kaka yor neno ni kwe obedo kendo ratich oganda oriti. Hata wale wako na maoni tofauti, hata wakati wa maandamano pia tuhakikishe ya kwamba maandamano yale yasiwe ya fujo, yasiwe ya kuharibu mali, yasiwe ya kuharibu amani katika taifa letu la Kenya, kwa sababu hatuna taifa lingine ambalo tutahamia mambo yakiharibika hapa. Sisi taifa letu la Kenya ndio hili. Koparo kaka ng'anyo ma pacho ka osebedo kinde mokalo, ogai mar ODM Raila Odinga ma bende ne oyuoro e ikno gi jatend piny okoni ng'anyo bedo kod ng'ikruok e kinde ma rakruok ochakore e kind obila kod jopiny, ka okoni Kenya nyaka koro puonjre e wi kaka ibago ng'anyo mag kwe e pinje maoko ma ok oroch ratich oganda. Maandamano imehalalishwa na katiba yetu, lakini maandamano yanataka ifanyike kwa njia ya amani. Sisi tulikuwa tunafanya maandamano miaka miwili iliyopita, na tulikuwa tunasema tunataka kufanya maandamano ya amani, lakini ubaya ni ya kwamba tulipokuwa tukitoka namna hii, tear gas, tear gas inapigwa kwetu. Na sasa kila kianza namna hii, vijana vile wanaanza kurusha mawe. Tunataka tuache mambo kama haya. Jatend piny William Ruto bende oseyo siasa ma osidi ka okoni piny igero kod achiel mar oganda kendo ka jotelo kod jopiny otiyo kanyakla. Na mimi nataka nimshukuru kaka yetu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kukubali ya kwamba tuunganishe taifa letu la Kenya, tushikanishe pamoja, kwa sababu ya muhimu ni taifa letu la Kenya, ndio tuweze sio kuendesha siasa siku baada ya nyingine, wiki baada ya nyingine, mwezi baada ya mwingine, mwaka baada ya mwingine, lakini tuchangie sehemu kubwa ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Uchaguzi ni jambo la siku moja, maendeleo ni mambo ya kila siku katika taifa letu la Kenya. E kindeni maliet mar siasa gedore e pacho ka, oganda okwa mondo onyis lony kendo were kod gigo manyalo pogo oganda kendo kelo sigu e kind jopiny mar neno ni Kenya ogoyo ndamo e weche mag dongruok kaachiel kod weche demokrasia. Nyakwara Muga Jwang' gi ripot mar George Bati ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Asoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa achiel kachiel e Facebook kama wantiere live okinyi ma kawuono. Okinyi Ochogo wacho ni watching live ka ntiere Kibos. Steve Waswala wacho ni watching live from Kayole Junction. Simon Simono wacho ni watching live from Renga an wuoda Nyakamugodho. Jekonia Oyugi bende wacho ni aneno rupiny ka an Embakasi Aviation Nairobi. Anyanga Makopiyo Jagogo Katuma wacho ni weche manyien mag rupiny live donjona maler ka an Gogo Katuma Arujo Ward. Mark wuod Nyaseme bende wacho ka ni watching live from Uyomba Owimbi. Ka Bramwell Otieno bende wacho ni oneno e yo makare ka en Kisumu Bandani. Wuod Onyango bende wacho ka en asedonjo kabisa kendo awinji makare kabisa. Nyakora Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom tudri koda gi lak sechegi e kinde mwadhi mbele kod chenro marwa mar Rupinya. Akawo mana yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao biro bedo katayi e nonro mar gazet. Warad kendo e chenro mar Mbaka Oromo kango chopo kanyo saa 3 mar okinyi. Nyinga Joyce Oduor. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Chonga gi lo emomiyo achalo kama Chonga emosemiyo asudo nyime Chonga gi lo emomiyo achalo kama Chonga emosemiyo asudo nyime. Mondo iyud wendni kaka Skiza tune mari, di star 860 star 418 hash. Ramogi TV en od jower duto. Ang'o momiyo in ok idwa narom kode? In igombo romo kode ahinya donge? Wadhi rom kode. In iwacho adier maiye. Nyako ma Nitino osekawo pach owadu. Niti? Hey. Ne gin sigendni Lakini an ing'eni sa mimi ni bazuu mazee, najichwadi tu. nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisumbua akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Oule ne en chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi. Koro nobi momaya oule ga. Ng'e wende, weche mopondo koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa ariyo okinyi, kik bai. Lesna buoyo mawiye, lesna buoyo mawiye. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa. Nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien. Kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum. Kod kit thumbe duto. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj Laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Nyakwarom Gajong kamoro amora mintiere machiegni. Mae nonro mar gazet matayi nyinga Sharon Ong'ao. Okinyi ma kawuono chieng' tarik 26 dwe mar auchiel waikoni mathoth e nonro mar gazet Nyakwarom Gajong. Mana ka pile achak kanyo gi thor weche ma bende omi pek. Standard aneno kanyo ka gindiko gi dho liech rogue regime ma kaluwore kod ng'anyo ma bende noneno odiochieng' manyoro. Koro rogue regime ni tiende nang'o? Sirikal ma jendeke koso rori? Daily Nation gindike kanyo ni Black Wednesday. Kaluwore kod weche ma bende noneno odiochieng' manyoro Nyakwarom Gajwang' ji 9 nolalo ngimagi kaluwore kod ng'anyo mar sundo piny owacho. Stations mag TV gi nyakalondo iwacho ni bende nogeng'negi, nodinnegi mano mar nyiso kaka ng'anyo natimore e konde mopogore opogore, ng'anyo manonene counties 27. Antiere ka gi Hansel Oyango ma bende obiro bedo kwaneno godo gazet. Hansel, amosi ni misawa. Misawa ahinya. Odiochieng' manyoro cha nitiyo koso ooyo? Nya bira bira nya limba limba matin chaka ringo. Nyewa moke to waweka jo day shift kawe. To nawacho ni nitony nikech jowa moko nochopo ot saa 6 mar otieno. Saa moko nochopo saa 5 kaluwore kod ng'anyo mananeno. Kata kamano okinyi ma kawuono gazet onyisowa picha mano tipo mana gik manatimore odiochieng' manyoro. Aparo ni wabiro bedo kwachako gi Daily Nation nikech thor wach to chalre mana andika bende mopogore Nyakwarom Gajwang'. Wachako ane gi Daily Nation kama bende ondik kanyo ni Black Wednesday. Gik manotimore Nyakwarom Gajwang' wantiere koda counties 47. Kata kamano counties 27 ema bende ng'anyo nonene. Gima lit miwuoro Nyakwarom Gajwang' moko kuom oganda nolalo ngimagi odiochieng' manyoro, moko noyudo hinyruok ma koni kod kocha. Ma nyaka sani ang'e ni ripot ma kende ibiro bed ka ichiwo odiochieng' ma kawuono mar namba no hie hie. Ng'anyo to nyo otedore nyoro. Kaka isewacho no Black Wednesday koro ni ka weche ng'eny ka kaka koro headline mar Nation okete ka TV 3 nyo sim. Giwacho ka ni ji 9 nyo negi to pok oyang malong'o nikech by nyoro godhiambo nye en ji 6, sani aneno ka en ji 9. Matiende ni kwan no medore kadhi gi ji 400 nyo hinyore, ji 60 nyo omaki. Kata kamano ketho mwandu bende gi kuo manyo tur godo dukni bende nye waneno. Polis be nyo waneno karakore gi jopiny, jopolise moko nye go jopiny, jopiny moko be nyo wichore gi polis, nye law polis, koro nye en drama mang'eny. Counties 27 be ka ondik ka ni nyo oneno kit ng'anyo e yore mopogore opogore, moko nye nigi kwe, moko nye nigi lwenje mopogore opogore. Koro magi ema wadwa lidho ka mondo wane ane, mondo wane ni nyo bedo nade. To nyakoro Mgajwang' wach makama bende momi pek e it gazet mano mar Daily Nation chakre ite mar 2 nyaka rom kanyo ite mano mar 16 ng'anyo kaka noneno odiochieng' makawuono manyoro e counties mopogore opogore. Stations 3 mago mag wang' jowi nolor to nolorgi bang' siem ma bende Communication Authority nochiwo ne ute mag fwambo mondo kik wadhi achiel kachiel wanyis tipo matimore. Kata kamano mano nodhi kod ataro mar chik. Ang'e ni nitiere ng'eto mano mar doho maduong' wabiro bedo kwa ng'iyo. Kata kamano KTN, K24 gi NTV nodhi nyime gi lendo. Kata kamano nosemgi. We kata wach mar ataro mar chik no mokwongo. Wan e digital age. To koro ma wan e digital age ni sama koro isimo TV station, ing'e ni pod iwe TV manie mbui. To mbui kata ilor to pod mobilization pod biro timore atima. Sirikal samoro ing'e ni kineno actions moko ma sirikal kawo, ipenjori to pod wan ga 90s nikech 90s ema ne kata 80s ema ne jatend piny ne nyalo golo amuri ni mondo odhi osim station makama kata odhi omak jalendo makama kata odhi omak janeno makama mondo okel mondo otem onya weche mag ng'anyogo. To sani wan e piny molony, kata itim ang'o, nitiere kaka video no, nitie kaka picha no biro chopo, nitie kaka jopiny pod biro yudo maling'ling', nitie kaka jopiny pod biro timo investigation margi. Ji be osomo, ji be riek sani, ji ong'e tactics ma kata didi lor, ging'e kaka gibiro yawo. Ne en seyo makoni kod kocha ma bende pod CA Communication Authority ni medo chwalne. Kata kamano nitiere tipo mano ka Daily Nation onyiso e nyim gazet margi. Ma en rawera Nyakoro Mgajwang'. Tiwacho ni en jang'anyo mana ng'anyo e county mano ma Nakuru. Ineno kanyo ka picha omake nochikore e wi mach kanyo mano kaluwore kod ng'anyo mana nitiere apaya ma Kenyatta Avenue mana e county ma Nakuru. Okinyi ma kawuono konyiewo gazet. Odhi nenore kaka thuon koso? En superstar, Law biro kanyo ma Manchester United, lakini weche mano mar Manchester United. Weche ma fans mag Manchester United kuma gik moko mag nyang'anyo ng'ani nitie nyaka ine ng'ato moro go law Manchester United. Kata kamano to ma eri en aena tipo achiel kata picha achiel manyiso kaka weche nyodhi nikech ok en Nakuru kende. En kata mana Nairobi ka apeyni mopogore opogore nye waneno kolor. Kata mana kuma adake kuchocha kana biro gokinyi ayudo ka mach pod liel, mach manyo mok nyoro pod liel nyaka sani. Koro mane ma nyone kata mana Mombasa Road awinjo ni nye chal kamano, Thika Road the same, kata mana Waiyaki Way, Ngong Road, kuonde mamoko. Kuma adake kuchocha nitie rawera moro manye ochako pango kidi e yo. To mopango apanga kidi to polis obiro to kaka nyomake motere iye. Koro to kwe nye nitie nikech en slightly outside Nairobi ma en achiel kuom kaka nye ng'anyo dhi. Jomoko be nyaneno ka nye gin nye gin gimor gigo opira e street. Moko be nyaneno kobet abeta e street kanyo gigoga mbaka kaka okete tipo maka. Moro to dhi ogolo agola signpost mar ndara. Aparo ni mago tipo ma bende wane. Kwanyalo mana ng'iyo ite mano mar 2 Nyakoro Mgajwang' gi ite mar 3. Wang'e na moko kuom tipo ma bende Hansel lose. Tipo mopogore opogore e chuny boma ma Nairobi gi counties mamoko. To Hansel ng'anyo ma kama kana chako, nochako kar saa 2 mar okinyi. Ted ne en ng'anyo mana nigi kwe. Ji ne nigi bendera, firimbi, pi. Koro gima wachore en ni ng'anyo nyochako mamuol nikech nyochako gi wach ma paying respect kata mar rapar mar rawerni manonegi e kinde ng'anyo higa mokalo. Wachore ni jonyuol gi jopiny moko nyodhi e kanisa ma bang' lamo ka nye giwuok koro nye giwuotho gidwa dhi Moi Avenue mondo giket maua kuma ne Rex Masai nonege. Ema kapok gichopo no to ema koro obila obiro abira gi tear gas to chako bayo. Ma koro chaka gi obila be nyo escalate wach ng'anyo no. Loso ma obila be noloso a day before ng'anyo be aparo ni nyalo bedo ni no nochwalo mach nikech gin negi odiechienge mokalo ne giwuok kaka ni gibo provide security ne jopiny madhi ng'anyo ma jopiny nochako mor ni wang' ni nyaka bed ni obila dwa keto arita to koro odiechieng' achiel kende to ji dhi ng'anyo. Obila nowacho nang'o ni nitiere kaka giikore mar rakruok gi jopiny. Mama naparo ni en achiel kuom gik ma nyomedo wang'o i jopiny. Timing mare no ok ber ahinya. Jatend piny be nyicha waneno kowuok oko moloso mager ahinya. Mago gik man aneno ka nyalo bedo ni nomedo wang'o i jopiny ma koro jopiny obiro ka gin ready ni kata polise gi wang'ni wadwa deal kodgi. Nyicha aneno kata mana e mbui nitie joma nyicha oketo obituaries mag gi owuon ma giketo nyaka eulogy mag gi matiende ni nitie joma noyie kata mana ni kwadhi ng'anyo to tho nya wuok matiende ni ji nyicho oseyie ni wadhi uru gini. To ineno kata mana kaka oganda bende nowuok kar romre margi ng'anyo mopogore opogore. Kata kamano nyaka rom Gajwang', nitiere tipo madaro mar mondo mine ka nitiere jago moro manokawo nyaka posta koso chal ero ma en iwacho ni signage mar apaya. Koro Lagos Road ka ning'iyo gi Lagos Road buore Nairobi ka ero signage osedhi. Kopogore gi mano, wach moro ma bende notimore marach Hansel. Ang'e ni nitiere jogo ma bende noyudo hinyruok ma koni kod kocha moriwo obila, moriwo jong'anyo. Nineno kanda mano mar obila mamiyo ma bende nilawo gi jong'anyo. Bang'e nolwar piny kanyo to ineno hinyruok mane nitiere godo nyaka rom Gajwang'. To jong'anyo onogogo be mana konyo obila ne nyaka sani yudo thieth. Ng'anyo ting'e ni sama koro ng'anyo osewuok nitiere joma bende donjore kanyo. En ing'e nitie kata hasira moro ma en ga go gi polis samoro ma kata moko tudore gi ng'anyo. Nikech mokwongo ma polis mamiyo ok apar ka onyalo dhi extent moro mabor ahinya nikech joma miyo nitie kaka hold ga back weche mag lweny gi. Koro samoro osewacho ni polis en polis. Koro uniform ka jopiny oseneno gin ok gidwa dewo ni en miyo koro mirima cha pod nitie. Aparo ni mirima mar ng'anyo ma jumbe ariyo juma mokalo mane polis bende koro nochielo rawera cha gi magina Boniface be pod nitiere. Koro sasa mone polis anya paro kata mana ndalo mane wadongo ka nineno polis bora ni inene in ringo kod in gi makosa kod ionge gi makosa. Koro nitie tension moro between jopiny gi polis ma koro akia ni wapo dak nang'o nikech polise hinyore, jopiny hinyore, jong'anyo mamoko bende to nyaka rom Gajwang' nyaka mana onge kata mana ng'anyo. Kuom ranyisi ineno Chukdara security guard ma bende ne rito Stima Plaza. Stima Plaza. En mane tich to magina noyude mane tich nyaka rom Gajwang' ma bende nochiele koda magina motho. Macha miluongo gi dho ngere ni stray bullet. Ema noyude. To ok en kata mano kende. Pod obila pod iseyo gitiyo kod oteku mathoth e ng'anyo maket kod magi. Pod wapenjore ni live bullets polise to timo gang'o e ng'anyo. Kata jong'anyo be nyaka wasok wang'gi. Nitiere jong'anyo mana ochopo kanyo, mana ng'anyo kaluwore kod timo rapar mano mar higa achiel, mano mar sundo piny owacho. Kata kamano, nitiere jong'anyo mamoko nwaneno kata mana ka ba polise gi kidi. To mano ok oromo mar mondo mi polis bende ti koda magina. Of course nyaka wadhi both sides nikech nyaneno kata mana jong'anyo moko kanye lawo polis gwenge mag ne en Makueni manyo nege ji ariyo. Nye nitiere jong'anyo manyodhi nyaka police station ma nye gidonjo ma giwang'o nyaka geche polis. Ng'eni mano to koro en extent mabor ahinya ma kuma japiny koro kendo dhi ka polis nikech koro ging'anyo gidhi to giwang'o geche mag polis. Dong wadhi mapiyo piyo mondo wayang ne gini ne station mane ma bende jopiny nodhi mowang'o nyaka stesend obila nyaka rom Gajwang'. King'iyo ite mano mar adek bende ineno mana en ogai mar doho e pacho ka David Maraga bende nowuok oko e ng'anyo. Aneno kanyo Okiya Omtata mano ja senator e county ma Busia bende nowuok. Naneno kata jaod bura ma Embakasi East Babu Owino bende Bende nowuok. To ang'e na gintiere ng'anyo kaluwore ni od bura odiochieng' manyoro sessions mag od bura bende nolor. Moko kuom jood bura thothgi nok odhi od bura manyiso ni ne onge koda quorum. E ite mano mar ang'wen Hansel, nitiere rawera moro bende noyudo hinyruok ka mano buore Nairobi e ng'anyo mano mar sundo piny owacho mar timo rapar manotimore higa mokalo. Ang'e ni picha ma kama nyakwar Mgajwang' ok wanyal nyisi achiel kachiel e wang' jowi kaluwore kod remo. Ing'e ni remo ok ber kinyiso e wang' jowi. Kata kamano, e ite mar abich, jo ohala Hansel bende noyudo lal. Nano kata mana counties mamoko jo oganda nomonjo dukni madongo. Nano duka mar Naivas nitiere kama nomonj ma oganda okwalo. Kata kamano, buore Nairobi ka nitiere Mfangano Lane. Bende jo ng'anyo nodonjo, jo ng'anyo, akia ni magi koro gin jo ng'anyo koso to noluongi mana ni jo maundu. Mago ok gin jo ng'anyo. Donge ne gin jo Mago maundu, gin jo jokuoge. maundu. Mago jokuoge ma Gikawo advantage. komaki to onego ket ndani monego oyawnegi bura. Ine kaka gitimo duka miyo. Nitie miyo ma bende noda dhoge ka mong'ere kaka Miss Yvonne Otieno. Owacho kaka nokawo gowi mano mar siling milion 1 mar mondo mi oket godo stock mano mar fashion business. Ang'e ni wach ma kama ok ibi nene to kinyiewo gazet mar The Daily Nation ibiro bedo kinene. Nitiere lendo moro ka mok ochul mok wanyal tang' achiel kachiel. Nyaneno kata mana downtown, aparo ni en areas mag River Road kucho. Wachno to ema nyobuoga nikech ne nitiere ot moro manie wang' to nyidendni 20 ne nie iye mane onego bed ni dhi tich Qatar. To seche nyo wang' nikech jong'anyo nyo bang' ka nyo oseloot to nyo tia mach. To nyidendni go an wachno nya litna ahinya nikech ji 20 to lornegi e iye kanyo. Giwacho ni gitemo ywak mondo security oyawnegi. Security wacho nang'o? Ni ok onyal yaw nikech iro ng'eny, mach ng'eny. Koro chuno gi giidho nyaka third floor eka gichako go koko eka jopiny moko biro moresogi. Akia kuma wasechope kaka oganda ma kata mana ngima ok wa kawo ok wa miyo pek monego onego mi ma sama wadhi ng'anyo to pod iyudo ka kata mana ng'at ma innocent iyudo ka pod kendo wan Tini wacho nitiere nyamburko moro mating'o jowuoth buore Nairobi kan mano ba tear gas ei nyamburko no. Nyisa ni jowuoth na nigi pek machal nade. To magi ok kata mana jok mana ni ng'anyo. Mane gima atemo emphasize nikech on one side jong'anyo be to an extreme. On the other side police be ba tear gas ba magina ovyo ovyo ba tiyo gi magina ovyo ovyo kata ka en rubber bullet kata ka en tear gas mo ba baya. To pod iyudo ka jong'anyo pod jok mok jong'anyo pod iyudo ka kendo pod gin pod gibedo involved e gik ma kamano. Matiende ni ng'anyo marwa pok omature to an extent moro ma ji nyalo dhi ng'anyo to pod ayawo dukana, pod ayawo ohanda, pod anyalo dhi tich tadhi ng'anyo. Pod anyalo dhi nyithindo pod nyalo dhi skul, pok wachopo Aparo ni gima notimore maber e kinde ma bende ng'anyo ma kama natimore, nyithindo thothgi ne nitiere half term. Kata mana buore Nairobi gwenge mopogore opogore kama na ng'anyo nitiere nok waneno nyithindo kana nie skul. Kaluwore kod aparo ni en puoch gi pak ne jotend jopuonje ma bende samoro nochiwo nyithindo gi e seche machon mar mondo mi gidog dala nikech e kinde mosekalo e ng'anyo waseneno wajaneno ka nyithi sikul bende yudore e mix up. Waseneno kata mana ka tear gas iro malungo wang' ibayo nyaka ei sikul ei sikunde mopogore opogore. Aparo ni wadhi mbele e ite mar auchiel mano mar gazet mar Daily Nation. Iwacho ni kata bed ni ng'anyo natimore obila nachiwo arita kwe nyakwar Mgajwang'. Nitiere kaka obila nodhi ataro koda pend chike ma pacho ka. Ing'e ni obila mar mondo mi yangi ni in obila nyakwar Mgajwang' nitiere ga namba ma gintiere godo nying manitiere. Kata kamano ng'anyo mar odiochieng' manyoro thoth obila yangore ni norwako abuog rombe, na girwako masks, moko bende norwako hoods. Hoods gin iwacho ni sweta maumo nyaka wich. Kopogore gi mano, moko bende ne onge gi name tags ma bende iwacho ni kaluwore koda chik mano ok owinjore. Mano nitiere ite mano mar auchiel. Ing'e ni gima akia ni sirikal be paroga samoro nikech sama ioro obila maonge identification, onge name tag, onge orwako balaclava, orwako ogudu moume. Ing'e ni japiny bende chako bedo suspicious ni ma dibed ni en janjore koso en obila. Koro ing'e ni mano keto japiny be kama tek nikech koro ikia ni irakori gi obila koso irakori gi janjore. To kata kamano to maeri en ataro mar chik nikech higa mokalo doho nowacho nang'o ni jal moro amora, obila moro amora ma deal gi jong'anyo nyaka we umo wang'e. Kata korwako protective gear to wang'e to nyaka japiny ne nang'o ni ma anyalo identify ni ma en ng'ama kama. Nikech sama idhi e doho kidhi wacho ni obila ohinya kata obila ochiela gi magina kata tear gas nyogoyago kata raticha njorochi tidhi donjo ne ng'a. To nyaka ibed ni ineno ng'ano, nyaka ibed ni inyalo identify ng'ano, ibo identify ye nade. Koro mano emomiyo aparo ni doho nowacho kamano. Bang' doho nowacho kamano, waseneno ng'anyo mosebedo bang' chik mane doho ogolo no, ka obila ok luw chikego. Obila pod ni aniya gi timbe moko machon mane gibiro to giuma uma wengegi, uniform bok girwaki, mondo giriwre gi jong'anyo mondo gindhi jong'anyo maonge identification. Koro nyaka wa emphasize ni mae en gima nyaka wapush ni sama ng'anyo nitie nyaka obila bende bed gi responsible, gin be nyaka gibed responsible. Ko responsibility chakore gi kaka girwakore. To responsibility chakore gi jopiny bende. Iwacho ni en obila gi jopiny, iwacho ni duto te wan responsible ne gima bende osebedo kata katimore. Kopogore gi mano, ite mar 7 kama bende thuon mar wach nitiere nyakwar Mgajwang', odiochieng' manyoro bende nwaneno kanyo ka Nyakalondo kanyakla kod wang' jowi mopogore opogore nochiwnegi siem mar mondo mi kik wanyis tipo achiel kachiel mago mag kanda ma kaka ng'anyo timore e gwenge mopogore opogore. Bende makela kata mana penjo Hansel, nantiere nang'eno kata mana conversation twak mana nitiere yor mbui. Nitiere jomoko mane wacho ni media stations, ute fwambo chal ka gima wan ema wanyayo ng'anyo ma kamano, nikech kwasenyise counties samoro mane ok ng'any bende wuok oko mano mar dhi e ng'anyo. Akia ni kaka jafwambo in inene nade, to kata kamano wadhi ng'iyo gima chik bende wacho. An aparo ni ute mag fwambo to tiyo mana tijgi. Sama Nikech wan e wang' jopiny. Wan e wang' jopiny. Of course nitiere responsible journalism ma nyaka be wang'i. Ok nitie level mok wanyal dhiye, but gola gola ka ji ng'anyo, mano be mamiyo samoro bende konyo kata mana doho yudo evidence, nikech gibo wacho ni ji nong'anyo kanye, evidence ere, tipo e Notiyo kod oteku mathoth koso ooyo? Tipo e police nyogo ogoye kanye, ere tipo, ere picha ineno ni nogoye joma nyogoye samoro kata mana japiny samoro no iwacho ni police nyorakrego mogoyo police kaka koro rawera Boniface cha, ka dine onge tipo mane omak kata mana gi simu, ok dino case no ok dino bedo mayot, nikech ok dine ong'e nang'o ni obila nogoye kanye to obila nogo to obila mane manogoye. Koro mage gik ma awacho ni of course nitiere responsible journalism ma nyaka wang'i, but e ng'anyo manyoro an anyalo wacho gi chir ni ute mag fwambo nyotiyo tijgi. Sirikal through Communication Authority nyowuok oko kawacho nang'o ni nitiere pend chik ma olist gik moko kaka incitement, gik moko kaka violence, gi mamoko, to onge kuma nye ute mag fwambo nyo incite. To noneno kata mana ute mag fwambo konyalo mana ng'iyo wach makamano mantiere ite mar 7 nyakwar Mgajwang'. Nitiere ute mag fwambo 3 ma bende noyudore kama tek. Na gidhi nyime ginyiso tipo mopogore opogore achiel kachiel nyakwar Mgajwang'. Mano od fwambo mar KTN, nantiere K24 kanyakla kod NTV ma bende nodhi molorgi. Kanyo nyalo kata mana ng'iyo gi signet na gionge. Ma nyaka sani doho maduong' ma pacho ka nyakwar Mgajwang' naneno kanyo ka Justice Mwita bende nogolo chik mar mondo mi yaw ute fwambo makamano, nikech nitiere pend chike katiba ma pacho ka wacho ni article 34 kare mar 2 wacho ni oyiene ute mag fwambo mar nyiso dissemination of information. Mano nitiere ite mano mar 7. Ang'e ni saa 1 dhi oseromo, adwaro mar mondo wadhi mapiyo piyo nikech wenda bende osechopo. Aneno ka kaunti ma Kisumu Obungu osechopo kanyo, kaunti ma Nairobi bende nitiere gi welo. Ite mar 8 nyakwar Mgajwang', jonyuol mago mag rowere manolalo ngimagi nyakwar Mgajwang' e ng'anyo mar sundo piny owacho mano higa mokalo bende nowuok oko mano mar tero petition. Ing'e ni gidwaro mar mondo mi giter petition mondo giyud ratiro margi. Kata kamano gin bende gidore matek e ng'anyo ma kama. Naneno kanyo janyuol mano mar Kennedy Onyango, mano mama Jacinta Anyango, min Rex Masai mong'ere kaka Gillian Munyao bende nantiere ng'anyo. Naneno ka gitenore kanyo gi ogai mano mar doho machon Justice David Maraga. Kata gin bende gichamo tear gas odiochieng' manyoro. Josiasa to no promise ni gibro bedo gi jong'anyo kamoro achiel. Kata kamano to nyobuoga nikech nitie moko ma chalo gima nene en wach mane giwacho to nyok gidhi. To David Maraga, Justice David Maraga ma be nyicha osewuok oko kawacho ni en odwa laro kom mar bedo jatend piny. En nywanene kowuok kowuotho gi jogo gi jonyuol gi familia gi osiepe ma mag rawerni gi nyathi manonegi ma mano en janyuol mar familia mar Rex Masai, wan gi familia mar Kennedy Odhiambo gi mamoko. Kata kamano to dwachgi nyok ochopo nikech nye gin gi paro mar ni giket maua kuonde mane rawerego onegi. Kendo ne gin gi paro mar tero petition. Nyaneno nyawinjo kata mana e wang' jowi ka min Kennedy Odhiambo nye wacho ni sani higa achiel osekalo. Sirikal pok otemo kata mana ng'iyo nang'o ni wuode manonegi kata mana compensation kata mana luwo kes no ni biro bedo nang'o. Chal gima koro sirikal nojwang'ogi. Odinonegi wang'gi, ojwang'ogi. Sirikal chal gima koro nojwang'ogi mowegi. Koro mano e ywak ma gin go. Koro iwacho ni the only justice ma ne ginyalo yudo en wuotho from kanisa gi limo kuonde mane spot mane nyithindogo nonegie. Nikech iwacho ni achiel kuom jonyuolgo nyowacho nang'o ni justice ok bi bedo, wuode ok bi yweyo kama okwe nyaka justice yudre. To higa achiel osekadho to pok giyudo kata mana ratiro mage. Kata kamano nyakoro Mgajuang, kopogore gi mano, ang'e ni gin weche ma bende pod waluwo machiegni e ite mar 12 Hansel mana mapiyo piyo. Odiochieng' manyoro bende od bura nobedo koda romo. Kata kamano kwan mag jood bura natin. Inyalo paro higa mokalo e kinde ng'anyo mar sundo piny owacho kaluwore kod finance bill, paro mar chik mar higa mar 2024. Ne nitiere jood bura mane oyudore kama tek. Mamoko niting'o mana gi ambulance. Aparo ni wang'ni moko kuom gi nowacho ni aa, odiochieng' manyoro wantiere gi jood bura 349, mana 10 kende ema nochopo e od bura maduong' ne sessions. Manochuno David Ochieng' mano jaod bura e kaunti ma Siaya ma Ugenya. Nochopo kanyo e thuolo mar iwacho ni ne en kaka kama speaker ma Kojolo odiochieng' manyoro. Nochune mar mondo mi koro oruch oko wacho ni romo mar od bura kaluwore ni naonge quorum. Wach ma kama wang'i ane ne ite mar 12. Quorum to nyok oyudre. Wachore ni dakika 15 to rom sa 6 kanyo. Ma be nye gitemo. Nye gichopo nyaka madhi almost sa 6 koro ema nye koro ne nitie bills ma onego gitwage. Bura wachre ni tich adek ka tich adek od bura mano ma parliament, od bura mamalo ma parliament niga gi sessions ariyo, sessions mag okinyi gi ma sa 8. Ma koro nyok onyalre nikech quorum madwarore en ji at least jood bura 50 to mano nyok otimo. Nitiere bills moyang kama onego gitiye, nitiere bills mag parliamentary powers and privileges, gin bills mang'eny. Nitiere bills ma county government amendments, nitiere bill ma weche mag rewards and compensation, mago mag weche mag mag jotije mag sirikal, kata mana bill machuno jotije mag sirikal mondo be oti gi ut thieth mag sirikal bende nye nitie kanyo onego bed ni twage. Kata kamano nyok ginya twake nikech ng'anyo nye gineno ni ng'anyo ni escalate ma debere ni gin e parliament. Aparo ni kar dhi State House rawerni dinyo chako gi parliament eka gidhi State House. Tineno kata mana parliament odiochieng' manyoro wacho ni ute moriti mano kaluwore koda katiba ma pacho ka od bura kanyakla kod State House en moko kuomgi. Ineno kanyo kanogeng' gi sing'enge iwacho ni razor wire gi dho ngere. Razor wire to mano en attempt. Jopiny ko amua ok apar ka razor wire no nyalo chungogi. Wan gima wakwayo ni sama itimo ng'anyo to bed abeda gi kwe. Giketho mwandu kik jopiny ketho. Aya, Hansel aneno ka director riembo wakap. Ite mar 16 kopogore gi weche mag ng'anyo nyakwar Mgajuang. Odiochieng' manyoro bende jatend piny Kenya ne nitiere e gwenge mago mag Kilifi. Seche mana jomoko dwaro occupy State House, jatend piny Kenya ne onge State House, ne onge bura Nairobi ka, ne nitiere Kilifi e ik mano mar governor, mano e ik mar wuon governor mano ma Kilifi. Ma bende naneno kochiwo siem kanyo en kanyakla kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ahinya nyaka otenre kod campaigns momondo mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Wang'i mano bang'e wang'i machinglo kaeto watiek nonro mar gazet. Aparo ni en paro maber jatend piny koso bedo State House nikech dinyo bed State House, dinyo bed State House rawere dinyo bedo dinyo yudo motivation mar dhi State House. To aparo ni obila be dinyo yudo reason ma mar rakruok gi jong'anyo e yo mopogore. Koro nye en step maber jatend piny wuok State House. To Raila Odinga be nye gin godo Kilifi ko Raila be nyowacho nang'o ni ng'anyo to oyiene ji ng'anyo, but onego time e yo within gima constitution. Machinglo bende aneno yango. Koketnwa kanyo Hansel. Ang'e ni mago duto te ka ginyiewo gazet gibiro bedo ka gisomo. Machinglo no inene nade? Machinglo to en mana weche mag koro jo joute mag fwambo mopogore opogore paro ne sirikal ni maeri e tijwa. Tijwa en yango negi ni maeri e truth, maeri e adier mantiere. Koro onge kaka inyalo lornwa nikech seng'enge mineno no en ranyisi mar ni olor wach protest mondo kik jo ute mag fwambo donj. Ineno ka okete e aluora mar mani kanyo no en aluora ma mudho nitie to jo ute mag fwambo ema koro chalo kaka taya mar oganda ma sama olorno to chalo kagima iloro isimo ne oganda taya. Ma mano koro en e kuma gwenyruok mar paro kind ute mag fwambo gi sirikal nitiere. Nyaka sani nyakwar Mgajwang' ang'e ni en wach ma bende obiro bedo kwaluwo kapo nono ni KTN, K24 gi NTV ibiro bedo kiyawo kaluwore kod chik ma bende Justice Mwita nochiwo odiochieng' manyoro. Ansel, wachni mogik ang'e ni gibiro bedo bende ka gineno ite mokwongo mar gazet ma The Standard mondiko kanyo ni Rogue Regime, sirikal marori, sirikal ma jendeke. Sirikal ni to chal ka gima pod ok winj wach. Koro gima an apenjo jo oganda ni be waikore ne 2027 nikech jogo josiasa to ikore. Joma nie sirikal ikore, opposition be ikore. Opposition nyo osebiro gi duol moro machal ka gima kedo ne oganda. But aneno ena test maneno ni coalition gino nyalo tiyo. En ena gima giponde. Mano mar mano mana en former Attorney General. Justin Muturi. Mano e pacha. To kata kamano gin giikore. Wan kaka oganda be Bende waikore waikore. mar Bende tero isekawo kura. be wapuonjore ni wang'ni kik igoch ni ng'at maonge policy nikech pesa. Be watimo public sensitization moromo. Be wanyiso watimo accountability mar joma nie telo sani ni gitiyo nang'o. Ng'amo deserve dok to dogi, ng'at moko deserve dok to tero atera dala. Erokamano ahinya Hansel kuom biro e nonro mar gazet. Nyakwar Mgajwang' gazet okinyi ma kawuono. Okinyi The Standard kanyakla kod Daily Nation. Thor weche mag miyo pek en mana chal mar ng'anyo kaka dotimore e counties 27 ewi counties 47 odiochieng' manyoro. Counties mamoko kaka county ma Kisumu nyakwar Mgajwang' nano ka gavana ma Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o nooro negi ot mar puoch kod pak. Mano kaluwore kod nyiso ng'anyo mamuol. Iwacho ni kopogore kata mana kaka higa mokalo na nitiere, county ma Kisumu kwe na nitiere. Bende otieno ma kawuono rom kanyo saa 3 Hansel kintiere kin jalno ero mohero weche mag ng'wech. Wang'e ni koro ng'anyo noserumo odiochieng' manyoro donge. Ang'e ni mabiro bang'e samoro kochan wabiro bedo kwanyiso nyakwar Mgajwang'. Kata kamano nitiere gima riwo oganda ma pacho ka kanyakla gin weche motenore kod tuke ahinya ahinya ng'we e pacho ka nyakwar Mgajwang'. Faith Kipyegon otieno ma kawuono rom saa 3 mano mar otieno saa mar piny Kenya. Nitiere ng'wech ma bende obiro bedo koringo e boma mano ma Paris. To obiro bedo koringo iwacho ni 1 mile inside 4 minutes. Iwacho ni seche obiro bedo koringo kuom thuolo mar dakika 4 bende obiro bedo mar tieko 1 mile cha en kilomita adi kigoye gi 1 mile en aya. slightly above, slightly less than a kilometer. Aya, koro wabiro bedo kwa ng'iyo nyakwar Mgajwang' kaka ng'we ma kamano obiro bedo kotugo. Kapo nono ni obiro bedo koloyo Eliud Kipchoge. Ing'e ni Kipchoge bende Ineos inyalo paro kanoriwo kuom seche 1 gi dakika 59. Nyakwar Mgajwang' aweya gi kanyo adhi gi twak mokwongo e chenro mar opiny. Oritur masani. I'm a very soft guy. I'm like a tortoise. You know, a tortoise has a very hard shell, but beneath is a very soft animal. And these meetings you see me having here under this tree is about forming the next government. Uhuru Kenyatta, we did this politics here, he became president. William Ruto, now, who is attacking us every day and calling us tribalists and villagers, we organize his politics from here. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Tik Stop nego okuodo. En kod teko nyadiriyo e nego okuodo, kute, lwang'ni, kikun e kind kute mamoko. Lim agrovet mantie machiegni kodi kasto penj yath mar Tick Stop 550 EC mondo ichieg magi kod jamni odag e ngima makare kendo mi yuto mamalo. Osho, we grow with you. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Mwanga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Mwanga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Tunapiga. Idwa dhawo donge? Oh, oh. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e kibong'e ni an. Mama idhi ka polis timo ang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda ka mondo ichaya donge? Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jinsia jinsa. Macha wich kuot manikelonwa. Ibiro timo what? Kik bi kinyo kit. Waluong ne polis. Nyar Kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno, mana e Ramogi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Nyakwarongo Jwang' dakika en 21 tok saa 1 mar okinyi machiegni e chal mano mar piny Kenya chutho chutho kwamenyo ng'anyo manotimore odiochieng' manyoro. Wang'e anena chal mar Kenya bang' ng'anyo manoneno e counties 27 ewi counties 47 e pacho ka. Ng'anyo ma bende noyweyo oganda mathoth kod hinyruok. Nyakwarongo Jwang' nyaka sani ji 9 ne onegi e ng'anyo maket kod mano e counties mopogore opogore. Ji 400 Nyakwarongo Jwang' kaluwore koda report ma bende gazede noyango kiny ma kawuono bende noyudo hinyruok ma koni kod kocha. Ka ji 60 Nyakwarongo Jwang' bende gin jogo eko ma bende nomaki e kinde ng'anyo ma kamano. Ang'e ni odiochieng' ma kawuono dhi bedo wang'i gi iti mar winjo kapo nono ni kwan ma kamagi mago mag jogo eko ma bende nonegi e ng'anyo biro bedo ka medore koso ooyo, nikech kwan ma kama otieno manyoro na gin 6, sani winjo ni gin 9. Nyakwarongo Jwang' chal mar wach ma kama ang'e ni en mwaluwo machiegni. Okinyi ma kawuono kwang'iyo chal mar Kenya bang' ng'anyo. Nyakwarongo Jwang' antiere gi yawuot Luo ma bende wabiro bedo kwatwak godo buore Nairobi kanyakla kod county mano ma Kisumu. Kapok adhi e rwendo mantiere county ma Kisumu, buore Nairobi ka antiere gi welo ariyo, achak gi Peter Simba Wasaga ma bende en okil kamaloka. Arwaki ni machiegni, chiemo kare? Chiemo makare kabisa. Amor ka kuom neni gi jopiny bende kawuono. Mana kamano, buore Nairobi ka nibiro Royal Media ka ang'e ni kadhe wang' apeyni mopogore opogore, chal chal nade? Ok oyot Thika Road, adak Thika Road. And Thika Road nitiere kidi ma pod ni nyaka e barabara. Kaluwore ni nyoro jong'anyo notam donjo e town but Rosters kacha, to koro kanyo e kuma ne gike touch kidi opangore e ndara ma jok ma dhi wuok after 6 nyalo donjo e tich molewo. Kaluwore gi chenro mane ojendi okawo mar Ahinya pango jam. Yes, koro jam rach sana. Erokamano ahinya bende, erokamano ahinya kuom mondo e chenro kinyi ma kawuono. Ang'e ni samoro ok yot buore Nairobi ka mano mar mondo. Bila no jiwe njanon siasa. Nyakwarongo Jwang' bila ni imre roke ni misawa. In to kama iwuok e chal nade? Erokamano Sharon. Jokanyanam amosou noyawre uru bende. An kama awuokie, wawuok mana machiegni gi town ka, koro yo koni nyoselos ber. Ok anene matek iwang'iyo dawe. To dibed ni nitiere ng'anyo odiochieng' manyoro koso ni nene wang' jowi? Ng'anyo nyoro nyachopo e wang' sama chon sana sana sana. Nitie sa chamo luth bende achamo rungu maber ma yeah, Mos nyoro. ahinya. In achiel kuom jogo eko mane oyudo hinyruok. To ka ok an gadier nokwana kuom ji 400. 400 kanyo. Koro ka nyoro ok okwana ji 401. Yeah, erokamano. Erokamano ahinya. Ber ni amor bar neni nikech nitiere oganda mane oyudo hinyruok ma koni kod kocha ma nyaka sani nitiere e ute thieth mopogore opogore. Kata kamano, ang'e ni Sospeter Obungu ka onosekre county ma Kisumu ma bende en jaked ne ratich oganda Nyakwarom Gajwang' wabiro bedo kwaloso kode achiel kachiel. Kata kamano, achako ane kodi wakili mano Simba Wasaga. Kaluwore kod ng'anyo kaka noneno odiochieng' manyoro, counties 27 iwacho kanyo ni nitiere ng'anyo, to ang'e ni piny Kenya wantiere koda counties 47. Pachi kaluwore kod ng'anyo mane otimore odiochieng' manyoro, timo rapar mano mar higa achiel mano mar rowere manonegi higa mokalo. Ng'anyo nyotimore kendo nitiere counties mang'eny ma ng'anyo otimore, sana sana country man Masawa kocha. Nineno ka unlike ng'anyo mang'eny mwasebedo go previously, ma ineno ga jonagi kaka jok ma destructive, jok ma anti development, jok ma wang'o ndara, jok ma timo timbe mayombe yombe ndalo maandamano. Gima nywa neno ni Mostly arson kata torching manyotimore nye timore yo Masawa kocha. To Sharon, nitiere gima nyaka wang'i kaka jo Kenya, especially given the angle ma demonstrations gi koro kawo. Article 37 oyienwa timo ng'anyo. In fact, kisome kisungu to wacho ni every person nigi ratiro mar timo ng'anyo peacefully and unarmed, to assemble, to demonstrate, to picket and to present petition to public authorities. Matiende ni ka un gi oboke moro mudwa keto kuom jok muyiero, public authorities, mondo mi ging'i kendo girang ane wach kaka dhi, nikech weche to ng'eny. Wan gi weche mag ushuru, wan gi weche mag nek, wan gi weche mag mibadhi madhi mbele. Koro ka nitiere gima chal kamano, katiba oyie ne jopiny, oganda, mondo otim ng'anyo mamuol ma ok oting'o gik moko manyalo bedo ni gin ligangla. To bende oyienegi chiwo petition ailagi ne jotendgi. Inyalo chiwe National Assembly, inyalo chiwe executive. To mano bende duoka e constitution mar Kenya. Ing'e ni constitution article 1 wacho ni sovereignty belongs to the people. Matiende ni ngufu te kata tekre te ni kuom oganda. To tekre ni en onyalo bedo delegated. Onyalo bedo delegated through, onyalo bedo exercised directly, onyalo bedo delegated to the National Assembly kata parliament, onyalo bedo of course wan gi two levels of parliament, Senate gi National Assembly. Onyalo bedo delegated to the executive, to onyalo bedo delegated to the judiciary. But article no bende kisomo, owacho ni ratiro no nyaka time kotenore kod katiba. Koro miyo ng'anyo ma kawuono ni manyoro, manyoro kata ma okalo, ng'anyo mang'eny mosekalo, nyaka wang'i gi ane gi lenses mar the constitution. Ni constitution oyienwa ng'anyo e article 37. Kendo constitution no bende article 2 wacho ni the constitution, katiba, binds all of us. Onge ng'ama duong' ne katiba. The president, Billian, Ann, Sharon, kata ng'ata ng'ata ma e street kacha. Katiba thiedhowa kata treatwa maromre. Koro onge ng'ama nyalo wacho ni oduong' ne katiba. Koro omiyo kata ka en ng'anyo kaka obedo provided for under article 37, onego bed ng'anyo matimore e ratiro kaka 37 owacho cha. Makoro manyoro notimore ratiro koso wuoyo kaluwore koda in? Ng'anyo ok nyal bedo maratiro ka uwacho ni you are going to occupy the state house. Ng'anyo ok nyal bedo ng'anyo maratiro ka uwang'o gach polis. Ng'anyo ok nyal bedo ng'anyo maratiro kugoyo polis. Aneno ka kijana moro nyomiyo polis ng'wech Thika Road kacha. Ng'anyo ok nyal bedo ratiro ka iwang'o supermarket. I mean, supermarkets bedo looted. To bende ng'anyo ok nyal bedo maratiro ka weche mag kuo ng'eny. Dong samoro ng'ato nyalo wacho ni jonjore bende kawo koro okang' mano mar riwore gi jong'anyo, nikech ng'anyo kana chako kani nyalo koro mana paro kwasaga kata mana kani wacho ni ok idhi ng'anyo gino mara ni niluwo chenro achiel kachiel kata mana e wang' jowi obed nyakalondo. Kano chako nano mana ji nitiere gi pi bendera, Billian biro bedo ka nyiso chal mar wach en mane nitiere e ng'anyo ma kamano. Nano gi gi pi bendera, naneno gi bende gin mana gi firimbi. Sharon, mano adieri, nitiere jok madhi e ng'anyo to filtering ni ere jonjore to kata ere jong'anyo. Sirikal nigi tich matek sana. Pile pile ing'e ni wagogi gi kidi, kata sani pod wabiro gogi gi kidi nikech we have to balance the rights. Right moro amora mochiw e katiba nigi limitations under article 24. Right moro amora be momiyi nyaka itime responsibly. Koro de bed gima ber ka wa blame ogwang' to gweno bende bedo blamed. Ogwang' ma in this case wanyalo tiyo gi analogy mar ogwang' en jo arita kata security police. Police nyaka ng'e ni seche ma githiro ng'anyo marach kata ma jonjore osedonje, gitiyo gi force ma is proportionate, gitiyo gi force ma is sensible. To mano be osebedo ka miss in many of the occasions. Iyudo ka kata nyocha machiegni kane wach ng'anyo mar Ojwang' dhi mbele, iyudo ka police otiyo gi rubber bullet ne ng'at ma was not armed. Koro nitiere sama wachayo gweno, bende wachayo jok madhi e ng'anyo gi kobedo armed, jok madhi e ng'anyo gi ka loot gik moko, nikech ok inyal wacho ni jong'anyo peaceful, to bende ok inyal wacho ni magi jonjore to magi gin jong'anyo, nikech jogi te oriwore. Ere methodology minyalo wacho ni jogi jong'anyo To jogi jonjore. Erokamano ahinya. Bilian, in achiel kuom jong'anyo mantiere ng'anyo odiochieng' manyoro e kinde ma bende nitimo rapar mar ng'anyo mar higa mokalo. Chal mar wach ne nitiere nade? Kwanza mokwongo an so disappointed kod wakili nikech sama ing'iyo issue mar ng'anyo no en joma nyo dhi ng'anyo, achiel kuom gi en an. To gima nyoro watem omiyo wadhi e ndara ma nyo wadhi ng'anyo, one, I was not armed. Nyaongo kidi, nyaongo, nyarwako sat mar bandera, nyating'o bandera, nyating'o pi, ating'o biskut. To sama wacho ni jong'anyo gin joma nyoro jonjori, joma nyoro dhi kelo lweny, an nyogoya gi polis maonge kidi mating'o e lweta. To ka an ok an kenda. Nyoro sama nyotera kama nyo wadhiye, kama nye ji chiedho ji, nyaneno ojende mang'eny sana sana ma bende moko bende ng'iyo harmless, very very harmless. Koro I'm so disappointed nikech gima wasebedo kwa fight for in this country, mobedo our generation onego bed ni fight for, en wa strengthen institutions. Nitiere institutions, achiel en space. Sani wacho noyanyo gwang', yanyo gweno. Sani koro iyanyo gwang' nikech wantiere e side mar mar gweno ni wan sani moleny alenya. To king'iyo joma moleny no to gin very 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 few people. To kwang'iyo circle ni, nikech kawuono wantiere e sirikal, gik moko jopogre. Last election ne nantiere side ma gintiere no until aneno ka gik manene wachung' ni wabro timo ne jopiny ok timre. Koro ok wanyal bedo comfortable ni sama wantiere e side ma kuma mol kuma mkato wichie to wawinjo maber kendo waluongo jokange ni gin jonjore. Protesters mang'eny, jong'anyo manyoro nyobedo provoked. Kinyalo ng'iyo statement manene owuok kuom leaders wa mang'eny, neno let's provide security mondo wawe jong'anyo mondo odhi ong'any. An sama nyoro wawuotho ka chiko town, kata kapok wachopo Uhuru Park, nyo waromo gi polise. To gima nyo gikwongo radwa kod en ayany, to en tear gas, to en mano provocation. Number two, wang'iye gimomiyo nyoro nitiere ojende mang'eny e town, gimomiyo nitiere joma timo looting e town. Koro wasebedo gik mang'eny waketo under the carpet. I'm not here to hold brief for anyone. I'm here to say ni sama wan kod strong institutions, nikech kila generation nitie gima no fight for. Our generation kod wuoda ma jahigni 4, adwaro ni ndalo moro ok abi betie e siasa, ndalo moro ok abi betie e space ni, but adwaro ni ndalo ma entiere no nyalo bedo ma en sure ni kata wuon gi onge onyalo dhi school, kata wuon gi onge, kata wuon gi ok en godfather, en kod a better shot in life as anybody else. Koro ng'anyo gi seche moko wang'iyo gi gwang' mopogre, lakini nyoro wachna ng'anyo maonge arungu bende ok en ng'anyo. Ting'eni But- nyaka Bilian bende wang'is jopiny ni odiochieng' manyoro kana ji ng'anyo ni ng'anyo nikech ang'o? Nikech nasechako kanyo ni ng'anyo mar odiochieng' manyoro ne en timo rapar Ne en mar higa mar 2024. Yes, to josiasa ng'eny gi jomoseneg sama dhi gore ni josiasa ok tum ga rapar margi. Ojende gi so organize manyo giparo nyaka date manene jog gi onegie. Ojende wadgi to adier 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 adier, gimomiyo sani sirikal en stable en gimomiyo ng'anyo manotimore last year. Reforms mang'eny mosebedo mosetimore nikech ng'anyo ma last year. Koro wiwa owil gi ma last year, wan wang'iyo ma this year. To nyoro nyen mar nyen rapar. Nyoro dwa miyo gi e chance mondo wanen ero wamiu chance udhi town, nikech the previous weeks nene nitiere goons nene oban gi. Nyoro polise dobetie thenge wacho ni wan gima wadwa timo kawuono, wadwa protect properties mag ji. Wawe jong'anyo. Nyoro nitiere Land Cruiser 10 malure to gibayo tear gas to gigoyo ji. It's uncalled for. Koro kapok amiyo kata mana wakili thuolo, nitiere wakili kaka nowacho ni ng'anyo e pacho ka kaluwore kod pend chike katiba, iwacho ni article 37 oyiene mar mondo mi ja Kenya ng'anya, ratiro gintiere godo. To kata kamano wakili wacho ni occupation, iwacho ni mar occupies parliament gi state house ema nowacho ni nobalo kod pend chike ma pacho ka, to jong'anyo mamoko na dwaro mar mondo mi ochop e kar jot mar jatend piny. We nitiere gima iluongo ni mobilization methods. Yeah, so last ndalo manene Right Honorable Raila Odinga nene ni street ka ng'anyo, nene en gatieg ma iluongo a uniting factor. So call for ni ji dhi State House. Mano nyenena gima iluongo ni uniting factor. En gima ma miyo ji ilo mar biro e town. To adiera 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 kata ka saba nyo ji odhi State House, what was the end game of going to State House? Ng'anyo manyoro nyo en mar rapar. To nyo we jo ng'anyo wach ni wer wamiyo nafas. Retaliation manyo miyo ji ochiko yo ma State House. Nyen ng'wech miriembo ji. In fact, police nyo riembo ji intentionally kochiko kodgi yo ma mar State House. Yeah, koro I know, and I'm not holding anyone brief for anyone. I am not supporting. For me, en ano wabed cause institutions mwanyalo trust. Makiny ka Raila onge to wan watho kod institutions wa. The same way mo okwot constitution. Ne bed ni ne onge ng'anyo kod gik matimore sani ni duonyo onge go constitution mokwot sani ni. Yeah. Erokamano ahinya wakile. Sharon, ok watamore ng'anyo. In fact, I've been consistent. 25th last year, mane ji donjo e parliament, nane studio kae. And kinyalo kata ng'iyo records, my position has always been the same. Ni wan kod issues ma needs to be addressed. Thank you. Wan gi very serious violations madhi mbele e sirikandni. Sirikandni osebedo ka yumba yumba for a very long time. But kata ka ji ng'anyo, ng'anyo ni nyaka bed within the law. Awinjo ka osiepna Billian wacho ni mobilization, ka ji wacho ni ji dhi e State House, onyalo bedo mana a method of mobilization. To wachak wang'i ane gi history ni that mobilization notigo last time ma ji nodhi parliament, a protected area. To ka ji nodhi parliament, thoth ji mang'eny notho. Ok wanyal bedo ni wabiro e rapar to rapar ni wachako increase numbers mar jok matho by stating ni wadhi e State House. Koro onge kaka inyalo run away from the fear ni ji nyalo dhi State House, yet ji nosedhi e National Assembly. Mar ariyo, Sharon, kata kawuono ka tong' ji wach ni gidwa kelo petition e Royal Media kae ni nitiere problem moro ma jatendu ni godo kata in godo, to jopiny are agitated, to ji 1000 2000 dwa biro kae, obviously kata gibed mana ni giting'o bandera to nyaka bed fracas moro. Koro mano e gimomiyo we need the security apparatus mar ng'iyo ni one, there is no violation of security, nikech as much as ni wan kod right mar ng'anyo makata i support, nyaka wachak wang'e ni bende wan kod right mar other individuals ma are not participating in the ng'anyo. Iyudo ka Mfangano Street nyoro things were looted. Ema koro nadwa penjo Billian kata jawinjo moro amora ni ere kaka ifilter ni ng'ani obiro e ng'anyo ma peaceful to ng'ani en janjore, nikech jonjore gi ni ei jong'anyo gi. Mano e gimomiyo police biro to ensure ni as much as ji ng'anyo, ok gi go beyond the limit, nikech constitution wacho ni nyaka bed ni ubedo peaceful, unarmed. Ero Billian nyok obedo armed, but nitiere kuonde moko manwaneno mane polisi timo nade, igoyo. Koro the right under article 7 is not a right to criminality, it's not a right to anarchy. Koro mano en something ma nyaka wang'e kendo maber. Tapenji wakili te kinde ma bende akeni nikech in okil ibiro bedo ka igolo dok e itwa kaluwore kod pend chike kaka wacho kotenore kod ng'anyo. Ng'anyo onego bed ni rumo sadi nikech odhiambo manyoro otieno nwaneno kata mana ka jong'anyo pod na atona kene an tina luong gi ni jonjore, nikech koro machacha ka joma iwacho ni tires mag nyamburko imoko kite iba to mago otieno. An adak yo apaya mar Ngong Road, to en weche ma bende na pod aneno ka timore Thika Road e kind mamoko. Neno pod ka ng'anyo pod dhi mana mbele makata yawa jowa colleagues magwa nachopo mana ot sa 6 mar okinyi. Ng'anyo winjo bed ni rumo gimoro sa 12. Mano kaluwore gi katiba. Kaluwore gi chik en gima kosechakore in the evening, nikech ing'e ni kopo ni idhi e ng'anyo one, nyaka ichiw notification to the police, nikech the police gi nyaka bedi e ng'anyo no mar chiwo security. Nya neno kata ka e sa ng'anyo nitie jok moko mane nitiere polise mang'eny mane wuotho kata gi jong'anyo in other parts mane onge tulo. Kisumu nyoro nitiere jong'anyo matin, Homa Bay be nitie jong'anyo matin, but nyok ineno the kind of force mane nitiere Nairobi kae, nikech jonjore nitiere ei ng'anyo gi. Koro ka jonjore nitiere i ng'anyo gi, gin e jonjore ma extend nyaka beyond 6. Gin e jonjore madhi nyaka midnight. Gin e jonjore ma wang'o ndara ka. Erokamano Gin e ahinya. jonjore ma mineno ka muko ma muko biashara mag jok moko, ma loot supermarkets. Nawinjo nyaka ni Mutuse mane okelo petition mar impeachment. Ka nyinene news, iyudo ka en be hotel mare nyebedo. Koro it goes beyond ng'anyo to odhi e vendetta, personal vendetta, ma should not be the case. Katieko, Sharon, the constitution is very clear on how sovereignty medo exercised. Onyalo bedo exercised directly kata indirectly. Ka indirectly en through elections. President inyalo mana gol through a process mar election manyalo timore after every 5 years. Matiende ni ka notimore 2022 cha, onyalo timore mana 2027. Koro going to the streets kiwacho ni Ruto must go before 2027 is tantamount to violence. Number ariyo, president inyalo go through impeachment. Koro that's why wakawo representatives mekwa waketo iye kanyo. Kopo ni President Ruto wang'o iwa matek ahinya kaka koro wang'o iwa ni, we have our representatives mwanyalo oro e assembly kacha mondo omiye otimne impeachment. But kwadhi wawacho ni Ruto must go, of course it can be, onyalo moro oganda, but ing'eyo kata in kata Bileno ng'eyo ni en something ma nyalo timore either through election, through impeachment, kata ok en through impeachment, then it's against the constitution ma nyaka koro riw oganda te. Erokamano ahinya. E kaunti ma Kisumu, nyakwar Mgajwang' wendo wantiere godo Sospeter Obungu, ma bende en ker mano mar Kenya Bunge la Wananchi Caucus, bende en jaked ne ratich oganda achiel kachiel ken sido marwa e kaunti ma Kisumu. Sospeter, rwaki ni machiegni. Kisumu chiewo nade? Ang'e ni Kisumu en achiel kuom counties ma bende ng'anyo nok onene ahinya odiochieng' manyoro. Bed naneno ka Anyang' Nyong'o, gavana ma Kisumu, nooro ote mag puoch kod pach pak. To motelo ne mano, Sospeter, bende in kanyakla kod rowere mamoko naneno ka nuchiwo siem ne ng'anyo nok bodhie machiegni. Mokwongo akawo thuolo makende mondo ago erokamano ne odiochieng' ma kawuono. Ago erokamano ne nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintie. Mar ariyo, adwa kawo thuolo makende mondo mi aor ote mag kuyo gi lit ne anyuola mag jogo mane ohinyore gi jogo mane otho odiochieng' manyoro, to gi anyuola mar mosenindo Albert Ojwang', to gi jogo duto mosehinyore e kinde ma ng'anyo duto osebedo katimore e piny Kenya ka. Mar ariyo, yiena mondo mi ago erokamano ne yawuotwa ma jo Kisumu ma nyoro nye o maintain peace throughout the day, to gi jowa bende mane owuok oko mondo mi gidhi gitim ratichgi mar ng'anyo. Kisumu nye ng'anyo motimore e yo makwe kendo onge gimoro amora ma nyaka sani manyalo wacho ni nokethore, nikech onge ndara mane owang', onge kamoro amora mane okethore, gimoro amora mane otimore malich ahinya onge. Mano nyiso malong'o kabisa ni jo Kisumo osechako riekore kendo gisechako ng'eyo ni ratiro en ang'o en ang'o. Article 37 ma wawuoye kinde duto nyaka koro wadonje e iye matut ahinya mondo wang'e ni to owacho nang'o mondo jopiny nyaka ng'eye makare. Article 37 mawacho ni sa asaya duto momiwa ratiro mar dhi e ng'anyo, oyienwa mar mondo mi wabed protected e kinde ma wadhi e ng'anyo. To jogo madhi e ng'anyo nyaka gibed gi ratichgi ma ginyiso e ndara. Mokwongo nyiso ni giloso petition ma gidwa tero ne the relevant authorities ma gifeel ni ok tim gik moko e yo mowinjore. Mar ariyo, kinde ma gitimo ng'anyo onego bed ni police ritogi throughout the period ma gitieko godo ng'anyo, from the time ma gi notice the police ni gidhi chako ng'anyo, routes ma gidhi luwo to gi kuonde ma gidhi time ng'anyo. To jotendgi matimo ng'anyo bende nyaka assure the police and the public ni gin giwegi gidhi time e yo mowinjore ma ok oting'e gimoro amora machalo ligangla manyalo kelo hinyruok e kind polis to gi japiny manie ndara kinde motimo ng'anyo. Omiyo dwaher mar wacho ni kaka oganda wamor for the first time ni kaka oganda mar Luo oseyanywa e kinde machien kucha kiwacho ni wan e joma ting'o kite, wahero bayo kidi, wahero kwelo, wahero wang'o gik moko. Nyonenore ayanga odiochieng' manyoro ka oganda mawuok Masawa owang'o offices mag sirikal mopogore opogore kendo giketho mwandu mathoth, gikwalo gik moko. To dwaher mar nyiso ogandawa ni maendi ok en lwenjwa. Ma en lwenj oganda mamoro ma ywak nikech gineno ni thuolo ok gibedo godo ma gisebedo ka gilandonwa godo weche mag shareholding. Koro gidwa rwako oganda mamoko e lwenjgi. Mano emomiyo nyo wawacho ni kaka oganda ma Kisumo, waduto wan gi ratiro mar dhi e ng'anyo, to jogo mok odhi e ng'anyo bende nigi ratiro nikech gin bende kuonde ma gibetego onego bed ni iritogi, to mwandugi be onego bed ni irito e yo makare. Nikech ka ok idhi e ng'anyo, to nyiso ni in be i express opinion ni kama intiere, nikech katiba omiyowa thuolo e yore mopogore opogore. Nitiere jogo manigi ratiro mar wuok to gi jogo ma bende wacho ni an to abiro mana bedo piny to an dachande mabiro loro, manyiso ni an bende ang'anyo e yore mag osuru. Mano bende en yor ng'anyo. Ng'anyo ok ochuno ni nyaka ibed e street. Tadwa ni wapuonjre matin. Odiochieng' manyoro ne en odiochieng' ma important in the history of this country. Ne en odiochieng' miparo godo jogo duto mosehinyore mokalo e lwet police kokalo through the force and the brutal force ma police osebedo ka apply kuom ogandawa. Monego jowa to hinyo jowa to we jowa gi songa mopogore opogore. Kaka nyotim odiochieng' manyoro ema nye ok aneno ka ne nie order. Emomiyo nyocha wacho ni Kisumo wa ka wabed mos mondo ka wadwa bedo gi rapar to waluong leaders wa te to wabed piny kaka oganda, anyuola mag jogo manohiny to gi jogo duto manitiere to wawinjre ni wadwa loso nyasi kata e kanisa moro achiel Kisumo ka to waluongo oganda te to wabedo piny to waluongo the clergy, civil society, ji duto te to wabedo piny to wawacho gik ma osehinyowa kaka Kisumo to wawinjore kaka oganda ni ang'o monego bed ni watimo to ka wa table our memorandum of understanding to wa table it together ka waseyiere kaka oganda ni this is the way forward mwadwaro ni mondo sirikal otim. Erokamano My ahinya. position sani ende wawacho ni gima duong' kabisa ma sirikal onego bed ni timo, President William Samoei Ruto onego bed ni koro oluongo anyuola duto mag jogo mosehinyore from the from the demonstrations mar the anti-finance bill 2024-2025 nyaka sama wantiere godo sani, nyaka jogo manohinyore chien kucha, mondo sirikal ogonegi pole e yo mowinjore mondo assure gi ni hinyruok ok nochak. Erokamano ahinya. Aparo ni nitiere kaka kaka tudruok bende rach e kaunti ma Kisumo. Ang'e ni ibiro bed ka ilose e kind thuolo manok. Erokamano ahinya kendo mos ahinya Sospita Obungu, wabiro bedo kwa tudre kodi. Nitiere kaka Sospita bende wacho ni ma ok en lwenjwa, kara en lwenj jomage, nikech kiwacho ni nwatimo rapar mar ng'anyo mar higa mar 2024 to wach ma kama naseneno ka nitiere mbui mathoth ma ok lwenjwa, dibed ni oganda magwa ahinya ahinya gwenge magwa ma Kaluo bilian counties ang'wen ma Kaluo nok waneno ng'anyo kada timore, dibed ni nikech koro wach broad based cha koso nang'o? Aparo to it's so unfortunate no sama wadwaro reforms to wacho ni mani ok lwenjwa, nikech awacho nu kawuono nyalo bedo ni kawuono wan itaya taya rieny kuomwa kabisa kabisa. Kwanza awinjo kaka uloso go confidence to Obunge mosebedo ka rwako sufuria sufuria e wiye higni mang'eny sana sana sana. Koro sani koro en side mar jopiny. Lweny ni lweny mar reforms en lweny mar kila ng'ato. Nikech Kalonzo Musyoka ok bi betie after 30 years. Rigathi Gachagua ok dhi betie after 30 years. Raila Amolo Odinga ok dhi betie after 30 years. William Samoei Ruto ok dhi betie after 30 years. Kama onego bed ni wabetie sana sana kaka ojende onego bed ni wang'eyo jogi gin very comfortable. To gima gitemo timonwa sani en githuowa to giduogo giyware chien. Kiny siasa ni ndalo mane antiere e UDA, because I was a candidate mar UDA, joma noyanya mang'eny sana sana nene gin joluo manoyanya ni oh janek itiyo kod jakuo itiyo kod sani gin ema gin iye iye ka kanyo. Koro sani giyware thenge mane lwenjwa. Kiny sama William Samoei Ruto ong'iyo ka oyudo ni hitni liet ahinya, asekweyo mzee we amanye ng'at mani itok hitni kendo okelo ng'at moro machielo e diere ka koro chal koketo sigingi kendo kiny noorwa e ndara. So someone wa fight for reforms onego wang'e ni IBC is in place. Sama polise nyo onego ji nyok giyier ni ma jaluo kose mani okuyu no mani ok lwenju no ok wanego un sutru thenge. Sama nyi nego ji sam nitiere ojana miluongo ni Victor Chieng ma en a student Thika manyo neg sama nyi goyo ji risase onge kama nyo ondiki patwi ng'ato nu mani jaluo to mani ok jaluo. Lweny mar reforms ok en marwa kendwa. Lweny mar reforms en marwa wate, to lweny mar reforms ok en ma onego bed nu Konyo mana wan nwang'i no bende okonyowa kose ok okonywa. Lweny mar reforms onego bed ni wan in the next 30 years wanyalo ga bet piny kaka wapako ga Raila Amolo Odinga neno fight for multi-party democracy. Wach ni wabende ne wa fight for reforms ma ojende nitiere gi nafas machalre kaka. King'iyo maber an apart from siasa ahero social development. Last 2 weeks nantiere e Kaluo West Ugenya ward kachiwo uniforms. Kendo kidonjo e skunde go, achiel kuom skunde manobedo highlighted ma ECD rach gin skunde magwa man Kaluo. King'iyo uniforms kaka oyiech to wahia odak kod dayegi. Gima nyalo konyowa ma wahia modak dayegi makich go, manyalo konyowa maber en mana ka wan kod reforms ma dayo ong'eyo ni sama oting'o nyathine botere e skul, nyathine no nyalo somo botiek skul bobed dhano. Lakini ka koro waketo ni sama moro ilenye matin ma joma tin bende joma ng'eny kose wakili in i payroll joma tin ema yudo konyruok no. The right to development, a best example en CDF. Chon nene onge structures in place ma kila nyathi kila area bunge chon sirikal nene nyalo chiwo pesa kony kama gidwaro chiwe kony. But one of the best structures mosebedo kodo en CDF. CDF ibedi sirikal kik ibedi sirikal pesa dhi biro ni mar konyo jopiny. Counties ibedi sirikal kik ibedi sirikal pesa biro makonyo jopiny. If we do the same to other institutions, ok wabi bedo ni koro nyaka ibedi sirikal eka iwinj maber. To nyalo miyo wahichwa, ywak mare en mana wahichwa, yanda nitiere kachiwo uniforms, daye mang'eny mane mierwa ma Kaluo nikod wahia makiye. Wahia makiye go, sani pesa michiwo mar CDF ma scholarship en 5,000. How can we sit down mondo wang'i ni 5,000 ok nyal konyo sana sana ka en gi daye. Chon nene iuso ga lope, lope tinde onge miuso. Chon niuso kata dhok, dhok kuonde mikwayo onge, onge dhok miuso. We'll need to make sure that we reforms nitiere ma institutions go gin strong. Kwaneno ka nitie jok madwa divert gini, wan gima dwa biro in en ni sani wantiere e sirikal matin, waneno kaka sirikal mit, dwagomb mondo kata ka yamo loko, to gik mwayudo sani gi pod wayudo ayuda. Erokamano ahinya. To bende wakili ma en okang' mokwongo ma bende waneno ka gwenge magwa ma Kaluo onge ng'anyo mar tipo. Mano mi kipimo gi ng'anyo maket kod ma manotimore higa mokalo. Dina ineno mana gwenge ma Kondele nakadhore akadha maber. Wacho ni gwenge ma Kondele wacho ni pimo mita mar ng'anyo e kaunti ma Kisumu. To kaneno Kisumu, ing'i Siaya, ing'i Homa Bay, ing'i Migori ng'anyo na onge. Mano mar sundo piny owacho e kinde mane itimo rapar, mano mar ng'anyo mar higa mar 2024. Penjo en ni wach broad based koso nang'o? Awinjo kaka owadwa wuoyo, to awinjo kaka owadwa Obungu bende owuoyo. Obungu owuoyo ka jok maneno ga e kanisa kocha, iyudo ka nalal to koro Yesu owara. Koro weche manatimo chon koro ok anyaka tim. En ga neno mamit ahinya. But sama itimo neno no, be nyaka koro ipar ni tembe ng'eny e piny ka, kaka iyudo ka Bilian nowache no. Gimomiyo iwacho ni lweny ni ok marwa kata lweny ni en mar ng'a gini. My first approach en ni lweny ni en mar jo Kenya. Lweny ni en mar oganda te. Wakedo gi historical injustices. Nyaka wang'i ane ni 2025, 2024, the rejection mar finance bill manomiyo, I mean the finance bill manomiyo ji ong'anyo, ji ne ng'anyo ka gineno ni jok ma giyiero ok represent gi. Jok mane giyiero gioro mondo oter ote ni, to jogo tero ote machielo. Koro mane kaka Gen Z protest nobiro, ma ineno ka weche manotimore 2024, ji mang'eny notho, reforms mang'eny nwayudo, kendo reforms go pod wang'iyo gi nyaka kawuono, though ni pok gichopo kuma wadwaro gie. E gineno ka koro nwabiro mondo watim rapar mar ng'anyo manobedo last time cha. Koro ma is a fight against injustices. Ok en lweny miwacho ni en lweny jo Kanyanam kata lweny jo Masawa. But we also have to appreciate the infiltration mar lweny ni mar jok moko tiyo kode as a political tool and a political stone. Nikech iyudo ka jok mane pingo ng'anyo last time ema koro ni koro miyo jong'anyo bandera kendo miyo gi mijing'o. Inyalo yudo ni Gachagua nowacho ndalo moko chien kocha ni kung'anyo to uromo gi polise, polise ok bi timoru nade, biro hagou kata nyodhou e street kanyo. Mano ne Gachagua ndalo cha. To Gachagua sani koro chal ka gima giwilore gi owadwa ma Obungu. Koro sani koro Gachagua ema wacho ni gitimo nade, gidwaro ng'anyo mapek. Kalonzo Musyoka last time nitiere ndalo mane en deputy vice president, weche ng'anyo gi nokodwaro. Koro yudo ka gimomiyo wach ni dhi ni ma ok lwenjwa en the approach ma ng'anyo ni okawo. Jok mane weng'o nyoro kata jok mane obedo violent nyoro higni te gisebedo ka giwacho ni joluo ema jok ma are very intolerant, jok ma are anti-development, jok ma kelo lweny. Ineno? Koro ka un jok mosebedo ka tamore lweny gi pile pile to historical injustices gi osebedo 1969, from 1969, in fact before independence, historical injustices gi osebedo abeda nyaka elections ikwalo higa ka higa, ji igoyo to ji wacho mana ni aa joluo to ong'eyo gi dhapugo. Koro sani ang'o mo change momiyo koro gin ema gi agitate for reforms, gin ema gin weche gi wang'o igi malit moloyo ji te ate manok owang' igi cha. Mano e gima kelo wach ma ji wacho ni ma ok lwenjwa, nikech politicians osedhi mo infiltrate ma koro giketo personal agenda margi. To ok en kata politicians kende, nyaka civil societies, nyaka kanisa. Ang'o mawacho ni nyaka kanisa? Raila nyowacho nyocha ni ndalo mane gitimo rapar mar jok mane ong'anyo manonegi, mane ne gikwayo kata ot kanisa mar timo nyasi mar lemo, to onge kanisa manomiyogi kata di kata achiel. To kanisa ni ma be oningo nyakwe, iseneno ka giwacho ni we are supporting Gen Z protests. Ineno? Kanisa should be a place mar kelo reconciliation. To the same church ema nowacho ni sirikand ni ber. Ang'o molokore kawuono? To naneno ka moko kuom kanise bende nowuok oko e kinde ng'anyo ma kamano, ka bende gijiwo jopiny mar mondo mi onyakwe. Naneno kata mana bisobe moko bende noriwore gi jong'anyo nyoro. Exactly. King'iyo bishobe go, gin bishobe maya kanye? Koro wacho ni gima chandowa e Kenya ka en tribalism. Mano e gima chandowa. Gineno ka iwacho ni ma ok lwenjwa, kata weche ma are serious monego mi a very serious approach. Nikech politicians dhi hijack to keto ethnicity. Iyudo ka jo kanisa ma sani winjo ni sirikal rach moningo ng'anynegi gin kanisa maya kanye. To kanisa ma koro neno ni ng'anyo ji oningo bed gin kanisa maya kanye. Koro kopo ni wanyalo timo approach maber mar ng'iyo ni ok wablow hot and cold, wabedo consistent. Ka ikedo ne ratiro, ket ne ratiro kaka ne jo kanisa machon cha kedo ne ratiro mar oganda. Kopo ni kedo ne jopiny, ket ne japiny kaka ng'at manyalo kedo ne japiny. Kopo ni ng'anyo, consistency nyaka bedi, although nyaka time within the confines of the constitution. Nikech e kinde ma bende iwacho ni samoro ni ma ok en lwenjwa, ng'ato nyalo penjo ni gwenge magwa ma kaluo wan to ok nwayudo lal, bende ok nwayudo lit, kata mana ka koro ing'iye kaka iwacho ni tribalism, kata mana king'iye kata mana e gwenge magwa ma kaluo. Do nyaka sani ratiro mar Albert Ojwang pod imanyo, pod amna pok oike. Kopogore gi mano, inyalo paro anyuond Denzel gini ma bende noyike e gwenge ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Mano mana e kinde ng'anyo, mano mar higa mokalo. Kopogore gi mano, wang'eyo min Kennedy Onyango ma nyaka sani pod wacho ni pok giyudo kata mana ratichgi e kind mamoko. Koro, man, the fact remains ni wan gi very serious and pertinent issues. Gima sani joluo timo ni they are changing approach. Osenegi kaka jolweny pile pile, to sani gin e sirikal, iyudo ka ng'at manie sirikal ok odwa nogore gi sirikal no. Koro approach ma gikawo, ing'e ni inyalo solve matters through so many reasons, through so many ways. One, inyalo solve it through mediation, through consultation, through protests. All these avenues are available. To wacho ni ma ok lwenjwa, mano is being hypocritical. Aya, bedo ni koro imbe koro ikasori ahinya ma koro iywak moloyo kaka ni ywak ga chon cha, mano be is so also very hypocritical. Gima onego tim ni police onego bed neutral, police onego bed professional. Namba ariyo, Historical injustices, compensations mag jok manohinyore nyaka tim as per the law. But wacho ni ma lwenjwa kata ma lwenj jok ma kocha ka, mano is neither here nor there. Gima duong' ni nitiere jok ma nohinyore pok ochul, nitiere jok manotho pok obedo compensated, nitiere historical injustices ma pok obedo addressed. But be kik wayie ni this matter ikawe to also drive us emotionally. You don't hear, there's a lot of misinformation going on in the social media sani mar trying to whip emotions, especially mag jowa kocha ka. Erokamano. Iyudo ka nyocha ng'ato otho mwalo kacha, nokotho nogoye gi bunde, tiwinjo ni mano nyinge akia ni ng'a maya Suba, to ka igolo nyinge en ng'at moro maya kuma kumopogore. Ok owacho ni jok moya kumopogore go ema onego go, but the misinformation be madhi mbele nyalo nyayo tulo, and that calls for a lot of responsibility even in reporting. Erokamano ahinya. Ang'e ni social media, wach mbui bende wabiro bedo kwalose ka wan wasekawo yo matin, nyakoro Mgajwa, nikech wacho ni social media nyalo gero kata nyalo loso. Nitiere weche mopogore opogore ma bende osebed ka ichiwo, ipogo e mbui mopogore opogore ma bende samoro ok gin adiera, nyakwar Mgajwang'. Dakika en 1 tok sa 2 mar okinyi. Adwaro mar mondo mi akaw yo matin. Ote magi bende aneno med orogi. Chal mar Kenya bang' ng'anyo chal nade? Ahinya ahinya kapo nono ni intiere e achiel kuom gwenge 27 ma bende ng'anyo nonene odiochieng' manyoro. Gweng' ma intiere ochiew nade? Akaw yo matin. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Halong Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills Cable Car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited. Yud mwandu gi nengo mogonyore e uso mar dier higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar siling 405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar siling 482 mita ka mita to kod Roman tile e nengo mar siling 517 kende. Bed mos, wakelni mwandu ni nyaka e dhoodi kamoro amora ma intie pacho ka. Gochnwa e namba ma en 0722 638 383 kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhawo donge? Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e kibong'e ni an. Mama idhi ka polis timo ang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda ka mondo ichaya donge? Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jinsia jinsa. Macha wich kut manikelonwa. Ibiro timo what? Waluong ne polis. Eh, yes, Ayori. Stop it. Nyar Kochia, tich abich ka tich abich, sa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! Ang'o momiyo in ok idwa narom kode? In igombo romo kode ahinya donge? Wadhi rom kode. In iwacho adier maiye. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Nyakorongo Jong dakika na 5 tok saa 2 mar okinyi machiegni okang' mar 2 pod wadhi nyime gi chal mar piny Kenya bang' ng'anyo mar tipo ma bende noneno odiochieng' manyoro e counties mopogore opogore. E okang' mar 2 Nyakorongo Jong bende abiro bedo kasomo ote magi med orogi anenogi. Antiere ka kendo gi Sospito Bungu mos ahinya kaluwore kod ng'ikruok mar duol ma bende nobedo. Kata kamano Sospita aneno ka seyo dhini ni ang'o moselokore nikech e kind thuolo mokalo in achiel kuom jogo eko ma bende nadhiro dwaro mar Sufuria Movement, dwaro mar skumo mano piny owacho. Sani koro en ang'o molokore ma koro sani koro en mana lando kwe? Adwaro ni wayiere niya ni ok inyal timo gimoro machalre to iparo ni duoko dhi biro mopogore. Duoko nyaka bi mana machal. Nyaka wayiere ni reforms inyalo goruok ne yore mopogore opogore. Reforms inyalo goruok ne through demonstration. Reforms inyalo goruok ne through petitions ma wanyalo timo through various institutions. Wanyalo petition parliament, wanyalo petition the office of the Inspector General of Police, wa petition the office of the IPOA, wa petition the office of the ombudsman and other relevant offices. Therefore, sama wuoyo godo sani niendi, ok watamore ni jopiny ok onego bed ni dhi e ng'anyo. The message en niya, kaka community, wan kaka oganda, agenda maduong' kabisa mane adhi ne ndara an awuon kaka Obungo Wich, mane arwako ne sufuria e wiya, ne en agenda mar high cost of living, mane manomiyo na present myself in the streets karwako ne the sufuria. To agenda masani en ang'o? Ka wa push the reforms. Agenda masani nyaka wa understand ni en agenda ma wanyiso godo police ne gi behave in a manner machalo ka gima wantiere e dark days machien kucha. To mano en gima wanyalo timo through so many ways. One, wang'eyo ni sani endi gima nyo okelo lweny maduong' mogik en tho mar the late Albert to gi the abductions mosebedo kodhi nyime. To mokwongo, ker osemiyowa assurance ni sirikande gore gi the extrajudicial killings. Sirikande dhi make sure ni mondo put to an end to weche mag tho mosebedo kadhi nyime. Kaka jotelo manitiere alwora mar Nyanza, an awuon ang'eyo ni support mara maduong' kabisa wakete tok moluor Raila Amolo Odinga ma osebedo kawuoyo very categorically about all these issues. Kata odiochieng' manyoro nowuoyo about this matter. Our recent visit to the State House bende ne wawuoyo kaka oganda ma jo Kisumu County ka wantiere alwora kod moluor President William Samoei Ruto. Mwawuoyo about compensation ne victims maga mane osetho koluwore kod hinyruok mosetimore chien. Wan wawegi e migawo ma wantiere mar bunge la wananchi. Platforms masebede duto te mag radio talk shows, TV talk shows to gi kamoro amora mwasebedo ka wadhiye. Wasebedo ka wakwayo ni mondo wabed gi good governance, mondo wa stop the abduction. Winjruok mane moluor Raila Amolo Odinga otimo kod William Samoei Ruto. Agenda number 1, top in the agenda, ne en an end to abduction. To ne giwacho gigo kaka onego bed ni timore duto te. Omiyo an awuon personally gi sama an godo kaeni, I believe ne gik moko oketi e yo makare ma gitimore godo. Omiyo ok adifa gi ng'ato ang'ata in terms of dhi e weche mag ndara, but awacho ni an bende an gi raticha kaka Obungo Wich. It is not about demonstration each and every time. An am not in government because mondo abed e government nyaka bed ni samoro atiyo in government. An I'm only supporting the arrangement mantiere mar the broad based, but that does not mean ni I suspend all the brains and the ideas manyocha wa push forward. En nani we are giving time for the government to see to it ni o put good reforms in place kendo agendas in place. Omiyo adwa nyiso wetenago ni amor at the end of it all ni wayiere kodgi ni ng'anyo ok en gima rach as such, but infiltrators, awinjo ka wakili be owacho ni politicians infiltrate, and that is my agenda. En ni ka Gen Zs nigi good platform ma gidhigo mbele ma gipush godo for reforms. To the likes of the Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka and other people mok nyal mobilize jo Kenya ma giket together, ma ginyis their agenda. Their only agenda and campaign platform en mana ni one term, one term, en ni Ruto must go. Wan chien kucha kane wadhi e ng'anyo, ne wadhi e ng'anyo gi clear agenda. Ne agenda was high cost of living. That is why abiro gi sufuria to demonstrate to the entire community and the entire international community and Kenyan population. Nene wantiere desperate times mane call for a desperate measure. That is why na put on sufuria e wiya. But agenda masani en mane? Kidhi e ng'anyo tiwacho ni Ruto must go. To mondo Ruto dhi dala, nyaka odhi dala after a period of 5 years. Ama onyalo dhi through a constructive engagement, mana through petition, ma member of parliament ema kapo ni japiny o impeach, o write a petition to member of parliament through the structures mantiere, ginyalo push for an impeachment motion in parliament to gigole oko. Or inyalo gole oko gombulu. Japiny madwaro golo William Samoei Ruto orit mondo sa debe ochopi to gole ka ok ogone ombulu. Ama member of parliament ma feel ni ok omor kod William Samoei Ruto o push an impeachment motion in parliament mondo wane kaka dhi mbele mondo mi owuog oko. To hijack demonstration mar Gen Z tiwacho ni Ruto one term, Ruto must go. To agenda mantie maduong' kabisa en about police brutality monego bed ni joma nie ndara call for peaceful atmosphere, call for police mondo mi gi act as a service, not as a force. Mane gima am against. To mi awacho ni ka ng'anyo moro amora timore, it must have an agenda, a clear agenda. Abiro dhi e ng'anyo moko mabiro biro mbele ka en ng'anyo manitiere gi clear agenda on what it is pushing. But ng'anyo midhiye miluwacho godo ni Ruto must go, ni wadhi e State House, mano is anarchy, mano is a treasonous way ma ok anyal donje because I understand what the constitution is all about. Erokamano ahinya. To Obungu mana e nyerere machuok, dilos nang'o kotenore kod ng'anyo mane oneno odiochieng' manyoro kaluwore koda ina? Ng'anyo manotimore odiochieng' manyoro adawacho ni ma Kisumo notimore maber. Pinywa mag Luo ng'anyo notimore maber. Jogo manodhi Homa Bay ne gi exercise their democratic right kendo as enshrined in the Constitution Article 37. Omiyo mano notimore maber. Jowa be mane obiro Kisumo be notime e yo makare nikech ne giwuotho kata dhoni ne gitin, ne gin about 10 people to gi present their petition through media to gisomo their petition. Mano is also good nikech petitions gi mane gi present through media stations go and mano yot mondo mi ong'e dwachgi kaka jo Kisumu. Jogo manye otime organ Nairobi to gi jogo mane otime kuonde mamoko. Bende dago erokamano ne Gen Z duto te kuom wuok in their large numbers kendo present themselves in the streets ka gi agitate for good governance. Kendo amor gi Gen Z kabisa kuom gik ma gisetimo because they have pushed for good reforms in this country. Dine Gen Z onge gigo maricho mane nitiere e Finance Bill 2024-2025 de ok oket gi tenge. Omiyo Gen Z osemiyowa platform maber kendo gik moko dhi makare. Omiyo wabro support gi, though ni I'm not a Gen Z, but wabro support gi ka wamiyogi that moral support ka wawacho negi ni gidhi adhiya nyime because vijande matindo gin e teko lweny to joma dongo gin e rieko piny. Omiyo wabro miyogi thuolo. To katieko tawacho niya, Nairobi wang'eyo ni ng'anyo osebedo katimore maber except for few infiltrators madonjo e ng'anyo to ketho mwandu ma oseketi moselos kod osuru mag jopiny. Mwandu manitiere obed ni gin teyni mag traffic lights, obed ni gin chumbe moketi, gimoro amora moketi ma gin mwandu mag jopiny. Ok onego bed ni sama wadhi e ng'anyo to waketho nikech gin gigewa tiloso kodgi kod osuchewa. Wang'o ute mag polis, wang'o court, wang'o ute mag josiasa. Wan wamor ni Kisumu ka kata wasebedo ni wadhi e ng'anyo e Luo Nyanza, onge ot moro amora ma jasiasa mwasewang'o. Onge gimoro amora obed gari mwasewang'o Kisumo ka, onge gimoro amora marach mosetimore ahinya apart from wang'o ndara. Erokamano ahinya. To Obungu ang'e ni apise mag UDA nitiere kinde mano wang' e kaunti mano ma Kisumo. Kata kamano, Obungu erokamano ahinya pod wantiere kodi ka. Walosane bende kotenore kod lal ma bende noneno odiochieng' manyoro. Nyakwar Mgajwang' e kinde ng'anyo mano mar sundo piny owacho mano mar higa mokalo kaluwore koda report. Ji mohewo 60 nolalo ngimagi Nyakwar Mgajwang', ji mamoko mohewo 60 bende ndachgi ne pok ofweny nyaka sani. Kopogore gi mano, ji mohewo 600 bende noyudore hinyruok, noyudo hinyruok makoni kod kocha. Odiochieng' manyoro Nyakwar Mgajwang' e kinde ng'anyo makamano, report ma bende chopo ma bende wang'e ni odiochieng' ka medo landore wabiro bedo kwang'eyo report makende. Nyaka sani ji 9 Nonegi e ng'anyo mar odiochieng' manyoro. Ji 400 noyudo hinyruok ma koni kod kocha, ji 60 bende nomaki e kor gwenge mopogore opogore. Biashara iwacho ni ohendni mopogore opogore bende nitiere jok manodonje ma olut ma okwalo. Aparo ni walose mano to thoe ma bende noneno nyakwar Mgajwang', nitiere moko kuom oganda ma bende nok owuok oko kata mana mar ng'anyo. Kuom ranyisi nitiere Chukdar ma bende nonegi Stima Plaza. Iwacho ni stray bullet noyude kanyo. Nitiere milome ma bende noor gi jo Stima Plaza mano mantiere e kaunti ma Nairobi kaluwore kod tho manojuko chukdar margi e lai mare mar tich. Aparo ni wakili wachake gi kanyo. Seyo koro dhi ne ng'a kae? En awacho ka chako ni seyo dhi ne gweno to seyo dhi ne ogwang'. Analogy ni atiyo kode ka wang'iyo the aftermath of these protests. Police osebedo ka tiyo gi ngufu mang'eny e repulsing mar protesters. And ma en gima osetim ma waseneno for a very long time. Iyudo ka nitiere ng'at ma is unarmed, ng'at ma ok okel koko moro amora. Tiyudo because of frustration, igoye bunde. Mano e gimomiyo wan kod Independent Police Authority, IPOA, mondo ong'i ane kaka inyalo kawne askechego okang'. The other thing ma bende we also have to appreciate ni nitiere jok mawuok oko with a sole purpose mar looting. Kendo police gi responsibility momigi gibedo ga overwhelmed at such times. Nineno ka nitiere polise manyigoyo, nineno ka nitiere polise manilawo, nitiere mama moro ma polis manyaneno kogo wiye manyonindo piny e lowo. Koro nitiere goons ma have infiltrated the protesters mar causing anarchy. To in the process mar repulsing them, iyudo ka there is a lot of excessness in the police. Gima nyalo kwayo en ni the law should take its course. Kendo polise moyud ka o violate their mandate kata otiyo gi ratiro margi marach onego bed kimako kendo idonjo negi. Nikech every person ma otimo kosa moro amora, obed ng'anyo, obed nek, obed makosa moro amora, chik oyiene mondo omake, mondo otere e doho, mondo odonjne gi ketho. Kosedonjne gi ketho, ibiro kume kaluwore kod gima pend chik wacho. Koro ok en gima kare mar polis kawo chik e lwete kendgi mar nego jang'anyo kata japiny. The best ma ginyalo timo en ni gimak jogi mondo gidonjnegi. Nikech kwan ma kamagi bende osebedo kata mana ka medre, nikech mana kaka nosewacho ni odiochieng' ma kawuono bende wabiro ng'eyo motuo gi manumu kaluwore kod hinyruok gi thoe ma bende noneno. Kata kamano report odiochieng' manyoro bende Kenya National Human, wacho ni Kenya National Commission on Human Rights bende nochiwo report ni ji 8 manotho notho e counties 6. Iwacho ni duto te ma bende notho kaluwore kod hinyruok mano mar magina. Iwacho ni 2 nowuok e county ma Machakos, 2 e county ma Makueni, 1 e county ma Kiambu, moro bende 1 e county ma Nakuru, 1 machielo e county mano ma Nyandarua. Chutho chutho ok anyal support police killing. I know nitiere very very unfamiliar circumstances, kata very extreme circumstances, ma police may be forced to fire a live bullet, especially if there is a threat to his life. But tiyo gi live bullet kuom jang'anyo ma is not attacking you, ma is not threatening your life. Ing'e ni nitiere proportionality e loka. Ni kopo ni agoyi gi kede, ok owinjo in igoya gi nyundo, onego igoya gi kede. Kopo ni apadi, ok ikaw beti mondo ichadhago. Koro proportionality ni en gima sani nyaka wang'i ane ni ere kaka wanyalo tede ei police force ka. Nikech police force wasebedo gi enmity mang'eny from since time immemorial. Nikech police ng'iyo japiny kaka aduine. Japiny bende ng'iyo police kaka aduine. Koro sa asaya ma giromo en rakruok. Koro e sa rakruok ni weche mang'eny jatimrega. To gimoro achiel ma nyamor godo ni court nyocha rule in, I mean, in the aftermath of 2024 finance bill protests ni ok wab neno, ok wab dwaro jok madhi e protest gi civilian kata gi unmarked vehicles. For the first time nyoka neno. Koro I think that one is some Obila naneno kata mana e gazet, obila bende niseyo ni na gionge name tags, na gionge, moko kuom gi norwako hoods, moko kuom gi norwako mask. Akane chik to wacho nang'o? Mago te nogol nowach ni police nyaka bed ni en gi tag. Police nyaka bed ni easily identified ma kopo ni otimo makosa, inyalo wach ni mae police. Ing'e ni thothne polise marwako mask gi gin ema gineno ka gitimo timbe njore gi ahinya, nikech you cannot identify them. Giketo hood nyaka malo koni, koro idwa identify ne gi wuochene. To ma kitere e court, it's something ma can be very difficult unless maybe a ballistic report otim. Koro it's true ni they have not, they are not yet there, but at least to a given percentage, nikech the greatest mayhem mane bedo ga coast ne en ga gi civilian police officers gi mane ndhi andhiya ji to giteri unmarked vehicles to gilal kodi to gidhi gitochai. But at least nyoro ok waneno magi e streets. Ang'e ni pod we are in progress, and I have a lot of trust in the current cabinet secretary. Ang'eyo ni with a lot of with, a, with, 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 a, with a lot of push ma jopiny push goni and with a lot of the laws manitiere, we should be expecting a more sanitized system as compared to the system wasebedo go chon. Koro we are not yet there, but at least we are making strides towards Erokamano that ahinya. Te place. Kinde ma bende waloso kotenore kod rochruok ma bende noneno odiochieng' manyoro chal mar Kenya bang' ng'anyo e kaunti mano ma Nyandarua e gwenge mag Ol Kalou, noneno ka ne nitiere rochruok nyakwar Mgajwang' mago mag arita kwe. Asenyisi kanyo kaluwore koda report mano mar Kenya National Commission for Human Rights, ng'at achiel nowito ngimane e kinde ng'anyo ma kamano. Kata kamano, nitiere geche buora manowang' e kaunti mano ma Nyandarua, ahinya ahinya e gwenge mag Ol Kalou. Iwacho ni 26, iwacho ni mtokni nyamburko 26 mago mag sirikand kaunti ma Nyandarua ma bende nobedo packed noyieng gi mano Ol Kalou sub county, apises mag Ol Kalou sub county nowang'gi 21. Iwacho ni of them were functional while five were grounded. Koro kendo iwacho kanyo ni motorbikes mago apiko 18 mag kaunti no bende nowang'. Bilian nywand mano e kinde ma bende iloso bende. Ok anyal loso e, ok ang'e issues manyo nitiere, nikech ng'anyo ni bende nitiere gimiluongo ni underlining issues. Nitiere jok ma they've been pushing for something maybe in the county government, gonyo gidwaro ni mondo nitie kaka nyathi ywak ga to koro ok anyal ng'eyo gima nyoro odhi nyime e county ma mar Nyandarua, and hopefully benye kaka wakili owacho, jok ma matimo anarchy, jok mamiyo ng'anyo ok bed ng'anyo, onego bed ni deal kodo kaka yo moriere. To an sama duogo chien apacho mana nu en one year since nwantiere nwawuok e ng'anyo, to kata kapod kwayanyo gweno, pok wayanyo gwang', onego wang'i Wayanyo koso waseyo? En seyo. Ah, wan nini, aparo ni Ugenya wacho ni yanyo gwang' Opogore. yany gweno. Ai, opogore. Koro sama yanyo no gwang' odhi to gwang' emomako gweno, tipenjo ni gweno to odhi timo ang'o no kuma nende ogwang' nitiere. Koro kapok wayanyo gwang', onego wang'iye nu ang' momiyo wan kaka ni. The last one year, have we been able wabed piny mondo wang'i watum gimiluongo ni soul searching, wang'e nu issues manene jo Gen Zs obedo kodo last year? We nyoro lemo no dobedo abeda lemo malemo kane bedie maybe half mag issues manene jo Gen Z o raise last time osebedo dealt with. Lakini kanene pod kobedo emomiyo podi wach mar dhi ng'anyo nyoro ne ni lemo no en mana chiwo platform mar reminding government ni gik manokelo e street ka next year bende pod biro bedie ng'anyo mar reminding the, mar rapar mar joma noneg nyoro, joma noneg the previous year. So sama pok wayanyo gweno, onego wabed piny bwapenjre nu to gik manene wakwayo, the asks, nikech Gen Zs nene nitiere kod asks mage, reforms mag asks kande nobedo shelved nikech ne nitiere comfort moro mobiro kose nitiere Ka noketgi e intentional tim. Intentional process ama structures ma jo Gen Z nyalo bet piny wacho ni enyewe wadhi street, wadhi toyo gik moko, but waseneno ka sirkal temo ka onge to ng'anyo manyoro no, an gadier ni pod gibro pango mana moro nikech one, they achieved their goal. Biashara nyoro obedo stopped, onge gima nyoro, gima nyoro timre. Ata kata jo kata ka nyoro ok gichopo State House, kata nyoro onge, but they achieved their mission. Number two, awacho wach mar police. Nwaneno maler kabisa ne bed ni onge ng'ama nomako picha jaus mask kigoyo bunde ma oting'o mana mask e lwetgi. Mano en reflection mag gik madhi mbele e police reforms. To bende ka police kano bende en yany gweno yanyo gwang'. Polise king'iyo conditions ma polise bende nitiere, king'iyo kaka gidak, king'iyo salary ma giyudo, king'iyo gik ma gigo through, psychological, mental support ma gi need, en ng'at ma sama imiyo bunde to paro mana shida ma en kodo chien, sama imiye bunde to paro mana loans ma en kodo. To mar obilano bende ne nitiere aput ma bende notelnegi kod ogai machon mar doho mano David Maraga, mano mar keto lai makare mar obila. Dibed ni tich bende notamogi. Maraga en achiel kuom jogo eko ma bende waneno. Sirkal reforms wadwa timo maneno wabet piny maber sana, wabed kod opinions gik midwa tim, implementation zero. Koro kata mani police, there's a time mane nadhi dala last year to nomakwa go polise e speed, to kane wabet kwago mbaka to nene giywak nwa ni ng'eno medwa 3000, to from 3000 no sirikal kendo ywayo kuro 6000 mar housing, ma kata mana polise go ng'eny gi ok mor kod gik matimre nini, but en since nyaka gi nini orders, seche moko bende ineno kama gi sabotage kata sirikal, nikech king'iyo yo manene ojana chon negie to sama nene inege no oyudo ka ji odhi streets ka push for reforms ma mako jok manene onego ojwang'. Koro onego bed ni and from where I sit, I think kaka piny, kaka president onego bed obed piny mondo ong'i picha manyoro, obed abeda piny kama entiere kende to ong'is jogen play na e videos manyoro mondo ong'i kaka ojende nyoro nitiere e pap, kaka ojende nyoro nitiere e ndara, to penji eno kama nitiere kaka president. Magi e jok ma strength mar foundation mar country. Bende nitiere gik manyalo timo manyalo kelo lokruok manyalo wilo kaka ojende gi ng'iya. Erokamano ahinya. Ang'e ni sa bende kapok ong'adwa thuolo. Obungo kintiere e kaunti ma Kisumu, wach machielo ma nyaka walose en kaluwore kod dissemination of information gi dho ngere, kaka weche mopogore opogore keyore e mbui, keyore e wang' jowi, obed kata mana nyakalondo mopogore opogore. Odiochieng' manyoro nwaneno kanyo ka Communication Authority nogolo koke monyiso ute fwambo mar mondo mi kik nyis tipo achiel kachiel. Aken pachi kotenore gi mano en ang'o? Wakili wantiere oro ka biro bedo ka nyisowa chik ma bende Chacha Mwita nokadho odiochieng' manyoro mar mondo mi od fwambo. Wang'e ni od fwambo mar KTN, K24 kanyakla kod NTV bende nolor kaluwore kod nyiso tipo kata bed ni siem nosegol. Obungo. Adwa wacho ni access to information is en a right mar japiny kendo en gima obedo captured e constitution ma Kenya. Article 35 of the Kenyan Constitution stipulate very properly kaka japiny onego bed ni yudo information. Information wayudo kokalo kuom media, mainstream media, to wayudo kokalo through the social media. Therefore, loro nwa kuonde ma wayude ripode kaka jopiny, mano en okang' marach ahinya, kendo a condemn the Communications Authority of Kenya for such actions manye gitimo, kendo owacho gi lo jogo gi duond jogoruok ne ratiro mar oganda piny Kenya te ni wan gi ratiro mar yudo information, kendo piny ok onego bed ni bedo mudho nikech katiba manyien masani omiyo jofwambo ratiro mar kaka gitiyo, kendo gik ma jofwambo osebedo katimo osekonyowa mathoth kaka oganda in terms of yudo the right information mar gik matimore e tunge piny, kendo wamor kabisa. Wadwa wacho ni odiochieng' manyoro, that action mane okaw gi Communications Authority of Kenya wakwedo, kendo adwa chung' gi doho e yo mamalo kwawacho ni doho nyotimo gimowinjore mar keto kando chik mane okaw kod Communications Authority of Kenya, nikech gimomiyo mano nyaka bedi Kenya wa kaendi wasedongore kaka piny. Pinywa niendi wan gi katiba manyien 2010 momiyowa ratiro ma wayudo godo information, unlike chien mane wantiere gi katiba machon. Mane gik moko ne nyalo timore atima e mudho to jopiny ne ok nyal ng'eyo gik mane timore e mudho. Omiyo wawacho kaka jopiny gi duond jopiny ni nyaka wan gi ratiro mar yudo information, wan gi ratiro mar pass information, kendo social media osekonyo mathoth kabisa in passing the first hand information ma jopiny yudo. To TV kaachiel gi radio, mainstream media be osekonyowa kabisa, nikech gito koro gimiyowa proper information kendo exact information ma japiny dwaro mondo mi owinjie konde ka konde. Kendo wamor gi gima ne otimore nyoro gi TV waduto ma waneno e piny Luo ka, kaluwore gi kaka nye gikelonwa okang' kokang' gi kaka nye gitimore nyaka dakika mogik. Koro access to public information, access to information en gima nie katiba, kendo nyaka wa implement the constitution e yo mowinjore kaka chik dwaro. Justice Mwita, mano jang'ad bura ma doho maduong' mamalo dweche manyoro bende nogolo chik mano ne Communication Authority mar mondo mi oyaw KTN, NTV kanyakla kod K24 ma bende nolor. Chik wacho ang'o kaluwore kod dissemination keyo weche? Sharon, kisomo Article 34 mar katiba mar Kenya, ochiwo freedom mar independence of electronic, print and all other types of media. But chikni kata ing'eyo ni ratiro ka ratiro nigi limitations meke. Kendo limitations nie Article 33.2. Abro somo nigo. Article 33.2 wacho ni this right does not extend to, number one, hate speech, propaganda mar lweny, incitement to violence, advocacy of hatred. Ineno. Koro mostly wasomoga katiba nus nus. To katiba is very holistic. Katiba mochiwo ratirogi, bende katiba ni ochiwo limitations mag ratirogi. Kadhi e chik manogol gi Communications Authority, any decision ma ikawo gi any authority must follow due process. Koro it is upon the Communications Authority mar dhi prove to the court before they make a decision ni the reason momiyo ne giloro media en ni media ne propagate propaganda mar lweny, ne o incite for violence, ne oketo hate speech, kata noketo advocacy mar hatred. Mano kaluwore gi katiba. Kaluwore gi katiba. To dong' aneno kare iwacho ni Article 32 kare mar 2 wacho ni it bars the state from exercising control over or interfering with operations of media houses, including broadcasting or dissemination of information. Exactly. Again wacho ni chikno, Article 33 kisome te, owacho gik moningo kik tim ne jo media. Gigo te mineno wach kanyogo nyaka state kik interfere go. Right ka right nigi limitations mekgi. To koro gima wacho niya, e limitations mag right gi, they have to be justified. Koro makosa mar Communications Authority en nochung' ogolo chik without providing a justification mar limitations. Mano e gimomiyo Justice Chacha Mwita nochiwo gimiluongo ni temporary orders mondo mi that case obed heard. Temporary orders ok en ga ni case osebedo heard. En mar restoring the status quo ka ing'iyo merits mag case mobedo filed, kasto ing'iyo merit mar the reason kata rationale momiyo the Communications Authority nokawo chik, mokawo okang' mane gikawo no. Koro gima ne Communications Authority otimo ni ne gi act ultra vires, ne gi act without due process. Nikech whichever reasons magiketo kanyogo, they have not called any media house, they have not discussed with the, any media house, even the Editors Guild, ni ma is why we are closing this, and gimiyogi a right to be heard kata a right to Wewe arweyi provide. Mane wiye nikech aneno ka sa bende ng'adowa. To e kinde ma bende wacho ni samoro weche ma bende ute fwambo mago mag nyakalondo kanyakla koda wang' jowi natang'o. Biparo ni samoro media ma itiyo godo kaka rapim kaka piny Kenya bende ringo mar neno kaka gik matimore nikech in bende in okil samoro kiuneno okil udhi gi witnessing wacho ni mae witness kaka nitie kama kama. It is wrong to shut media. Mana gima wacho ni limitations gi must be proved. It is wrong. Seche mili shut media cha, matiende ni imiyo propaganda nyayore nikech media inyalo shate ka to ok ishut YouTube. In fact, nitiere nonro mawacho ni sani information mang'eny ok yud kata e TV. Informations mang'eny yudo e Twitter, iyudo gi e IG, iyudo gi e Facebook, iyudo gi e so many things. The only challenge ma wan go as Kenyans kata in the world sani ni the gine mar AI ni. AI ni. Omiyo ng'ato nyalo create something ma kikete e mbui, jodala kocha wuoni en gima adieri. Gimomiyo ndalo machien ka iyudo kata ka most of us were duped, iyudo kata ka wakili mang'eny nodhi oketo e media ni Eli Joshua obedo shot, but this was not verified. Koro kopo ni media ime ne in ka, for example, ti wacho ni Eli Joshua obedo shot dead, to Eli Joshua ni ya suba ti ikia kata Eli Joshua ni pok itimo verification. Erokamano ahinya. Koro all this katieko, Sharon, Mana mapiyo. all these things nyaka bed ni media nyaka bed responsible. The Communications Authority be nyaka ng'e ni anything magitimo must be within the confines of the law. They cannot just wake up and make decisions. Erokamano ahinya. Bilian, bwo 30 seconds, wachni mogik. Wachna mogik en ni lweny mar institutional reforms ok en lweny mar ng'at achiel, en lweny mar us collectively. Wasebedo kod cases mag corruption mang'eny sana sana. Wasebedo sani waneno kaka public resources bedo wasted, to itimogi mbele mar jopiny, wang' jopiny, to kendo king'iyo ojende mang'eny onge tije. Koro gigi mamiyo ojende mang'eny wuok oko agitate for reforms. Koro an kwayo mara en ni sama igoyo lweny mar reforms kik wabed thenge, nikech reforms gi bro konyowa wate at the long run. Erokamano ahinya. Obungu kintiere e kaunti ma Kisumu bende seconds 30 mar mondo mi wach wachni mogik watiek. Yera akaw thuolo makende mondo ago erokamano ne oganda jokanyanam kamoro amora ma wantie, to adwa go erokamano ne jo Kenya kendo adwa nyisogi ni gidhi adhiya nyime gi kedo. Waked e yo mowinjore nikech piny Kenya ni en marwa. Kik wawang' Kenya, nikech kwawang'e to wabiro koso piny moro machielo mwabodhiye. Wakwayo ni wago siasa mamuol, siasa makelo dongruok, to ok siasa makelo dondruok, siasa mariwowa kaka oganda, makonyo mine, vijana, gi ji duto goganda te. Wakony sirikal mondo oti maber kendo wapak kama ber to wakwed kuma richo. Erokamano ahinya. Erokamano. Nyasaye okony Kenya, Nyasaye okony ogandawa. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo. Mano Sospeter Obungu nyakwar Mgajwang', jakede ratich oganda kendo ker mano mar Kenya Bunge la Wananchi Caucus. Bende agoni erokamano Peter Simba Wasaga, okil Kamaloka gi Bilian Ojiwa kuom chopo ka mar mondo mi wanon piny Kenya mano bang' ng'anyo. Nyakwar Mgajwang', dakika en 37 tok sa 2 mar okinyi. Gi kanyo bende makelowa e giko mano mar twak marwa. Kata kamano ang'e ni Joyce Oduor biro bedo kod welo mamoko chakre sa 3 mano mar okinyi. Gi sani awuoyi kod chenro mar pok opogore. Oritro masani, nyinga Sharon Ong'aw. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj Laktar. Wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Chakre kit ngima joluo machon, Amiyi agwatani wuod jaoda maduong' mondo iluw timbena. nyaka e ngima masani. Onge ka dahol pesa e buchni, nabiro loso go oda. Nyasaye okuo king'iyowa, dok Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wang'a koni taneno nyithindo. Kiny wadhi e nam mondo wane kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech nam ing'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kit gi Dalana ka ok adwari. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my daddy. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigendni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Ng'ama onge pesa awini sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakwar Mgajongo okinyi ma jaber machako arwakini machiegni. Ma en chenro mar pok opogore, chenro mabende akeloni juma ka juma. Okinyi ma kawuono antiere mall kata dukni madongo mong'ere kaka Dynamic mantiere e chuny boma ma Nairobi. Lweta ka ma e kit pok mabende adwaro keloni. Nitiere beads motigodo e loso tigo. Iwacho ni tigo olos godo bracelet. Mae bende otigodo gino mong'ere kaka ankara gi dho ngere. Kata kamano dholuo to waluonge ni kitenge. Kitenge mano mar lawi ka osetwang'ni. Ing'e ni kitenge modong' be inyalo loso godo bracelets kata mana gino ero ma bende irwako e lweti. Mano e pok ma bende adwaro keloni okinyi ma kawuono. Pok ma bende itimo gi nyadendi mong'ere kaka Lorina. Lorina, Yes. machiegni, arwaki ni machiegni, ma en chenro mar pok opogore. Erokamano Sharon. Kwachako, Lorina en ng'a? Loreen en Nyasiaya ma Imbo Usenge. To an iluonga ni Loreen Lonora Ochieng. Amor kuom bedo romo kodi kawuono Sharon mondo wanenre kawuono. Okinyi ma kawuono pok modwaro kelo ang'e ni timo gik mopogore opogore. Nyikwa Ramogi Ajwang' nyalo kata mana neno baskets iluongo ni okepe mopogore opogore ma bende iloso. Yes. Yienwa mar mondo mi walos mana kit pok kotenre kod loso tigo. Donge? Tigo iloso godo bracelet ma kama Yes. to ma bende aneno kiloso godo kitenge. Nyisa mathoth kotenre kod pok mari. Koro ineno Kenya wa kae wan gi tribes 42 to jo-Masai ma wang'eyo emo mae area specialty margi mar loso gi tigo ineno. To nawacho niya adwa kelo ne joga gik moko mabet unique mabecho becho. Ing'e ni wan nyiri waherore, wahero rwako gik kaka gik mabecho becho ineno. To joma dichuo ing'e ni konyiewo gimoro kawuono onyalo kawo kata dweche akia ni adek kapok onyiewo gimoro. Koro awacho niya adwa kelo ne bracelets moko mantie gi tigo to be mwatiyo gi ankara kata kitenge ineno. To bech be mauso gigo nawacho ni adwa uso negi bei ma affordable ma ji tete nyalo nyiewo ineno. Koro mae ma tigo ni inspiration ayudo kuom jo Masai ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso ineno. To an be adwa mondo apuonj jomoko mondo gin be ging'e loso mondo giyud kaka ginyalo Kiwacho ni nopuonji, konyre. ng'ano puonji kata mana mar loso gi, nokawo thuolo maromo nade mar mondo ging'e loso tigo? Koro namanyo Nyamasai. But nyi Masai maloso gi gin kaka deye kamaendi. Koro nomanyna achiel through a friend nikech odak Kajiado kocha ema nobiro Nairobi kae. To adhi ire to ok ogineno ong'isa kaka anyalo lose. Ineno. Mana loso ga naloso gi mae lakini gin mitweyo e wich kama mano be anyalo loso. Kata gi mar tielo. E bracelet mar tielo kaka traditionally mek jo Masai. Be pod anyala loso. Lakini mae mane miya ginene matek nikech of these designs patterns monego watim. Kamano. Mana kamano. Ang'e ni bende ibiro bedo kinyisowa tigo ma kamagi tigo lo kanye mar mondo Tigo gilos ma kama maegi wanyiewo gi e duke Wahindi River Road. River Road koni. Iyudo gi mang'eny. Ma iluongo ni fine bead. Ok en bead wawacho ni mopukore gi Kiswahili wacho ni mwagika. Yani giromore in terms of sizes, girom gite. To quality ne be nitie malo. Koro mae waluongo ni fine beads, wayude duke Wahindi. Nitie duka Muhindi moro nitie Ronald Ngala kae ema kaw gie. To mae to napuonjra kenda. Mae. Kapok odonjo kata mne mano to patterns. Nikech ok en bende gi patterns mopogore opogore. Patterns tigolo kanye? Anyalo wacho niya, ineno mae basic, ineno ki ka, ka timo line maratong ni, mano en aena basic to gi rakwar. Lakini mae apenjra tawacho niya, black donge nyalo donjo gi white. Akaw ariyo, akaw adek ka afuatanisha ka gi giluwore kamano kamano. Lakini koro kobiro kae, mae wanyalo ni wacho ni, akia ni gi dholuo iluongo nang'o, diamond shaped kamae triangular, maendi. Koro kimove kiwuok e, wawach ni mae, ineno ginene ma yellow ni, ma, mae plastic. Ineno mkebe mar mafuta, kisetieko go mafuta cha, to wang'ado. Wang'ade ema watiyogo, mae, mae mamiye stability gini. Mae to waya, lakini ma stability. Koro ang'e ni kae, from ratong ni gi ratong ni, ang'e ni mae pattern madhi keto machalo nade gi mae. Koro afuatilia beads, ineno ka koro king'iyo kamae, abiro atieko gi rambulu ni kae, adhi e rachar. Tadhi e ma orange ni. To koro dong ineno kuma ma rachar ni ochakore, to akwano ineno ka ginene akwano mondo ayud triangular shaped ni atwang'o ni rambulu ni oginene adi kasto kendo adhi ka apunguza punguza punguza to white to be punguza kadok chien koro kanyo minyalo yude pattern Ma koro patterns go ibiro godo gi wiyi. Ibiro go mana e wiyi nikech gin ga patterns mopogore but common sana en pattern ni but wanyalo timo patterns mopogore. To koro miloso machielo en miloso gi vitenge. Nanyiso nyikwa Ramogi Ojwang' ni kapo nono ni ng'ato nitiere gi lawe marom mano mar kitenge. Fundi kik dong' gi kitenge. Kitenge onyalo twang'o godo inyalo bende. Twang'o go gik moko Bracelet. Mang'eny. Nyisa Dong' kote- ing'eyo Mana kamano. Koro mae to no mae, Anyalo makoni mano. Mae stoche to wuok mabor sana. Kana nitie pod e school Kenyatta University koni, dong ing'e ni ka in nyathi school, an awacho ga niya, ka in e campus nyaka mane kuma nyaka iyud gimoro minyalo timo i discover ni an e school anyalo survive nade. Ineno jomoko uso mtumba, jomoko uso wuoche, nyaka iyud kaki ipidhori e school. Ineno nikech jomoko ok ni wazazi bro miyi pesa every weekly. Koro gigi ana anyalo wacho nade, nobiro abira ineno na narwako ang'owa nan gi chon plastic bangles. Wanyalo tiyo gachiel plastic bangles gi chon ing'e ni ne warwako giga kaka nyiri kaw maratong' marambulu mara Kaka white en. Chon ne warwako ga kamaendi but awacho niya anyalo timone nade mondo owuok maber mana timo mokwongo nakia kaka anyalo umo narapa rapa round kamaendi tawacho ni wea arwake kadhi go e class. Koro kanadhi e class kamaendi to ng'ato neno to ng'isa ni adwaro kaka ne nitie no ok ober but ng'ato wacho ni adwaro awacho ni nitie kaka nyaka ng'e kaka anyalo umo gini mondo kik owuok kochanore ochanore ing'e ni the ends mar kitenge ni koro mana obiro abira tatimo atemo nyadichiel nyadiriyo nyadidek tayude ka entie maber. Koro nidhi e mbui E, kata mana nadhi e- mano? ah, ah, chon kata mbui nokadhiye nawuothe door to door dhot ka dhot mar gini adhi Nyayo 1 adhi Nyayo 2 hostels mek nyiri adhi Ngong ineno hostels aduong'o tauso ne ji be pod nauso ausa mana siling 50 no To ne lakini ginyiewo. kaniyudo ikaw adek tamiyi gi 30 gi siling 30 30 to kane wantie long holiday be awuok adhi Maseno jomoko kata ka wuoch bro ng'isi ni ging'eya nadhi Maseno main campus Maseno main, nini city campus nadhi Kisumu Polytechnic hostels mek nyiri nyiri tadhi adhiya tauso mane koro gima noginene gigi kana ng'eyo loso Ma gigi koro ma nyiso ni kata perfect. mana nyakwa Ramogi Ojwang' mantiere e skul nyaka mana losogi to yud godo yuto e skul kanyo. Maber kabisa maber to ing'e ni chon be naloso nyaka earrings kenda e dhot adhi Kibuye jafundi shape na ta aumo gi gigi to kendo achaka nikech kata sani ji ochako penja ni inyalo loso na Tigo, tigo mar ng'ut necklace. Mantie gi ankara ni be nikech odwa ni gi mach mana assignment mosemiya nyaka ang' alos alosa. To koro niwacho ni ilosogi chon. Ok ichako losogi kendo koso koro en mana pok ma bende iyuto godo Nairobi ka Ing'e bende? ni seche moko wan kaka creatives wa reinvent gik moko. pile pile. Nitie design moro ma kata sani king'iyo, aweye kando. Ji be ok nyiewe maybe sani ok penje. Kasto customer moro kendo dhi yudo back 2022 kendo dhi penja niya, adwaro mae. Odhi e mbui, odhi oyudo wacho ni adwaro mae. Kendo kakelo ma oting'e kendo ji chako wacho ni adwaro. Kaka fashion. Fashion kendo seche moko dok chien kendo chako duogo. To oduogo ka wa redesign mopogore mopogore. Mana kamano. But en ena the same thing. To koro Lorina, nikech ma koro itiyo gi Ankara, ma wan be waluongo ni kitenge. Kitenge to koro igolo kanye nikech kang'iyo gintiere kido mopogore opogore mag vitenge. Koro ineno aloso ga bege be, but bege gi ok wanyal tiyo gi material te. Nitie material moko madong'. Koro material modong' gi ema tiyogo mondo kik gimoro dhi hasara. Mago Kik adhi bege hasara. mochwe toke kae. Magi bege mochwe toke kae kaka ma, kaka mantie kae ni. Ineno. Koro mane kaka agini atiyogo modongo ema atiyogo mondo kik wadhi e hasara. To be wang'iyo mazingira be sani mondo wa recycle. Wanyalo wacho ni recycle. Ma koro magi kawo thuolo maromo nade? Koro awach niya, kaloso 60 akawo gimoro 2 hours kende. To materials Tasetieko. igolo kanye? Nikech materials ma Ankara to singiso ok imigolo e kitenge. To koro nitie koro kaka magi. Koro material ma plastic ni tagolo be duke Wahindi. Ineno, gin ema gikele kendgi. Pok aneno magi chon. Chon ne giuso gi ga kata ka mkunji e dukni moro amora. But kane ji oweyo rwako plastic, koro ema ne wadhi e mae. Koro tinde ayudo gi e duke Wahinde. Mana kaka wacho kuma golo tigo gi, e kuma golo e magi endi. To tinde ging'eyo nikech ging'eyo ni an ema kelo, an ema kawo gi sana. Koro gisiko gi restock na. Mae. Koro Lorraine, nikech chenro mar pok opogore, iwacho ni en wacho gi timo. Waselero negi kaka gigi loso. Koro mar mondo mi gine, mar mondo mi gine Lorraine ok wargi, Lorraine ema losogi. Dong' inyisgi nikech aneno ka in gi vitenge moko kanyo. Donge nabedo prepared kawuono. Awacho ni Sharon be nyaka ang' lose. To koloso to wuok go kata rach kata ber. Koro in losnegi, an koro wan ipuonja, ka wasetieko chenro. An to adwa losonu, to Sharon to adwa puonjo mana kae mondo wane ane ni en to creativity ne to chopo kanye. Koro wan gi Sharon kae wadwa loso samples ariyo ma Ankara mopogore opogore. Koro requirements gik monego ibed go e plastic bangles gi anyiew gi ka gin dozen 12 e duke Wahindi, Ronald Ngala piny koni. Onego ibed gi makas, onego ibed gi ma wacho ni ang'o? Foot kata rapim, lakini an aseng'iyo gi pimo gi wang'a. Koro kapimo kamae ayudo en around gimoro madhi inches 2. Ineno. Koro mago ma be requirement. Kasto of course kik wi wil gi nyaka ibed gi kitenge be. Koro kasepimo kamano e korka ng'adoga. Kasto ma iluongo ni glue gun. Unene? Ma iluongo ni glue gun. Koro glue gun ni anyiewe duke mauso art supplies. Kidhi adhiya iwacho ni dwaro glue gun. Gin ginene mopogore, sizes mopogore, but an ahero matin ni nikech anyalo ting'e kamoro amora. Of course sani oliet, dong' ineno kae koro alore. Mano nyiso ni nyaka ibed nyaka gi stima, tayawe. Tamiye dakika matin, en gi stand kamae ochung'. Asetiyo kode ma kata koro owacho ni ok adwa chung' kawuono. Lakini stand ni emochung' go seche mitiyo ero osechung'. Koro imiye time matin mondo melt. Koro mae wawacho ni glue stick, mae stick. Koro liet ni ema melt gini. Koro ema wuok gi kae ema liet. Dong' ineno osechako wuok. Koro mae ema tiyogo. Koro mae ema waluongo ni glue gun. To matin ni nanyiewe 400. Sharon, adwa ni mark mae. Mae material. Bende magi be sizes opogore? Mos. Magi be sizes mopogore. Mae an lweta tin, ineno kae. Koro mae nyalo donjo. To mae dwaro ng'ama lwete duong', especially kae. Especially ka. But kosedonjo koro, dong' ineno an odonjo mayot mae. Meaning oduong' kuoma, kating'e kamae odong' kama. Koro gin sizes mopogore mopogore. Koro wadwa chako gi Sharon. Ahero kaka iwacho ni idwa chako kod ok Adwa iwe chako chien. kod ok awe chien. Ok awe chien kawuono. Nyaka Sawa. en be opuonjre gimoro achiel kae. Koro Sharon, wang'iyo dong ing'e kaka ankara kitweng'o nitie iye gi oko. Koro mae e oko, mae e iye. Koro gi iye ni kowuok gi oko tatere gi iye. Akunja akunja matin, ineno matin kamaendi. Tabiro takawo bangle na ni takete gi iye. Ineno kuma akunjo gi iye no ema aketo gi piny kama. Ero miya material kapok wiye owil. Aya. Adwa ni kunj kendi koro. Mak ma, mae madwa miyi. Sawa. Ehe. Mae iwacho ni ka iye, iye to kae oko donge? Yes. Koro iwacho ni akunjo kama. Ah ah. Kama. Donge koro mae mae donge ineno iye, mae oko. Koro from oko kama. Oko kadhi iye. Eh, kadhi iye. Ija lefti. Nenre. Oko kadhi iye. Kamano. Eh, kamano. Kama. But ber kikunje kobiro gi koni. Ineno kama, kama. Side ni Kik abed mantiere ni. ja-left. Aya. Kamano, eh bas, iseyude koro, kamano. Loke gi piny, kong'iyo piny, kama. Aya, kaw ginene ni, bangle ni kama, kete konindo gi piny kama. Kawuono tek koda. Kamano. Koro lweti ni, ma. Mae. Eh, emomak kama, mak ka. Donge isemako? Imake? Amako. Nyathiwa, lweti ni. Ineno Mae ma? mamako. Eh, mane madwa ni mondo imakgo. Emonego mak. Aneno kobado ng'iya. Eh, kamano. Onego mak kama. Donge isemaka? Kamano. Donge ineno iendelea? Kamano. Tere gi piny. Aha. Mamake godo no. Yes, kamano. Kawe gi iye. Bas. Isekawe gi iye? Kendo iendelea mana kaka ting'e kamano. Kendo umgo bi bi gi e dhoge, kabiro e dhoge. Kamae, ehe, kamano. Kendo ichak Gi iye isoye kende. iye. Ineno gimomiyo akunjo kae. Dong ineno kae ne wayiecho. Dong ineno mae ending. Koro wadwa funika bad ending ni. E gimomiyo mondo owuok koumo side moro ni. Koro dhi adhiya kamano nyaka itieki. Okay. Eh, dhi adhiya kamano nyaka itieki. Aneno kasemako mit. Tikas, ikaza, Akaza. eh, ikaza mondo kik Nyaka ride. Nyaka ride, ride, ride. To Mano glue ni dholuo. itiyogo ka sadi. Glue ni wadhi tiyogo ka wasetieko. Ka wase wachopo ma waumo kaendi ni korka wadhi ng'ado ma excess korka watiyo gi glue. In ing'e ni iyudo materials gi nikech okapu miloso. To ng'at madwa chako samoro tim nang'o? Dhi ka fundi, odhi okwany. Ineno ka kata ka funde funde gi tinde ge ni jok mi gigi nono. An kana nitie skul ni miyaga nono. Ikwanya Ineno kwanya. akwanya kwanya ni miya nono. But tinde kidhi ka fundi kata kimiye 300 obro miyi pieces ma mabet dongo minyalo tiyogo, ming'ado mitiyogo. Ineno. Koro idhi adhiya ka funde ting'ise ni konyalo konyi gi modong'. Pieces Eh, modong'. pieces modong' emitiyogo. Ma tinde funde uso gi ok migi nono. Tinde ok giuso nikech gifwenyo ni wan waloso go wuoche, waloso go bege, earrings, kata pieces ma mobedo joined gi loso duvet covers, throw pillows, ineno? Eh, fleeces or blankets. Tinde gigi nene, e gimomiyo tinde giuso. E gimomiyo be tinde ng'ato kodhi otwang'ne nango openjo fundi ni pisi moro nodong' mara nikech en be odwa tiyogo kamoro. Koro tinde kata fundi, chon fundi ne nyalo dong' gi material ni mang'eny. Lakini tinde ok ginyal bedgo ni ng'ato penji ni idwaro idhi tiyo gi material maromo nade mondo modong' en bo odhi otwang'go gimoro kendo. Dhano oseriekore. Dhano oseriekore. Koro Manyiso ni tinde- kata mana ka ng'ato nigi material ma kama, kosetwang'ne godo kata law inyalo twang'ne godo Eh, kata to bang'e. okelo. Okelo to ambe anyalo losone. Anyalo losone ka mach gi bangle. Koro ineno nyaka mae ka wadhi matin. Dong ineno? Dong ineno mae? Dong ineno gi mach ariyo gi? Eh. Koro kisechopo kuma isechope no? Eh, koro ing'e ni asechopo. In ema rito mondo ichopi mondo watim gini. Kamoro wakasra, achiel. wakasra. Kasri. Ok ikunj gini. Kunji. Ero. Ero. Wakasra. Eh, kasri. material maduong' koso an aketho material. Ang'e gimomiyo ok adwa ginene ni mondi but mae wadwa ng'iyo sample ne mokwongo koselos. Ah, wawacho wacho adiera, olose maber. Atemo. Ah, follow Dong' aride? instructions maber. Ride be oride. Ok une ka onge moro ma nafas moro modong'. Material Ride ema to pana dong'. yadho. Oh, yes. Only difference ni ineno an kuoma e material emi hadho an atemo tiyo nikech ineno mae onego golna ginene ariyo strip ni onego twang'na bangles ariyo koro gima timo an aweyo spaces madongo dongo an katimo in ing'e ni luwo matin kamae ineno Eh. ka gilure kamae ko join joining gi joining ni an akete mabor matin akete to the edge akete gi kae mondo oum kae in ikete gi koni but owuok maber Owuok maber. Owuok Aneno ka magi maber. wuok gi shape, en gi shape moro. Eh, nikech an aketo gi no, mae be nitie gi shape pattern ne but kadwa ni mondo pattern no go obed wide dong ineno magi gik moko ariyo Oh. material achiel but kadwa ni mondo yellow ni bo nen mang'eny an ing'e ni kaka timo gi age kamae in iluore machiegni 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 e gimomiyo ineno ka ratong' ni wuok ka rachar ni wuok ineno material ni pattern ne te but mari ni abro neno mang'eny sana abro neno rachar gi rakwar gi chocolate mm. Yellow aneno bits bits but gina gina material kuma wuok ginene achiel ineno mano kende tofauti but owuok maber for a first timer anyalo mi Atemo. anyalo mi 9 out Ewi of apar. 10 koro umo kuma wagike umo ni ineno kae koro mae abiro aginene side ni akunjo side ni kendo achako aginene side ni ineno to kasetimo kamano takele gi malo to umo side marachno mm. Dong ineno akunjwa gi te koro side ni ber side ni ne ber koro material modong' ni Ing'ado. aslice gi kanyo ineno koro kase slice gi kanyo dong' kamano koro kae ma wabiro e wach glue gun ni koro adiyo kae matin ineno to dhoge ninge ni liet koro masebiyo matin no ema spread spread kama asprede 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 kama endi dong ineno odhi tuo mana sani kapok otuo taume tabiro taume kama To ok liet. ok liet ok liet dong aketo matin kiketo mang'eny of course nyaka ang' wang'i Nyaka wang'i. iketo aketa ka dot matin tisprede gi dhoge ni nikech oliet obro melt kata ka watimo kama ineno komelt mm. Kae nikech dhoge no to liet dong ineno koro mar Sharon ero osetieko kendo maber saidi otimo maber otimo maber koro inyalo rwako to kendo ne omach gi gineneni Koro arwake Eh, lweta ni. mano Ambe mari lweta lweta koro tin. inyalo inyalo rwako mari dong uneno Sharon oseloso achiel koro ang'o manyalo wach ang'o momiyo inyalo wacho ni ok inyal loso gini Ing'e ni ma ok ochuno ni nyaka ng'ato tiegre ni obi e dukani kae. Kata mana koneno wang' jowi kata kanyo. koneno anena kuma intie atiea inyalo lakini adwa ginene youtube mondo seche moko apost ga tiktok e mbiu ma tiktok mondo ji one to adwa chako keto voice na mondo atimo ne ng'ato step by step nikech an gi customers kuonde te to gin be gidwa gini mondo ging'e kaka gina inyalo loso to kitimo kamae be imiyo ng'ato ginene mar yudo mare eh, mar loso mar yudo pesa ne matin tin ineno eh. Ma iwacho ni kiselose kama kaka mara ni koro maloso ni en ena 50. An auso 50. 50 ni e bei ma kinyiewo mang'eny kata kinyiewo matin. Mm. Mondo in be inyalo dhi uso kendo. Yeah. Challenges bende ok dakosi nikech an aloso achiel ni to kaka nanyisi nitie kaka ka ng'ato winjo. Eh, nitie kaka ka kata an be mokwongo ing'e ni gimoro amora ok bi mayot. Gimoro amora ok bi mayot. Kata in mondo ibi kae uyudo jam seche moko seche moko ginene okethore maybe ubiro kae sound mago technical be challenges ineno koro ema wacho niya onge gimoro mayot to mae nikech in mari mokwongo timo an but kisetimo kata madhi abich kamaendi ibro yudo ka lweti wawacho niya ng'iyogo but sani ibro yudo ka gima kae rami remo nikech pok ing'iyogo Koso mano gik strain manyien kwa mako Eh, nikech kama. strain ing'e ni in kitimo itimo gi nguvu zaidi an ing'e ni a relax an lweta suda suda To koso nitie nikech kaka imake be. aseng'iyogo but ji te ok nyal mako gimoro the same way ok wanyal mako gik moko the same way kaka ng'ato timo technique ne opogore gi kaka jomoko timo ga en komako maybe oneno ni mano comfortable kuome an kamako kama indi aneno ni mae comfortable kuoma koro en ena ng'iruok kiseng'iyo gi mari no e kaka ing'iyogo e kaka ibro timo to an katemo mari no abro winjo ka gimo strain na nikech ji te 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 opogore nitie moro ni be ne wawacho mar tigo ni be maloso. Lakini mae wabro kawuono apuonjou mana loso mae, but ka opportunity moro owuok maber kendo abro puonjou kaka waloso mae, but kawuono watimo mana mae. To machal ma budho. E, mae loso mae loso bro kawa muda matin moingo mae nikech nyaka puonji kaka gigi isoyo gi pattern mago te nyaka puonji nyaka madhi mawatieki to wabro chopo achopa point mawatieko, lakini mae ema wanyalo koso timo chieng'no nikech mae goyo gigi nitie fundi moro be mamiyo mondo en be oyude mare matin. Eh, ineno, but losa losa gini te to waloso to mae be kata ka ok waloso chieng'no be pod ubro ng'eyo ang'eya kaka ilose. Ok otek kam, ok otek. Eh, dong inene kaka entie maber. Maendi. To magi to pesa adi? Magi koro magi auso siling 1000. Ka en achiel kamaendi auso siling 1000. Nikech tich mok ikadhe. Tich mikadhe to beads, fine beads gi bech gi ok yot. Maduong' nikech Eh, nikech nitie maduong' mae 700, mae to 1000. Tatime rangi te kawuono nok yudo rangis go te. Ai, ma Kenya be flag mar Kenya be atimo mantie gi rachar gi maginene kende kidwaro kata rangi ariyo kata rangi achiel gi te atimo. Ting'eni Lorin kono ochako an anyisogi ni wantiere mane mall ma kama inyalo mana nyisogi ni duka ni iyude duka mane gi mbui miyudore. Okay, koro gi jok ma samoro dwaro tiegruok nikech aneno kitimo gik mopogore opogore. Atimo gik mopogore opogore to sani adwa chako train mon at least kachako kata gabich mondo apuonjgi mondo ane ane ka ginyalo konyore gin be. It's a plan that is underway. To an iyuda Dynamic Mall Nairobi. Dynamic Mall nitie Nairobi, CBD opposite Tomboya, opposite Ambassador, sorry, opposite Ambassador, Tomboya Street. An e third floor. Kichopo Dynamic Mall ikawo lift ibiro nyaka third floor, shop ML 151. But basically ka en ga kaka pick up point ineno, but aketo everything here mondo at least client manyien ing'e ni trust issues mek online gi jomoko ng'ato dwa ni mondo obi one mondi korko maybe onyalo nyiewo ineno. Koro ma en ena mostly pick up, but kata kiwuotho idonjo ka ibro yudo ayuda pod gigi, lakini sana sana ji nyiepo e mtandao ineno. Koro kanyo endi mtandao unyalo yuda e TikTok en Mama Mona Crafts, IG be Instagram that is Mama Mona Crafts, Facebook Mama Mona Kiondoz, kanye kendo YouTube ema pok ginene podi, Twitter buogaga koro mano wanyalo weyo. WhatsApp. Mondi, but WhatsApp iyuda gi namba ma 0713 508715. Okay? Kanyo minyalo yudo to mano be namba mar WhatsApp ema unyalo yudia. Koro kidwaro gimoro tinyalo kata screenshot seche mang'i ineno ti screenshot kata part no kata kaninene e simu kata kanye kata e TV goyo agoya gi simu tinyalo orona e WhatsApp. Mano miya tich mayot mondo ng'eyo ni ang'o midwaro. Koro aoro ni gimidwaro in line with that. Kata ng'at man nigi design kata be man nyalo ma di design onyalo loso kata ka in gi kitenge moro nyalo biro abira kae tioro atero kim, a deliver kumoro amora te. Siaya, Migori, sorry, Bondo, Bungoma, Mombasa, kata ka in Canada, UK sani miya order. Lorin, adwaro mar mondo mi ijiw ahinya ahinya nyikwa Ramogi Ajwang' maneno chenro kiny ma kawuono. Wanyalo bedo ni gin rowere, mine oko kacha kata mana wuone. Kaluwore gi pok ma ng'ato nigo. Ineno pok mar in kelo ni yuto. Koro ing'e ni seche moko kana ang'iso madhe nadwa timo gini full time no komor dong ing'e ang'eya kaka gintie nikech oteri e school, oteri campus, graduate maber to ok idwa tich mar office. An amor ka ji yudo tich, but sani wawacho wacho adiera tije sani yudo tek. Koro kaka vijende kik idhi adhiya school ning'eyo ni kisetieko idhi yudo tich. Chak itembe ng'eyo gimoro manyalo miyi pesa. Ineno kaka an sani mae full time, mae gima chulona gik moko tetete ineno. Koro kanang'ise of course nokomor, but kaka nonena mokwongo kaka nonena kadhi onena e mtandao onena nadhi maber, oneno ka customers mawuok oko loka biro. nomiye mor. Ineno, mochako wacho niya, ma kata dang'eyo chon, kana ne ni kanilosonaga gik moko, nikech nalosonaga gik moko matindo tindo, matindo tindo, to omor korwako. Kata gikagi, orwakoga kendo maber. Kaka entieno, orwako. Mek magi, kaseloso alosa design manyien to dwaro. Koro anyalo wacho niya, kata kitero nyathi e skul to, kata kinene kapod otin to ineno ka gima otang'o ni ka gima nitie gima onyalo loso mopogore gi gima idwa ni mondo odhi otim e skul. To kiki ginene, kiki owacho nade? Kik ikwere. Inyalo supporte mondo osom asoma, but gima ohero ni be pod otim atima. Nikech an adwa timo fashion and designs. Lakini gimiluongo ni cluster points notama. Koro I end up atimo psychology. But psychology be pod konya. Nikech ang'eyo clients ga, I can read clients ga moods kaka gintie. Anyalo penjo ni ang'o midwaro. According to kaka wawuoyo ang'e ni mae ng'ama muol, mae ng'ama ohero colors ineno konya be. Dong ineno onge kuma dhiye hasara. To timo be anyalo wuoyo gi customers in English gi Kiswahili, Dholuo. Ineno? To English wacho ni mano universal language. Ineno? Koro kiki kwere, miya support manyalore. Nikech wan gi talents mopogore opogore. Loreen, erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma intiere godo. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyanya korom gi ajwang'a, geno mara ni iyudo puonj achiel ariyo adek ma bende inyalo ting'o. Loso tigo makamagi, bangles makamagi yot. Ineno mana loso bende pod nitiere e lweta ka. Iyudo mana gik mana Loreen onyisi. Iyudo mana glue gun, makas gi kitenge to mano roma roma. Loreen be in thuolo mano mar tiego gi donge? Ne jok madwaro tiegruok gibi gimanyi kata mana e nambani. Mokwongo ni adhi time free lakini nasekawo ji maybe abich kamano endi 10. Lakini koro mar ariyo maybe koro ema anyalo chako chajo jomoko nikech nyaka nyiew materials be. But mokwongo wadhi time atima nono kamano endi but mana Nairobi kae. But ka nitie ng'ato ma ang' ginene kawuono anyalo kawo ji 5 kendo mantie Nairobi. Tadhi puonjo gi nono this first round. Erokamano ahinya. Ikoro mga ti gi thuolono makare. The first 5 Loreen wacho ni dhi puonjo. To ibed Nairobi, ibed Nairobi tafadhali, bed abeda Nairobi mondo yudo miyowa tich mayot. Waroma roma kae to wadhi wabet Uhuru Park kachacha to walosa losa material tetete dhi bedogo. Ineno, adhi bedogo to koro joma biro biro next koro mama biro ginene gi nitie pesa fulani mondo gichul mondo anyiewgo be material. Aya, nyakwar Mgajwang' onge mang'eny madabedi gi kanyo bende makelo e giko mar chenro mar pok opogore okinyi ma kawuono. Ne ji duto te madiher mar mondo mi puonjre loso bangli, loso stadi, loso Loreen nigi mwandu mathoth ka, kata mana loso kaka iloso iluongo nang'o kikapu e kind mamoko, ubuyu wane tol. Orituru masani wanere kendo juma mabiro chenro mar pok opogore biro ni TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi, chenro mikelo kod an Sharon Ong'awo. Orituru masani. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bo-Kaap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mondo iyud wendani kaka Skiza Tune mari, di mana star 860 star 417 hash. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugajwang' machiegni e chenro mar Mbaka Oromo machakore sani aneno kanyo ka en dakika 17 tok saa 3 mar okinyi kendo ang' wadhi mbele kod chenro mar Mbaka Oromo nyaka ang' omol kanyo saa 5 mar onyango matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugajwang' antiere kae okwongo mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo mago weche mwaluonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono e kor gwenge duto ma pacho kae. Weche minyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiendgi ibiro bedo ka ineno kendo iwinjo weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono kochakore weche manyien mag migago. Ka wachako chal mar fwambo nyakwara Mugajwang' otudore kod ikruok ne mano odiochieng' ohelni matindo e pacho kae. Kodiochieng' ma kawuono jatend migawo mochung' ne wechego mag riwruoge mag saga kaachiel kod ohelni matindo mano Wycliffe Oparanya odiochieng' ma kawuono biro bedo ka oromo kod ute fwambo mar mondo mi gine kaka ginyalo twak otudore kod chal mar ohelni matindo e pacho kae kaachiel mano motelo ne yango odiochieng' ohelni matindo odiochieng' ma kiny. Ka bende romo ma kamano biro bedo ka timore e magawa moro mano buore Nairobi kae mar mondo mi gine okenge mopogore opogore ma inyalo ket piny mar jiwo ohelni matindo e pacho kae kata mano mong'ere kanyo kod dho ngere ni medium and small ni MSMEs. Mago ohelni matindo e pacho kae. Chenro ma kamano wabedo ka waluonu achiel kachiel kaluwore ni owinjo bed nochakore kar saa 2 mar okinyi ma kawuono. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono otudore kod kwanyalo mana yudo wach machielo otudore kod odiochieng' kedo kod yedhe mamero ji e pacho kae. Kodiochieng' ma kawuono mano ibobed ka ibago nyasi e counties mopogore opogore e kinde ma koro piny Kenya riwore kod pinje mamoko e kedo kod yedhe mamero ji e pacho kae. E kaunti ma Mombasa, gavana e kaunti ma Mombasa mano Abdul Swamad Sharif Nasir obobedo kotelo ne jopiny e kaunti ma Mombasa e odiochieng' kedo kod yedhe mamero ji. Ka bende kaunti ma Mombasa gibiro bedo ka gintiere kod wuoth mamuol ma bende biro bedo ka chakore wuoth ma kamano biro bedo ka chakore Treasury Square kendo gibiro bedo ka gidhi achiel kachiel nyaka Mama Ngina Waterfront. Wuoth ma kamano owinjo bed ni chakore kar saa 2 mar okinyi. Nyalo bedo ni nyaka sani ne gisechako wuoth ma kamano ma bende gibiro bedo ka gitimo e yor kedo kod yedhe mamero ji e pacho kae. Kopogore kod mano, bende kaunti mano ma Kisumu mano nyasi mar kedo kod yedhe mamero ji ma iyango odiochieng' ma kawuono biro bedo ka timore Obunga Grounds e kaunti ma Kisumu. Jofwambo magwa manitiere e kaunti ma Kisumu biro bedo ka luonwa chenro ma kamano. Ka higani ma kawuono en chieng' tarik 26 dwe mar 6 higa mar 2025, thuon wach mano mar odiochieng' kedo kod yedhe mamero ji en kanyo ni the evidence is clear, invest in prevention. Mano e thuon wach mar odiochieng' ma kawuono mar kedo kod yedhe mamero ji ma ibobed ka iyango e counties mopogore opogore ma pacho kae. Kopogore kod mano, e kaunti ma Mombasa, wach machielo ma bende waluonu en kotudore kod romo mano mar jokanyo e sekta mar limbe e pacho kae mabiro bedo ka timore e kaunti ma Mombasa, kata stakeholders manitiere e sekta mar limbe odiochieng' ma kawuono gibiro bedo kod romo e kaunti ma Mombasa. Jafwambo marwa George Aoko manitiere e kaunti ma Mombasa biro bedo ka luonwa wach ma kamano achiel kachiel. Wach machielo ma bende waluonu e kaunti mano ma Migori, okinyi ma kawuono jafwambo marwa e kaunti ma Migori mano George Juma obiro bedo ka oluonwa chenro mano mar chiwo chanjo mano mar kedo kod tuono mar kachocho kata gino miluongo kanyo ni bilharzia deworming exercise mabiro bedo ka timore e kaunti ma Migori. Ka bende chenro ma kamano biro bedo ka timore e wards 4 mayudore e kaunti ma Migori, kama koro landruok mar tuono mar kachocho kata bilharzia jathoro bedo mang'eny ahinya e kaunti ma Migori. Ka bende wards 4 go oriwo kanyo Muhuru Bay, wantiere kanyo kod Wiga, Kalera kaachiel kod Got Kachola wards e kaunti ma Migori, kama ibiro bed ka ichiwo yath mano mar kedo kod tuono mar kachocho kata bilharzia e kaunti ma Migori. Ka odiochieng' manyoro chenro ma kamano ne ochakore Muhuru Bay e kaunti ma Migori kata e ward ma Muhuru Bay e kaunti ma Migori kono. Ka bende jogo migeto ahinya te chenro mar chiwo yadhno mano mar nego kute mag bilharzia, igeto jogo ma nitiere kind higni 5 kadhi malo. Omiyo ka in gi nyathi ma nitiere kod higni 5 inyalo terogi kuonde mopogore opogore kama koro ten kaunti mano ma Migori ochake chenro mano mar chiwo yath mar kedo kod tuo bilharzia kata kachocho e kaunti ma Migori. Ka bende nyaka sani yangore ni Migori County e achiel kuom counties ma pacho kae ma koro nitiere landruok mang'eny ahinya mar tuono mar bilharzia. Iwacho kanyo ni Migori County ema koro telo kod atamalo 18.9, mano kaluwore kod kwana kata statistics mawuok ka migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae kaka achiel kuom counties ma tuo bilharzia ng'eny ahinya. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori kono George Juma biro bedo ka luonwa wach ma kamano achiel kachiel kendo matut wabiro bedo ka wakeloni e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. E kaunti ma Siaya, wach mwaluonu en kotudore kod wechego mag kedo kod lwenje mag kit chwech. Ka apisi mano mar MCA ma South East Alego komakore kod riwruok mano ma ok mar piny owacho e kaunti ma Siaya mano motis ni Haki Kwetu, odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichako chenro mano mar tiego jopiny yore mopogore opogore mag kedo kod lwenje mag udi kata lwenje mag kit chwech kaachiel kod gino miluongo kanyo kod dho ngere ni triple threat. Wang'e ni triple threat en gigo motudore kod wechego mag gamo kute mag ayaki, wantiere kod gamo iye mohiu kaachiel kod lwenje mag kit chwech. Ka bende magi duto biro kaluwore kod nonro mayango nok mar kuonde reso jogo ma oroch ratichgi ema koro osebedo ka thiro lwenje mag kedo kod lwenje mag kit chwech ahinya ahinya to e kaunti ma Siaya kono. Mano e wach ma jafwambo marwa e kaunti ma Siaya mano Steve Biko biro bedo kaluonwa achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' weche to podi thoth mwaluonu odiochieng' ma kawuono. Ahinya ahinya to kotudore kod gigo manotimore odiochieng' manyoro kama rawere mag Gen Z nowuok oko ka ging'anyo. Ka bende nyaka sani nitiere tesende mag obila mopogore opogore ma bende odiochieng' manyoro ne owang' kata ne oketh gik moko e tesende obila ma kamago odiochieng' manyoro e kinde ng'anyo mano mag rawere mag Gen Z. Nitiere tesende mag obila mago 8 ma odiochieng' manyoro nitiere mwandu mopogore opogore mane okethi e tesende obila ma kamago. Mano moriwo kanyo Dagoretti Police Station, Juja Police Station, Villa Post Police Station, Molo Police Station, Rongai Police Station, Matu Police Station, Maimayu Police Station kaachiel kod Ol Kalou Police Stations. Mago gin moko kuom tesende mag obila ma jopiny nomonjo odiochieng' manyoro e kinde ma rawere mag Gen Z ne ng'anyo kendo okwalo mwandu kaachiel kod ketho moko kuom mwandu manitiere tesende mag obila ma kamago. Magi moko kuom gigo ma bende waluonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Ka bende nyaka sani bende koro yangore ni kwan jogo mane owito ngimagi kaluwore kod ng'anyo manyoro bende omedore ma ochopo ji 15 ka nyaka sani wacho ni 400 nohinyore ka 61 to ne odong' kod hinyruok ma koni kod kocha. Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' pod wamedo luonu kendo kuku kaachiel kod tiendgi ibiro bedo ka iyudo e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e to abiro bedo kaduogo kod twak mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira awira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal iwacho ni an adwa ni mondo kawuono opima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4 nights hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa achiel gi dakika 45 otieno. Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ne wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Omandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Tunapiga. Idwa dhawo donge? Oh, oh. Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' e kibong'e ni an. Mama idhi ka polis timo ang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda ka mondo ichaya donge? Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jinsia jinsa. Macha wich kut manikelonwa. Ibiro timo what? Kik kik. Waluong ne polis. Eh, hey, Ayuri. Stop it. Nyar Kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono machakore sani nyaka ngomol kanyo saa abich mar onyango. Okinyi ma kawuono antiere kae kod welo adek, welo ariyo e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka, ka wendo machielo Easter Achieng' jalony e weche telo tudore kodwa achiel kachiel ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Nyakwar Ramogi Ajwang' e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka ntiere kod Tom Nduku janon siasa kaachiel kod Odoyo Owidi ma bende en janon wechego mag siasa. Wadwa twak otudore kod duoko mar ng'anyo. Odiochieng' manyoro wang'e ni rawere mago mag Gen Z nowuok oko e ndara e rapar mokwongo mag jowetegi mago maderom 63 manowito ngimagi higa mokadho e kinde mane ging'anyo ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa mokadho. Odiochieng' manyoro e kinde mane giwuok oko mar mondo mi ging'any, nitiere mwandu mopogore opogore manokethi, tesende mag obila mane omonji kendo nitiere nyamburko mane owang'i e tesende mag obila moko e pacho kae. Kopogore kod mano, nyaka sani kwan ma wayudo nyaka sani yango ni ji 15 owito ngimagi kaluwore kod ng'anyo manotimore odiochieng' manyoro. Wang'eyo ni ng'anyo makamano ni yango ni ne en ng'anyo mar rapar. Kata kamano, ang'o manyalo bedo ni notimore ma waneno ka jomoko owito ngimagi, mwandu moko ne okethi, moko nokwal. Ang'o manotimore? Nyalo bedo ni nitiere jonjore moko mane odonjo e ng'anyo makamano. Kose rowere mag Gen Z giwegi ema koro lokre rori, koro giketho mwandu e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Nyakwar Ramogi Ajwang' bed thuolo mar tudri kodwa kicholonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Tom Nduku oyawre, ichiew nade kendo machiegni e twak? Achiewo maber. Machiegni. Erokamano. Odoyo Widi oyawre, ichiew nade? Oyawore ahinya osiepna. Nyasaye ma noritna gi mwanduni kod kothi. Amen. Erokamano ahinya. Akeko oseyudo wendo manitiere e kaunti ma Kisumu, mano Easter Chieng' jalony e weche mag telo. Waseyudo Easter. Aya, Easter oyawore, ichiew nade? Kisumu ochiew nade? Wanyalo wacho ni tielo mokwongo odiochieng' manyoro ne waneno ka kwe nitiere e kaunti ma Kisumu. Ne onge ng'anyo moro amora e kaunti ma Kisumu. Ang'o manotimore kata weche olokore nikech ang'o? Easter ka entiere e kaunti ma Kisumu machiegni. Erokamano, Kisumu ochiew maber. To wawacho wach ng'anyo manyoro. Sama wadwa chako wacho ng'anyo manyoro, wadwa wacho niya, the right to picket nitiere, to ne nitiere jok mane odhi mondo gitim ng'anyo kaka gidwaro. To kata kwa wacho kamano, to pod iyudo ni nitiere jok moko mane pod dwa buogo ji. Goods ma wawacho nitiere, mowach nitiere go, gintiere kamoro amora. Ma samoro kata ka gidwa buogo ji, jok mane dwa wuok, gine gitimo gima gidwa timo. To samoro bende ng'anyo mwawacho ni ok en mana ni nyaka iwuog oko Ne nitiere jok manotimo gikgi nyaka e mtandao gi simbe gi wacho weche gi kuonde mopogore opogore. So ng'anyo manyoro Kisumu kata ka niwacho ni okwe nikech ji dwa neno ji mang'eny kanowuok oko to ji kuonde mopogore opogore ji nowuok mondo gitim gikgi mondo giwach ni gima timre ni gin bende ok gimor gi gik matimre ni jok ma kata manotho kata jok mane ibuogo kata Kisumu kondegi. Iwacho kanyo makare ahinya kendo wang'eyo ni odiochieng' manyoro ne waneno ka gavana e kaunti ma Kisumu manongire Peter Anyang' Nyong'o nochwalo nyaka ote mago mag puoch kaachiel kod pak ne oganda jo Kisumu kuom koso wuok oko odiochieng' manyoro mar mondo mi gibed e ng'anyo. Arwaki Tom Nduku e twak otieno okinyi ma kawuono. Aneno ka ibuonjo, akia ni ibuonjo nang'o? Ng'anyo manobedo odiochieng' manyoro ma koro rawere nowacho ni obobedo rapar kata first anniversary mag jogo manowito ngimagi higa mokalo. In korka kodi ne en ng'anyo ma ochomo yo ne ber ka giwuok oko osewinjo bed ni time nang'o? Aparo ni Kisumu be nyo ng'anyo ng'anya en anye gi ng'anyo mariek. Ni nyo gitamore ni koro gin ok gidhi ndara kaluwore gi gik ma gisoneno matimore. Koro gibe nye ng'anyo ang'anya en anye gitamore wuok dhi ndara. Ng'anyo manyoro puonjowa gik mang'eny Sharo, ng'anyo Joyce. Ng'anyo manyoro nyisowa ni koro nyaka wadog chien bwang'e to ji ng'anyo nang'o. Kendo oganda ma koro tindo ni ong'anyo nang'o. Ang'o momiyo chopo kama iye wang' momiyo koro ka giwacho ni gidwa paro ng'ano ma jowadgi ma Nyasaye osekawo kata mokawo yo marach kata ma polis onego kata motho yo mok owinjore. Ang'o miyo ging'anyo bu ng'anyo no chop kama gik moko kethre. Koro kirango gini matut to ng'iso ni sirikal onego odog chien mondo ong'e ni to ere kaka jowa matindo donjo e market mar dwaro tich to giwuok e skul karang'o to opportunities mag dhi nyime adi madonjo to adi madong' to adi manyalo yudo kaka ginyalo yudo tich ma ginyalo timo gi sano. Kok warango mae to pod wabiro chako blame ji ni jomoko gin jokuoye, jomoko gin joma idle, jomoko gin joma inyalo ng'iew. Koro gini ochopo kama koro waaye uru e wach moro mar sijui ni ng'ane okelo ng'ane. Wakuong warang to ere ka dwa engage nyithindo matindo gi through education, wamigi ngima mowinjore. Nikech ka ng'ani en ng'ama idwaro ni kiny oti mondo ichak mi omi tax. To ng'ani ok nyal yudo chieth. Ng'ani ok nyal yudo chiemo e yo makare. Ng'ani ok nyal yudo somo. Ere gimomiyo ng'ani iye kobe wang'? Koro gigi ochopo kama koro warango gini mathany thany. Warango gini matut. Nikech ing'e Nakadi town kabiro sani. Lwasi chalo nade gi sani? Kaneno town gi development manyoso obetie town kae. Ing'e ni area mar Tom Mboya, Moi Avenue, kane wadongo ne en area ma Wahindi ema ne use. To sani jarateng' ma pod tin ema sani use. Gin ema giyawo duke mag uso sim, gin ema giuso lewni, both mtumba, both ma gigolo oko. Magi duke manyokwal nyoro. Wan jo Kenya to jogi mwadwa ni ochul taxes. Ngeche no jogi koro chopo kama nyaka wayaw wiwa, wawe rango gini gi yo mathany thany. Koro warang to ang'o miyo gini timore. To kopo ni wamiyo jogi gima timo, mwang'e ni joma kama nyalo dhi i advanced education. Joma ni university, joma ni TVET, timo diploma. Inyalo migi e yo machalo nade? En nyaka wa open up education system bobed free. Iwinja? Nikech wan gi leaders ma gibe ok gin honest. Koni gidwaro bursary. Bursary bende komigi gibe gipoge marach. Wan go bursary kachako ni kata go bursary kende mar education. Wan go bursary mar constituency. Ward representative dwaro bursary obende omiye. Governor no kode, Minister of Education no kode, President no kode. Ama sindo wakawo pesa to ket kama achiel to o factor in education to wang'e ni wanyalo fund education ma free from kanye nyaka kanye. Mondo koro ng'ano manyalo bedo ng'ama pod nyalo bedo gi rang'iny mamalo onwang' kama obede engage. Koro sirkal chako none ka en e college kucha. Manyo ne opportunity kobiro oko. Gigi kwatimo to ng'anyo biro rumo. Ochopo kama koro an kaka aneno gini, kaka ng'ama osetimo investigation, gini koro wawero bedo cheap. Ni sijui ni ng'ane okelo ng'ane, sijui gini otimore. Gimomiyo nyithindo gi igi owang' kata gimomiyo ji igi wang' mang'eny en thagruok ng'eny to wa levy a lot of taxes. Sirkal nobiro na platform of hope. Hope nochopo kama koro bedo ga maonge. Matiende ni koro ng'anyo ma odiochieng' ma nyoro in kinene in korka kori nduku. Ne en mano mar rapar adiera kose ne en mano mar kwedo sirikal? En mar apar ma ji okelo go wigi to gin go problem ma has to be sorted ma is land. We warwak ane Odoyo Widi, janon siasa bende twak okinyi ma kawuono. Odoyo Widi ka warwaki e twak okinyi ma kawuono. In korka kori ng'anyo mane otimore odiochieng' ma nyoro. Adier adiera ne waparo ni en ng'anyo mabiro bedo mamuol kaluwore ni jogo mane nyithindgi owito ngimagi e kinde ng'anyo mano higa mokalo. Ne gioro nyaka milome margi ka obila ba giyango chenro margi kama gibiro bedo ka gichake ng'anyo margi gi kama gibiro bedo ka gitieke. Ka gin margi maduong' mogik ne en mar mondo mi giyud ratiro ne nyithindgi mane owito ngimagi. Kata kamano odiochieng' manyoro ne waneno gik mopogore opogore manotimore, nitiere dukni manomonji, tesende mag obila ma bende nomonji. Kopogore kod mano bende nitiere wanyalo wacho ni joma nowito ngimagi e kinde ng'anyo manotimore odiochieng' manyoro. Ne en ng'anyo manitiere kod tiende kose koro jopiny owuok awuoka oko ng'anyo, kose ng'anyo ema koro agenda mar ng'anyo nopogore? Ng'anyo manyoro ne en njama migologo President William Ruto. Njama ma ng'ama opango? Njama ma jo opposition opango. Opposition oting'o jomage? Opposition oting'o Rigathi Gachagua, oting'o Kalonzo, ing'egi, en gima jo Kenya ong'eyo. Kik waketh sanwa kwanogi. To wanyalo ng'eyo to nade weche ne- maber. wanyalo ng'eyo nade ni ne en njama ma gin ema Adwa ne ni mondo gipango. ajawacho ga ni kibiro e station gi tiwuoyo kor government to jata chenro ok weyi wach wuog e dhogi. Ber kowe kotieko to diere kanyo donje to koni iwacho kama to ok anene kama. To Aha, koro dhi mbele. weche gi ok ang' nowuog maber. Gimomiyo awuoyo kamano, mokwongo dwa ni ing'e ni jong'anyo manyoro dwachgi ne en ang'o ma gitere nyim sirikal, nikech ng'anyo mondike katiba owacho ni ung'any gi kwe kendo kik uketh gik moko kendo ukaw ndiko andike maru mudwa ni sirikal otimnu muter ne sirikal. Onge ne onge gima kamano. Ncha giwacho ni gidwa ni ging'any kaka rapar. Rapar ok tim gi ng'anyo. Rapar itimo gi nyasi. Kane wamanyo loch Kenya ka ji notho mang'eny kabisa. To kendo bang' kane waseyudo lojno, koro higa ka higa watimo rapar. Wadhi wabedo e stadium, to wawacho weche moluwore gi gima notimore no, to watimo mor to ji adhi. To rapar mitimo gi ng'anyo, mitimo gi turo dukni, mitimo gi go polis madhako gi kidi e wiye ka piny neno, mitimo gi raia go polise gi kidi, mano ok ng'anyo. Mano ok kata ng'anyo, okalo kata ng'anyo ma katiba owacho cha. To kiwinjo ute fwambo to nyocha ka ncha pok ng'anyo chako, to gisiko mana ni ng'anyo mamuol, to ng'anyo to pok ochopo ma gineno komuol adier. To gikoni polis kik dhi keth ng'anyo mamuol, polis kik dhi tim ang'o. To mar ariyo, adwa ni mondo ogandana mar joluo kamoro amora ma gintie tunge luo te, wawe weche moko mag wawo ji ni ng'eyo sirikal onego mi ji tije, onego tim ang'o. Ma ok e sirikal mokwongo. Nitie Kenya ka joma higni 18 notimo education monego bed ma sikunde tie mindiko to pok ondiki. To Ruto ema nondiko ji 86,000 sani. To ji osiko mana gi weche mag moro ji. Mar ariyo, king'iyo joma ne jong'anyo, wang'ni ni onge jong'anyo manodonjo gi Ngong Road, onge jong'anyo manodonjo gi Mombasa Road. Jong'anyo te ne donjo gi Thika Road. Nyisi ni jong'anyo gi ne gia kanye. Mar ariyo, adwa ni ing'e ni polise nowang' stations 8. Stations 8 mag owang' ne en Dagoretti, ne en Juja, ne en Molo, ne en Rongai, ne en Mai Mahiu, ne en Olkalou, ne en Villa. Mago stations mane pinje mage. Jomage modak alwora mag stations. Omiyo kijaluo kigalori, nung'anyo kaka Gen Z, iwuondi. Riwruok makelo ng'anyo ni, iluonge ni Gen Z mondo jo Kenya te odonje. Ni gini mar joma tindo ma jo Kenya. To gini chalo mau mau manene. Mano los ni golo go wakoloni Tikoni jo Kenya oloso gimoro ni Mau Mau migolo wakuloni to ok en mar jo Kenya te. En mar oganda moro, en mar anyuola moro madwa ni pok moro amora ma chieng' moro oyudore e gini obed margi kendgi giwegi ma onge ng'ato kendo mane e gini. Omiyo adwa nanyis ogandana, dwa nuwuog matek mondo usir demokrasi ma wan go e Kenya, mondo usir chike manyien mane yawuot Luo othonegi. Yawuot Luo be notho e ndara, yawuot Luo be notho ka ng'anyo, yawuot Luo be notho ka gore ne piny. Ng'ama nosewuok ni timo rapar gi onge. Ng'ama nosewuok ni wacho ni mondo ochul jonyuol gi onge. Onge ng'ama osetho e piny Kenya ka malo jaluo. Sani to koro igalou ni ng'eyo joma notho nyaka timnegi rapar. Polis notimo marach kuom nego an pok naneno e ndalo moro kata mane Luo ng'anyo. Ma dhano ma dhako nyuolo man gi rem e dende nyalo dhi ma ba polis ma gore gi polis matim ang'o. To kuongo time gi gima iluongo ni gaslighting. Ineno Tuesday moro mokalo gi Thursday ne gichako gidhiro polis. Gineno ka inyalo dhir tidok ot kingima. Koro gidhi e pamo polis mi ma barakoa e dhoge. Gineno kidok ot kingima. Sani koro ne giduogo ka ginyalo koro gore gi polis. Ka ng'anyo moro oduogo, gibiro dhi kendo step moro. Kendo a giwang'o police stations 8 mane thuchegi. Ka giduogo gibiro wang'o 40. Nikech polis be osebuoge mobuok. To joma siro buogo polis moloyo gin media. Nadwaro ni sama ne gigi timore, jo media be koro ne lande ni kata kamano ng'anyo ne ok peaceful. Mano pok awinjo kowach e media house moro amora nyaka nachak winjo chakre nyoro nyaka kawuono. Onge media house mose declare ni ng'anyo ne ok peaceful kaka ne joma loso ng'anyo nochikowa ni dhi bedo peaceful. Donge ne walando Onge odiochieng' media manyoro mane kowacho osewuok. ni kata obedo ni nopange ni obed ng'anyo mar kwe, to nitiere mwandu mopogore opogore manokethi. Haya. Mano dong' ne walande e yo makare, ni ok Joma otimore e yo nowinjo makare. winjo kik alarra kodi kanyo. Onge media house mosewuok mokondem jopiny mane go polise gi kidi. Nyaka wang'e kama wabede ni polis tin to wang'eny kaka jopiny. Emomiyo imiyogi silaha ni komuomogi to aneno ka polis nyaka mangima ne koro nochopo e kind Akuru Gasungu kar tiyo gi silaha to pod oringo. Nikech osetimne gima kisungu luongo ni gaslighting. Osebag-gi ma koro giluor ni ka wang' atimo to abiro dhi e court. Ka wang' atimo to ibiro timna kama. Omiyo adwaro ni mondo kata President William Ruto kama entie nyaka oduok confidence ei polis. Nyaka oduok ne polis tekone mar rito kwe. Sani te en kwe e kind jopiny gi polis. Biro chopo e kind jokwe gi polis. Ubiro dwa ni polis o act. Kendo japiny morga kata ka pickpocket kende obedo shot. To jang'anyo mago tok polis madhako gi kidi to kobedo shot to pod giduogo ka gi gaslight wa. Ni polis otimo marach kabisa. Omiyo gini jaluo kamoro amora ma intie dwa ni mondo ing'e ni galowa. Weche moko miwacho kawuono, mitimo kawuono, kichiko iti e weche mane Gachagua wacho ndalo mane Luo ng'anyo 2023. Exactly the opposite. Gimoro amora mowacho sani, nitie gimoro amora manowacho opposite ne wechego e ndalo cha. Aya, we warwak ane Easter Achieng', jalony weche mag telo kotudore kodwa ka entiere e studio marwa ma Kisumu. Kaduogo iri Odoyo Widi, bende ibiro bedo kinyisowa ni iwacho ni ne ber ka gitero dwaro margi ne sirikal, jogo mane ng'anyo odiochieng' manyoro. Dwarono, odiochieng' manyoro e odiochieng' makare manowinjo bed ni giterogi. To ne giterogi nade? Kaluwore ni apeyni madongo kuma nowinjo bed ni gitere dwaro margi nodini. Od bura mamalo naneno koket kanyo seng'enge maonge ng'ato ang'ata mane nyalo kalo. Ma kata maua mane oter kacha noket mana e seng'enge. Dwarogo nowinjo bed ni gitero nade? Easter karwaki e twak ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono. In korka kori, pachi kotudore kod ng'anyo manotimore odiochieng' manyoro kaachiel kod gik mopogore opogore mano aneno kotimore, polis mane ohinyi, jopiny mane onegi kaachiel kod mwandu ma bende noketho odiochieng' manyoro. Easter. Erokamano. Ng'anyo ka ng'anyo wang'eyo ga ni sama ng'ato dwa timo ng'anyo, wan jok mosetimo ng'anyo before ong'eyo ni counter bende nitie. Jok makelo jog gi mondo oketh jok madwa timo ng'anyo gi peaceably. Ne warango ka waneno nikech iwacho ni en mana goons kende manowuok to piche manokaw bende gi jo matimo weche gi fwambo be oneno ka jok monego bed ni protect property bende ne okawo nyaka gik moko. Koro kwa wacho ni jok moko ni en mana raia, wang'eyo ni investigations inyalo ng'e nikech security ong'eyo ga chon ni gimoro nyalo timre kama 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 to inyalo geng'e nikech wang'eyo ni in different spaces ntiere kaka security nyalo ng'eyo ni ng'ato jakuo kacha cha gimoro nyalo timre ka minyalo geng' gik maneno man dhi timre gi. So kawarango gik matimre, security be nyaka watim nonro mondo wane kaka igeng'o jok ma jo anjawo mabiro mondo sama ji dwa rango gik moko manyalo rieyo gik moko ama nyalo kelo twak malong'o to gimbe gidonjo kamano mondo ginjaw gik moko mondo koro rawera mawuok ema neno ka gima gin e jokuoye ama gin e jok madwa kelo tungni mang'eny kuonde mang'eny. Tiere gik moko ma nyaka tim nikech waneno kata sama ne warango gik matimre nyoro, jok ma kata ochung' achung'a ka rango gimoro ohinyre motho. So excessive use of force en gima akwayo mondo polis koneno kuonde moko nego bed ni samoro gigo dok chien. Ntiere kaka inyalo tim training mondo gik moko kamago onego kik timre. To bende, jopiny bende ne waneno jok moko mane okel kanyo ma jo anjawo nikech jok moko ok nokwelo, jok moko nodhi kuonde ma gidhiye to gitimo atima gik ma gitimo to ji owuok ka gidok kaka isewacho ni mae rapar ma watimo, wawacho ni mae ratiro mar dhano, to giwuok gidok. To ineno ka jok moko obiro gi arungu to samoro sama ineno to obila moko bende ineno bathe kanyo to ok chungi nang'o. Koro mane mowacho niya, obila nigi tich mar security and protection mondo gikonywa mondo gigi otimi. To kwaneno ka moko ok timre malong'o, mano e gin chich bet to kendo wabodok ndalo machon ma jopiny gi jobila ok winjre kaka ne ji ne winjre ga chon ma ji oketo nikech ne wasebire ma koro wanyalo bet kata gi obila mwawach ni mae kae marach kae kama rach to ji bet together marach rang kaka twak nyalo bet. Mage gik mwadwaro bet go to moko mwaneno ka koro ji tho kaka nyoro ji notho. Ne waneno ka igoyo ji. Sama igoyo ji ba ji obedo injured kamano, iyudo ka koro ji bende pachgi koro lokre ma gimbe ka giyudo ng'ama giparo ni koro mae ok en ng'atwa to gimbe gibo goyo kaka miyo manogo kamacha cha ne rach kabisa ma polis manogo cha. To mano nyiso niya sama gigi timre jogo gin elements mag criminal monego gol nikech ng'anyo ok odhiyo nikech nyaka igo ng'ato mihiny korka iwuog gi gimoro. So retaliation bende wawacho niya sama gigi timre ga nego bed ni wang'eyo ni jok madwa ketho goons mantiere kuonde te mong'e ni owuok kuonde mage dak omakgi mondo kik gitim gik ma itimogo. Ratiro mar ng'anyo to nitie, inyalo timo rapar kaka idwaro. Ok ochuno ni kata Kisumo kae higa mokalo notim rapar mar gik manotimre chakre 1960 social center kae. Koro gik manotimre mane ihinyo ji, rapar notim social center ka ma ji nowuok nyaka jodongo kowacho ni gigo kik nyaka timre kendo. Freedom Corner bende Kisumo kae nosiwach ni idwa losi mondo ji opar gik mosetimre historically nyaka nene. So gik moko timo gik moko mopogore opogore, so the right to picket ok nyal nyisi ni nyaka itim mana picketing kaka kama, inyalo time kaka gik moko mopogore opogore kaka kata kaka senator ne timoga e mbele mar police station. So ratiro mar dhano gi ratiro mar ngima nyaka warang ka jo Kenya. Excessive use of force bende nego rangi mondo dok chien mondo kik ji ogo kaka waneno kaka jok moko ni goyo Nyamina nega kaka noneno nyoro ma jok moko bende otho. Ai, wacho kanyo makare ahinya Easter, ratiro mar ng'anyo to jopiny nitiere godo kata kamano owinjo bed ni gitiyo kod ratiro no e yo machalo nade to bende ber mar mondo mi gikel tulo e kinde ma ng'anyo dhi mbele. Adwa narwaki e twak Tom Duka, aneno ka isiko ibuonjo, nyalo bedo ni weche mawachore e twak ma kamae nyalo bedo ni mori to bende iwinjo kanyo kaka Odoyo Widi oloso ka bende koro en korka kore oseyo opposition ni ema nyalo bedo ni ne ochwalo mach mar ng'anyo mane otimore odiochieng' manyoro nikech nyaka sani adier adiera kang'iyo bende nitiere mano kwan nyaka sani wanyalo wacho ni nitiere dukni 26 mayudore kuonde mopogore opogore mane otur odiochieng' manyoro mano moriwo supermarkets kaachiel kod kata dukni mamoko e kaunti ma Nairobi kae. Nyalo bedo ni adier adiera kweth mapingo piny owacho ema ne nitiere kod lwedo mano mar chwalo mach mar ng'anyo mane waneno nyoro waneno ka gik maricho mathoth notimore odiochieng' manyoro. I hope no president ok winj wach Odoyo. Nikech kowinjo wach Odoyo to mano dhi lal kabisa. Odhi lal nade? Kabisa kabisa. Odhi lal nade? Kenya en achiel. Kenya mineno wantie ni en adi? En achiel. Koro ok nyal bedo ni political divide ema dwa guide wa. Wan nyaka wabed na guided on principles ma are within the law. Ka nitie makosa, nitie makosa. Nyaka warang kaka wasolve. Oganda manyoro wuok ka, gibiro from a process. Kenya neno kethre nikech budget. In the same manner, Manyoro be wanyalo wacho ni ne en mar budget nitie adiera. gik ma nene Kenya oso achieve ma leadership ni nogolo oko. Iwinja? Nyocha wasechopo kama wan go free education, especially day school. Oonge sani. Burden oduogo ne jopiny kata jonyuol. Nyithindo mane nigi opportunity mar dhi school sani ok dhi. Gigo nyaka warang kaka waduoko. This is a time for reasoning. Ok en point mar blame oganda moro. Blame Gachagua nitie. An gima Odoyo wacho ka ni is not the result of what I saw yesterday. In Nikech ineno ang'o? kanya aneno Kalonzo ir kowuok. To gi breathe fire e dho kanisa. To ka gia kanyo they did not move beyond any other. Gin wegi ma gidhi giringo ma koro giponda ponda. So it means ni kwadwa concentrate kuom jogi, joka to wadhi lal. Nikech gima jogo nyalo timo ne Kenya onge. Gima duong' warang ni problem mar Kenya ni kanye. Problem mar Kenya ni joma tindo maonge opportunity to gifeel ni joma tiyo tiyo marach. To area ma giwacho ma gifuono maricho to bende jopiny bende neno. Nikech corruption pod ni malo. To joma nigi corruption malo gi ok wane ka tijgi itimo malong'o. Koyaw process ni kawuono wakelo process mar chieth to kendo en a burden ma koro ok inyal timo ang'o? Ok inyal kata access. Kochopo e wach mar somo en a burden ma ok inyal access. Koro gima duong' en ni president monego rang. Bende an gi joma beyo adier e sirkandni. To ka aonge joma beyo, what can I do? Ang' manyalo timo ka president? Apenji, police manye wuotho gi ji Meru cha, ento no a e polo? Kose bende obed na trained kiganjo ka jomoko gi? To kanyo ososomo bong'e ni joka ng'eny mok onya control. Nyo decide wuotho gi joka, bochopo kama convince joka, bu gibedo nyaka osiepe. I'm told ni onyiewo nyaka soda. Ama nyo otimore Meru. It does not reflect what my brother is saying. Ngeche ni nitie kama nye reaction nitie. Nairobi nye ber nyaka sama nye risasi ochako muoch. We were watching. To nyalo bedo ni ang'o mane omiyo polis ochako bayo risasi? Ang'o mane otimore? Ing'eyo nitie system kaka ng'ama otimo security. Emomiyo apenji ni nyalo bedo ni ang'o mane otimore ma polis ochako bayo risasi? Ing'eyo ni jogi nyodino yore. To nyogi wigi owil go bypass. Bu jogi owuotho bu wachako neno gi e bypass. Jogi nyodino yore. To wigi owil ni nitie panya route. Ema ineno ka ji luwo ka. Gima Odoyo owete nyaka ng'e ni sani ji odak okuche jo central gi. Ng'eny gi nowe mieth gi bogero ute ji ti odakie. Jomodak kuno gin kabila wagi. Gin oganda moa oko emodak e ute ka. Koro sama giwuotho ka gibiro, ok gin oganda ma jo central kende. Gin nyaka oganda wa, gin nyithiwa, colleges are everywhere. Iwinja? Colleges are everywhere. Kamano statistics mabokawo, let him Anno take it. kod Owidi nyiero nyalo bedo ni nitiere kod wach mowacho bobedo Iwinjo? kowacho. Let him take that. Mano gima nyisi gima factual. Kidhi sani nyaka area mane nitie kawago tinde nitie ute ma ji odakie. Iwinjo colleges kata jogi kigero kirango sani nyocha awuotho e gweng' moro Central. Central onge kata skunde ma wan go e piny Luo. Nikech inyalo nwang'o ka skul achiel nitie to bor tinyalo nwang'o ka wan thurwa nitie location achiel nigi skunde ang'wen. Nikech en jok ok education is not their priority. Iwinja? Kopo ne nitie tinwang'o ka jowa ema ni kuno to jowa ema opango utegi. Emomiyo awacho ni kik wa misinform government ni gini en gir Central. Mano wabiro miyo sirikal nindo on something monego gisolve. Omiyo kirango gima nyo otimore nyoro, en nyobiro nikech gimoro kamoro nyaka bed gi agenda. To nyaka ji rang ni to ang'o makelo gini. Agenda manyoro to ne en mane maduong'? Agenda manye giwacho nye ni gidhi remember jogi manonegi. To bende ne mano otimore adier adier? Mae nyo ok otimore nikech one kanye ji odhi lemo to yore manye gikwano ok nye ginwang'o control nikech en jonyuol be manye okwayo rusa ka nye kong'eyo joma nye gi invite. Iwinja? Nikech nyo onge wuoyo bong'e ni ng'ano gi ng'ama biro. To mano bet nang'o? Police. Nikech police nonego bed nosewuotho bong'eyo ni adier adier gini en gima kare kose en gima miriambo. And that's why ibiro nwang'o ka Jameru cha now has come out as a star. Ah, we wawinjo ane gimomiyo Odeyo Owidi nyiero nikech iloso to awinjo ka Odeyo Owidi nyiero. Odeyo Owidi ang'o Of mamori course e kata kinde ma Oyugis nduku ne polis nyalo loso? timo macha nikech Oyugis ne onge joma ne go polis gi kidi ka. Meru ne onge joma go polis gi kidi. Meru ne onge jogo. Ok inyal wacho situation ma Meru gi kani ne chalre. Ne ok gichalre. Ok inyal kawo example moro kumoro mantie kwe tikelo ka ni, ni, ng'ama ne ni Nairobi ka mane ineno ka ng'ato lawa lawa polis 100 meters mojuki mogwe manyumre mtaro kata ikone ya ni, ni polis ema nokelo oketho kwe. Ng'ato kawo akawa kidi to lawo go polis nyaka i gari madonji to pod i gari kumodonje nogoye gi kidi ni to mane wacho nokelo kwe. To polis to Idwaro ni kik bura loyi e gimoro amora matimore. Adwa ni mondo anyisi osiepna. Problems manie Kenya ka to ng'eny kendo ok gichakore gi Ruto. To kendo gin mag jo Kenya te. To ng'anyo to ok mag jo Kenya te. Kinyalo biro ka iwacho kama TV ma joma noneno TV nyoro nenie ni jong'anyo noluoro bypass. To wacho kama nwaneno ka ng'anyo ogudore ne en Thika Road kadonjo e town. Ne en Kiambu Road kadonjo e town. Donge ing'e ni wuondo jopiny to gineni nikech ne gin kanyo. Ing'eyo problem ma wan go gi te, gibed kia budget, gibed kia corruption, they must be documented. E sirikende mokalo ne waneno corruption mobedo documented momi nying, Anglo Leasing, Golden Bag, momi nying. Sani pok wabedo gi problem moro mar corruption achiel maduong' mwang'eyo momi kata nying. To un usiko ni nitie corruption koro joma dhi e ndara go nyaka wajoin gi. Wan ema wadwa kedo ne pinyni nyaka ng'aw kaka oganda Luo. Kata sama waonge problem. Ndalo moro ne nyithindo moko tho ni Kianjokoma Brothers. Polis onego ariyo te. Macha ne lit malo kata mar Ojwang'. Nyithindi ariyo machuo maluwore. Ne ok aneno gik maneno kawuono gi. Ndalo moro jo sirikal okawo akawa mtoka to oriembe kind Luo mane oa Kibera madonjo e town gi Kenyatta Avenue. Ne ok aneno gima aneno ni. Joluo nokedo ka ni Isaac Hassan nyaka dhi mo ji otho e ndara. Ne ok aneno gima aneno ni. Ne ogo picha ka polis nyono wi jaluo monindo e ndara gi but. Ne ok aneno gima anene ni. Sama ne Luo ng'anyo nomar Raila mondo odhi oyaw sava mondo koyud noloyo to kete president. Ne ok aneno team moa Kiambu gi Thika Road kabiro konyowa ng'anyo. To sani to koro jaluo moro to galore ni gini marwa gini mar jo Kenya. In i ja Kenya malo jogi. In Kenya osekonyi gang'o higni gi te. Gima samoro oganda na lit nago ni kendo support gi dongruok. Support ok gimiyi kaluwore gi dongruok mikelo. Gidwa miyi kaluwore gi mirima mimiyogi. Gidwa miyi kaluwore gi hera. Ting'e nitie gik moko adek mamiyo gwenyo paro. Mokwongo en hera momiyo niluongo ni hera mudho. Ng'ama hera odonjo kuome ahinya pache koro wilore. Ng'ama mirima odonjo kuome ahinya pache koro wilore. Ng'ama sigu odonjo kuome ahinya pache koro wilore. To magi e gik ma josiasa uso ne jopiny. Kidwa ni pachi owilre, timanyo ng'at maduong' man gi teko mang'eny, tiloki jasike. To an maloki jasike ni, an ema bedo mesia ni madwa sevi koa kuome. Koro pachi owilore mokipar, koro iko mane Ruto nyaka dhi makata guok ema kawo. En nyaka odhi, nikech pachi osewilore, oseusi ni hate, oseusi ni sigu, oseusi ni mirima. Emomiyo nyaka watang' kaka oganda. Ka ok watang', to wabiro donje e thagruok mok wabi wuoke. Piny ikawo gi mwandu mathoth. Nitie oganda moro mosechoko mwandu mathoth Kenya ka gijok ni giloso go ng'anyo gikawo piny. To ka chieng' moro gisekawo, onge kaka ibiro gologi, nikech ok ibi yudo Raila Odinga moro e piny Luo man gi mwandu to nigi teko to nigi chir. Ngoche ma wan go gi te mineno gi, momak lwetgi gi, eka oyiergi, ema wabiro dong' e piny Luo ka, tibiro nyonwa katinga. Wasebedo e tend jogi. Kenyatta otiyowa, Kibaki otiyowa, Uhuru notiyowa. Onge ng'ama osetimonwa maber kaka oganda Luo. Malo President William Samoei Arap Ruto onge. Kikone jogi nokwanni, to koro giwuoyo in generalities kaka awinjo ka nyako cha wuoyo ni ogo. Ng'ama ogo to ok owachi. Excessive use of force, ng'ama use to ok owachi. Nikech ong'eyo ni ok onyal wacho ni police to oneno ka police emigoyo. Koro gibomo wach. Wachomuru chuny wach tir. To wanyiso oganda wa Luo wach madieri kendo mowinjore kata wadong' e kendwa. Nikech adieri ok tow kidong' e kendi to chieng' moro nogoyi ngero. Ni gigi ng'ane nowacho. Maka maka paro no. Omiyo gimoro nyaka wach ka kapok adhi. Ipenja kapok imiyo ng'ato ni to maka maka paro no gi kanye ng'isa ni wadhi e yweyo. Aya apenji kanyo ne dwaro margi ne giter kanye. To apenji mag dhi mak paro no gi kanye ng'isa ni wadhi e yweyo matin. Jakoro Mugia Jong wamodho pi matin waduogo wadhi mbele kik idhi mabor. Explore Kenya, Tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted. Easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en show ashoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili Kalo, mana e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Nifiche ndani ya mabawa yako, fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *381#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa duoko mar ng'anyo manotimore odiochieng' manyoro kama nomiyo ji 15 owito ngimagi kendo nitiere mwandu mopogore opogore manokethi mano moriwo nyaka tisende mag obila kama ne okethe mwandu moko kuom gi nowang' odiochieng' manyoro. Doyo Widi kapok ne wadhi e yueyo moro madundo nitiere paro ma anyisi na e mak kanyo napenji kanyo ni nidwaro jok mane ng'anyo odiochieng' manyoro kata mane ooro milome ne obila ni gidwa ng'anyo odiochieng' manyoro ne waneno ka ne gintiere kod dwaro mowinjo bed ni gichwalo. Kata kamano ne giwacho ni dwaro ma kamano nowinjo bed ni gitero nyaka e od bura mamalo kaachiel kod apise moko kata kuma apisi mar jatend piny Kenya William Ruto nitiere Harambee House. Kata kamano apeyni mathoth ne waneno kolor apaya ma ochomo kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto ne oket kanyo seng'enge mantiere kod kuthe kaachiel kod apaya mochomo od bura mamalo bende ne oket kanyo seng'enge mantiere kod kuthe. Dwaro margi kare owinjo bed ni gitero kanye kose dwaro no ok onego bed ni gitero nyoro girito weche kwe eka gine kaka ginyalo chwalo dwaro. Erokamano kuom gik mathoth misegaida gogo. Adieri makende jogi kanolando ni gibiro ng'anyo ne gilando kuma gitere dwachgi. Mokwongo ne en Office of the President, ne en ka police. Kama ng'e ni ne ok onego gidhiye ne en State House. Parliament be ne gidwa dhiye to Parliament en protected area. Barua no nyalo chopo kata ka ne ok gitere sama jong'anyo. Ok inyal dhi gi jong'anyo. To be ng'ama dier mondo dwaro ni ochop ne sirikal madwa tero adier ka gisechopo e town to gikawo ji 3, 4 kata 5 kata jotendgi kaka Kalonzo ng'ane be naneno Maraga to koni koro un kaka un jotendwa tingini ma teruru OP ma teruru Parliament ma teruru State House ka gitisado ma gidwa Yiena mar mondo mi ang'adi mana matin. Mago bende jotendgi adiera Kalonzo kaluwore ni mago example mago example jatendgi moro amora ma gin go nikech nitie nyaka joma nondiko barua nikech waneno nyaka joked ne ratich oganda kanyo nikech ne gindiko barua joma nondiko barua gi jotendgi gimiyogi to ok unyal dhi dhano dhukno cha nodwa dhi e Parliament ting'e ni statistics ma Kenya ka ji 10 ka ji 10 ji 4 jokuoge ma kimiyogi thuolo ni ji ng'eny ma ng'ama nene ka gikwalo onge gibiro kwalo. Koro ok inyal yawo negi aya kamoro amora kata in ma ji obiro dala ni ji 40 ni mama wadwa neni konegi ni a jomodong' bed oko keluru jotendu moko 3 4 odonji wawuogo donge imbi loro kanyo nikech security mari chakore gi in. Awinjo kowacho ni nolor yore ng'ama noloro yo onge nang'iyo kama nolor yo ne en mana State House gi Parliament ema nolor ni ji ok dhiye kuonde modong' ne ji kalo ting'e ni ka ji biro dhano dhuk nyaka i protect joma ning'eyo koni maonge ng'anyo nyaka i protect business man koni nitie kabind dhano moro ma kadwa donjo kamoro to kata ifuwo to nyaka ing'e ni ka to damage dhi timore. Mar ariyo adwa nanyisi ni gik manokethore e town ni gi kamoro amora e Kenya ka is too big a price to pay for a par mar ji 6 motho kata ji 60 kata gibed ma ji 1000. Joluo noter nyangu gi chupa Naivasha 2007 ilorie mtoka ka nyithindi gi chiegi manudhigo dala neno tito chupe ndara ting'ado go duong'ni. Nolor negi udi Naivasha ng'ato olor negi chiege gi monde tege nyithinde to tia e mach. Ni mano wiji osewil mano miyo jogi ne dwaro Gen Z ma ndalono ne gionge nikech gin ema gikia history mwasekale. History ema inform future plans. Sigana eming'ego ni ji onego tim nang'o e ndigni mabiro. Ema nomiyo ni igonwa sigana ni ng'e ni nitie ng'at ma kama to notimore kama to gima kama notime. Koro wan kwadongo to wang'e ni onego wabed joma wuotho apaya e yo machalo kama. To ka ok watimo mano kaka oganda Luo ni pod igalwa nogalwa 63 ogalwa 2002 ochako ogalwa 2018 ni to pod ni mago wiwu osewilgo te nikech osiemnwa hate osiemnwa sigu. Omiyo asenyisi ni ng'ama dwa pangi mokipar maler kelo ni wach hera wach sigu gi wach guondo kaeto koro kipar maler. Awe wawinjo ne pach Easter Achieng' jalony weche mag telo ka entiere kaunti ma Kisumu kapok owinjo pach jo Siaya. Easter ka entiere kaunti ma Kisumu winjo kae kaka Odoyo Widi kaachiel kod Tom Nduku ma ntiere godo e studio ka oloso. In kaka jalony weche mag telo, in korka kodi iparo ni ng'anyo ma kamae nyalo bedo ni kweth mapingo piny owacho ema nyalo bedo ni ne ochwalo mach mobedo kaka ne waneno e odiochieng' manyoro ma gik mopogore opogore. Rapar nolokore mok obedo rapar, nobedo ng'anyo mikethe mwandu kaachiel kod ngima bende nolal. Pod abonuoyo. Ng'anyo ka ng'anyo. Wan be wasetimo ng'anyo kata Kisumo kae. Nyaka ing'e ni sama dhi timo ng'anyo, nitiere nyaka counter mabo miyo kata gik midwa timogo ok bi timore kaka nego gidhiyo. Nikech nitie jok moko mok dwa ni ichop kumidwa chope. To mane e gin iyudo nikech nosiwach ni jok moko be nosiwacho kata e lela ni onge ng'ama bo timo ma kata kidwa chopo kacha cha wabo tamou mondo uchop kuma udwa chopeno. Koro mane mwawacho ni katiba owacho maler on the issues of the freedom of expression. To ok nyal bed ni kata ei pinywa kae kata e oganda kae nitie jok moko ma kae dwa timo expression ni mondo ichop kamoro to nitie jok moko ma bo tiyo gi ang'enge gi jing'o mondo kik itim gima idwa timono gi kwe. So gima wacho kamae niya, kik wachak bedo ni kata duond jopiny kaka Mr. Owidi wacho no, ni nitiere gima ichako ket kae gi dho balkanization ma ichako wacho ni jokae chal kama, ni jokae chal kama. So gima wawacho ni wang'eyo kendo historically wawacho ni gimomiyo ji dhi nyime gi ng'anyo en nikech giseneno ka wawacho ni jopiny Luo osehinyore kabisa. To duondgi nodin ma ng'anyo ni ema nogologi oko ka giwacho gik ma gidwaro. Na kata sani nitiere jok mawacho ma kata sani pod wayudo kata jok moko pod inego nyaka iwito nyaka yala nyaka sani nikech duondgi no. Koro ka ranyis nosiket ni nyaka iwuogi mondo korka ilosi, mondo korka giki bende odhi mbele. E gin jok moko bende owacho ni wan be koro waparie wa ni kamae notiyo ni jogi. Wan bende magi otinwa kuonde mwantiere nikech gin magi ng'e kuma wuoche diyogie. Awacho kamae nikech sami owacho ni sani nyoro rawera moro manonyuol e osiptal ok nyal chulo kata SHA mondo owuog e osiptal ma nyaka ne wachokne nikech pesa onge. Mage mamiyo ji wuok nikech en rawera onyuol en gi nyathi matin, nyathi mayom to onge kaka onyalo wuok osiptal. Koro nyaka wachokne mondo korka owuog e osiptal. Ng'ama chal kamano kata ka ng'ato koro ng'ise ni dhi mondo iwuoye e weche gi kuonde gi jok moko. Gibo wuok mondo giwuo nikech samoro kuma gidwa chopo kuma onego gichope no vikwazo biketo ni mok inyal chopo kata loso but ng'ano ni ng'eny. An awuon nitie jok moko mang'eyo ni nyalo chopo duondwa kuma nitiere to ok gimak kata simbi. Koro ibo loso kanye? Mane gin ji donjo kuondegi nikech mae e space ma ging'eyo ni kanyo ema ka giwuok to ibo nengi to duondgi bo winji. Kara giket kuonde ma kata ka idwa wuoyo to ikelo oganda mopogore opogore gi jok mantiere piny. To ok wanyal bedo ni kata sama idwa wuok to jok ma ing'eyo ni chiegni gi sirkal buogo ji ma giloso ji giloso marach e mtandao to kinyne inenogi ka gichung' bath ng'at ma onego bed ni puodhi to onego bed ni miyo arita mamalo. Koro gik machal kamano ema miyo pod wadok kuno ma waduokegi. To gin inyalo gol ka warango ratiro mar dhano, warango gima gidwaro, gima giwacho, nyithindo maonge skul, maonge kata kaka nyalo yudo pesa ma gidhigo e skul, rawera manonyuol nyoro maonge kaka onyalo chulo osiptal, kata chiemo maonge e ute kuma ji nitiere. Mago e gin ji pod bodhi ng'anyo ka ng'ato kobet moketo gik moko manyalo konyo ji mondo owinjgi gi ratichgi ka dhano ma ok wit ngimani ka ng'ama goyi ma fuondegi nyaka rum nikech en mane kende oparo ni kaka onyalo loso kodi. Adwa ni watudre kod jafwambo marwa e kaunti ma Siaya, mano Steve Biko, mar mondo mi onyiswa paro mano mar jo Siaya. Steve Biko, ageno ni winja makare ka intiere e kaunti ma Siaya. Kinyalo mana bagonwa twak kod jopiny e kaunti ma Siaya mar mondo mi wawinj ane pachgi kotudore kod weche mag ng'anyo manotimore odiochieng' manyoro. Steve. Erokamano ahinya Joyce, abiro achiel kachiel ka awuok e chuny boma ni ma Siaya odiochieng' ma kawuono kwada twak e wach mar chal mar Kenya bang' ng'anyo manyoro ero manobedo kanyo ero manobagi kod rowere go eko mane timo rapar ne jowetegi manowito ngimagi higa mokalo tarik 25. Ibiro paro kanyo ni nonro mosetim nyaka sani nyiso ni mok tin ne dhano 11 nowito ngimagi. Ka kata kamano, counties ma Kaluo kaeri ne nikod kwe odiochieng'no ero manyoro. Ka bende nwaneno ka gavana ma Kisumu kaachiel kod nyawadgi ma Homa Bay nochiwo ote margi mar puoyo jopiny mane ok owuok mondo odhi ong'any. Koro gie sani an e chuny boma ma Siaya kae kendo abiro kawo thuolo mondo mi awuo kachiel achiel gi jopiny gipimnwa ni to pachgi kaka gineno chal nade kaluwore kod ng'anyo mane obedo odiochieng' manyoro. Koro machiegni ang' ichak kod nyingi to idhi wuoyo kirango kamera kacha chande tipimnwa ni to chalo nade. Adier Siaya nyo wan gi kwe, ohala nyo dhi kare, kendo nyo wan gi kwe, ohala nyo dhi kama kawaida. Gini timre mana nikech kuom jotendwa manyo wuoyo kodwa wan rawere mondo mi kik wadhi ng'anyo, nikech ng'anyo kelo shida, ng'anyo kelo thoe mang'eny, kendo ng'anyo miyo kata jonyuolwa bedo kiondko chien. Koro akwayo mana jo Siaya, sana sana jo Nyanza, wan kitimo statistic nyo onge ng'ama nyo hinyre. Koro wakwayo kwe, en na kwe kende. Erokamano. An gi nying iluonga ni Maurice Omondi, Elias Otoyo. Wago erokamano gima nyo neno gima nyotimre kar ka ni en kara ng'eny yudhewa sani oseng'eyo ni gima ng'anyo en gima ng'anyo ok en. Wach mar ng'anyo nitie jok moko ma kawo advantage mar lokre timo makundu. To moso wakwayo jotendwa moso ng'ato kaka our Nyanza leader PS Raymond Omolo and our town MCA Otare kano nyiswa ni mar mondo wabed gi kwe, gimoro ka dhi timore marach to gibiro nyisowa. To gima wagon go our Nyanza leaders erokamano gima nyo waneno ni wadwaro kwe. People fight for peace, not fight for leadership. Erokamano. Ungan Lucas Otieno Riedi, jadak ma Siaya County kaendi, kendo i Siaya town ka. Wan wadwa mana go erokamano ni leaders magwa mosebedo ka wuoyo kodwa kulingana kaka koro sani wan e broad based government mondo wach ng'anyo wawerego mondo Siaya be obedre gi dongruok. Chien kucha ne gik moko waketho sana sana nikech ng'anyo ng'anyo ma rowere ne ng'anyo Siaya ka ne pek. Omiyo kaluowa ka wadwoko Nyasaye erokamano, mano number 1. Number 2, wadwoko leaders wa from the governor James Orengo and our town leader Mheshimiwa Obiero Otari. Mage joma tundo ni jopiny to wacho ni ng'anyo sani ok wadwa, wadwaro development. Nikech ingawaje ni youth onge tije, to kwe bende wadwaro. Omiyo ng'anyo manyoro, yes, wan youths, wan gi rights ma protest demonstration because we are also fighting for our rights. But destruction of properties in Siaya County, we thanks our leaders because they always talk to us. Ing'anyo manyotimre in Nairobi, Naivasha, Embu, Nakuru, all parts of the country, there was a lot of destruction because of police initiating that conflict. And it was not good. Let our people demonstrate. Let them protest peacefully. Police is there to protect us. Erokamano ahinya Joyce, mana kaka iwinjo no ero, mano e paro mar jodak e boma ni ma Siaya ka giduoko erokamano ne jopiny wetegi mane obedo pacho kendo otamore ni ngang' ok giniwuog ma gidhi e ndara. Kok kamano ka ionge penjo machielo, aduoki kachiel kachiel nyaka e studio. Erokamano ahinya Steve Biko ka intiere e kaunti ma Siaya. Wawinjo kanyo kaka jo Siaya ochwalo pachgi kotudore kod ng'anyo manotimore odiochieng' manyoro. Adwa ni wadhi mbele kod twak marwa e studio kae. Nduku, kabiro korka kori, iwinjo kanyo ka janeno moro e kaunti ma Siaya en bende koro ochalo ka gima oseyo obila ni obila ema nyalo bedo ni okelo ajema e ng'anyo manotimore odiochieng' manyoro. In bende iwacho kanyo kapok ne wadhi niwacho kanyo kapok ne wadhi kata ir Easter kaachiel kod dhi e kaunti ma Siaya ni nyalo bedo ni obila ema nok otimo makare e dino apeyni mane koro din kaka mano ma ochomo kar jot mar jatend piny Kenya, mano State House kae kaachiel kod mano Parliament kacha. Iwacho ni dino apeyni ok ne en gino makare. Kara obila nowinjo bed ni timo ang'o e kinde ng'anyo mane nitiere odiochieng' manyoro? Ing'e ni State House to ok en a problem nikech ok ochuno kata dino State House en gima lich. Kata wan ndalowa ne wasetemo dhi State House ne ok wadonjo. To gima duong' Joyce ma adwa nawachi mbele nyakalondo ka. Andanuoyo ni ka president winjo wach Odoyo to osolal. Tarik 7 last year ne youth odhi gomo to nomigi Uhuru Park. Onge gima nokethore. Bang' budget ne gilando bu gidhi Uhuru Park. Nomigi Uhuru Park. Onge gima ne gitimo. Nowegi kanyo bu gitimo concert magigo. Then ne gidhi dala. Iwinja. Gima nyo ok gini nyen communication manyo kuom sirikal. Sirikal do communicate nade? Nyo gichako chiwo warning ni that thing is not there. Kun ne biro ubiro neno. Maura nyo wacho in Jomage? open. Maura gave people warning. Iwinja. Communication manyo kuom bende nyichi neno Koro ka communication ne mano nyayo ich wang' kuom jopiny Ing'eyo, oketh mwandu and then kose? jogi nyen Uhuru Park nyoro ni Tom Mboya monument. We were all watching. Jogi nyen Tom Mboya monument. Mabe nyeri gitugo gi polise kacha. Weche At one nolokore nade? stage, sama nye giwuotho, makoro giwuotho, ema nyoro gichake bedo dispersed. Ting'e rach police, gimomiyo adago wacho Doyo. Rach police ni gin ema gi disperse ka jogi kama duke nitie. A strategy must be developed. Penjo ang'e ni in jalony e weche mag arita bende Tom Nduku. Penjo en ni polise disperse gi ka iwacho ni ne gintiere e monument mar Tom Mboya kacha ne gin mana makare ji ne go mbaka kaeto bang' ka gisechako wuoth ema gibedo dispersed. Ne gibedo dispersed na. Iwinjo, mago to koro iluongo ni security intelligence. Ing'e na as you swell up, to seche moko unya dwa mondo ubed dispersed mondo koro kik uswell mondo ubed mang'eny. Koro the manner mi disperse gigo ema matter. Iwinja, nikech sama un mukowo gi downtown kama duke nitie, to kucha to ubiro bedo maonge. Kama udisperse gi ma gidhiye cha. Ema giyude access ma gichako break go duke ji. Iwinjo Joyce? Koro gimonego kuong rang, are we having level mar polise mang'eny manyalo ga rito kuonde mwawacha ni turogi? Iwinja? To ere kaka wa educate jowa in a manner ma nikech joma demonstrate gi bende wegi nya neno ka giriembo nyaka jokuoye go wegi kik gibed jokuoye go kwalo giga. So an gima aneno and mae gima adwa na share go Doyo nikech gin e joma wuoyo gi sirikal. Kudwa konyo gini, miuru kila ng'ato mzigo ne. Wasebedo gi thoe mang'eny, Wagala massacre ni ka, onge ripode. Mboya giri notho ka, onge ripode. Farm mar Uhuru nomonj ka, onge ripode. Kila ng'ato mi mzigo ne. Polisi owacho ni okay, koro wadwa ni mondo waluw gimoro amora gitimne. Gik muwacho gi koro wayie mondo otimgi. To timie nonro. Nikech ka bago ne ng'ato gimoro, wami ng'ato gima wang'eyo. Mano wach ni ng'ane notimo. Koro bed investigated gima notimo cha. Koro akwa ng'e ni at what point ma gini biro mwanyalo chake blame joma tindo gi. From there, wabro move. Nikech gima timore, president ting'o mosigo mok mare. En osemiyo ji tich mondo ti, to jomoko ema kudho mach malich ma koro end up e gigi. Koro gima nyaka wawinjre ni demonstration manyoro ang' manyocho at what point manyo wakele e lwenjegi. Gima wawinjre ni nyoro nyo chak dino apaya. Emomiyo ji nyo manyo panya route. Ing'e Joyce an anyisi nikech an- Nochake apaya nade apeyni manodin. Eh, nikech koro joka nyaka wuoth inye iloro ji gi chien. Koro ji wuotho ka donji town. Sama iwuotho kichopo e town, ing'e nochungi kuonde mang'eny. Mrima koro maki. Iwinja? An anyisi nikech wan uso ga dinwa yore. Chiemo ne waluongo bura Busia. Nodinwa yore ma kaka ne wadonj Busia onge. To ne wanwang'o jopiny mong'eyo kaka idonjo go Uganda side. Bwadonjo Uganda, bwabiro bwadonjo e stadium. Sama ne polise biro monjowa, already ne wasedonjo e stadium. So yoregi are there. Gima nyaka wanon ni okay. Ang' ma jogi dwa biro timo. To mane omiyo nyocha wacho in one of the stations, police had got all the time for 1 year. Gima jogi nye kelo ni wigi ni notimore 1 year ago. Nyocha gin gi time mar investigate these cases. Nikech nitie thoye moko. Iwinjo Joyce? Nitie thoye moko minyalo nwang'o ka ng'ato otho athoa natural death. To nikech otho sama Gen Z nyokelo lweny, en bende Gen Z nyo police onege. Iwinja? Nitie ng'at ma nyo bundo goyo kadhi muko dhood ng'ato. Ma kitimo background check mare tibo nwang'o ni fingerprints en ka police no jakuo. Obende en ng'ama nyo otho e Gen Z. Koro police moso lack data. Koro giweyo blame bedo kuomgi. Mondo ging'e to jwini in case ma nyo otimore gi to mage. Manye dibed ni kata risas ogoyo. Kaka koro Rex Masai. Gin adi? To adi ma jok matho gi to gin joma richo by background gi. Adi ma iwacho ni police onego to gin joma otho natural death. Ng'ato ka nindi tije en nyaka obed blamed. Koro gima adwa nakonyo osiepna ni. En gi osiep wuod Luo ma eso motelo security ka. Gidhi gibed piny. To gidraw ni gik miwacho gi duto nikech sirkal succession ma any government ema ting'o problem ma nowe ka. Sama isolve gi you are the hero. Iwinja? Abraham Lincoln kane bedo president nobiro gi one slogan ni rangi misetimo na America kirangi ma America osetimoni. Ngeche no solve almost a lot of things mane baggage mane telo mamoko ka noseweyo. He changed the perception mar jopiny. Ni kara gik mosetimore gi, kara pod wan gi an abende an gi responsibility monego akaw as a citizen of America to make America great. To gigi nyalo na wuok kuom president ka president ok ni gigi lens mathany thany ni jomoko ema time. Omiyo an anyalo urge president. President osetemo. Kendo osetemo adier. To gik moko tamre ga. Sama gitamre pod nyaka many korgi gi fuondegi. Mondo one kaka ilosogi. Omiyo an gima nyalo urge government ni gigi pod biro timore. One of example, Odoyo William cocksure ni ka Meru cha nye regional commissioner cha, regional commander cha o provoke, nye pod gitimo na gik manye otimore Nairobi kae. He was just sober enough. Koro jowa gi bende nyaka ng'e ni how do we deal with this crowd? Dealing with this crowd asonyisi ni our problem is on engagement mar young people. Wa engage gi nadi education? Wa engage gi nadi e yor gini ni yor tich? En opportunities mwa create. Kwatimo ma, we will solve it. Nyocha an kata gi jomoko kata wacho ni wa declare gino disaster. I don't know which country most of teachers obedo de employment osebedo de. Adwa ni mak parono gi kanyo ing'isa ni wadhi e yueyo madundo. Ka waduogo ang'e ni Odoyo Widi bende nitiere gino modwa medo ote mag Nyakwara Ramogi Ajwang' bende abo bedo kasomo. Chwal ote magi kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote abo bedo kasomo bang' yueyo mwakawo gi sani. Kik idhi mabor. Chakre kit ngima joluo machon, amiyi agwatani wuod jaoda maduong' mondo iluw timbena. Nyaka e ngima masani. Onge ka dahol pesa e buchni, nabiro losogo oda. Nyasaye ok wuo king'iyowa, dok kai. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Ok anyal luokre kind rabolo kago wang'a koni taneno nyithindo. Kiny wadhi e nam mondo To ane kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech namba ing'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo, jonyuol ni kitgi richo. Dalana ka ok adwari. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my diet. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigendni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Mero koluwo hera. Ng'ama onge pesa. Awini, sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo no bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak mar weche no mar mbako romo okinyi ma kawuono. Asoma ni moko kuom ote ma uchwalonwa okinyi ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Ote ma kamago abobedo kasomogi achiel kachiel mar mondo mi wawinj ane paro mag joneno magwa e yore mopogore kuonde mopogore opogore. George Henry wacho ni Kenya dwaro lamo kaluwore kod remo mag jopiny machwer. Sirikal obed piny kod rawere mondo ong'i dwaro margi. Ote machielo Aya, Wood Akeno, Jaboma, wacho ni Wood Akeno, wacho ni also watching from Nairobi CBD, wacho ni justice for those who've lost their lives during the protest in Nairobi across the countrywide. Engineer Lazaro Kanyambok, ngisa ka ini Joyce Oduor, mokwongo achako kod thanks Jowa for heeding our calls to stay away from this self-destructions thing. Ongisa ni Joyce, imagine Mlima people led looters brigades in looting in a looting spree in their own godowns. Godowns. Aha. Odhi mbele kocho ni machane self-destruction. Kontom duku ni nyaka wangi gini a broader angle. Police can't just idle around seche ma demonstrators odhi mbele obedo infiltrated by the gangs of looters and malicious damage unless ni joma support ng'anyo ni owachnwa ni gidwaro Banana Republic. Koso waduok police e trainings mondo gi welcome looters. Openjo penjo kanyo. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi jamaguye Kanyada East. George Mako Duor ngisa ni manyiso ni jo Homa Bay, Eldoret, Western, Mombasa ka Gachagua ema nyoro gi mano penjo penjo kanyo. Shemotho bende ngisa kae ni greetings Joyce aluwo twak kendo amoro. Ngisa kae ni Joyce it's true koro ni ng'anyo mar kwe ok nyal timore Kenya ka. An gi pacha aneno ni nitie gima Gen Z ng'anyo ne kopogore wach jok mane owito ngimagi. Angisa kae ni Joyce Kenya ka dhano osewito ngimagi chakre ndalo Kenyatta, Moi nyaka ndalo Kibaki. Post election violence dhano ne otho ka ywech. Ka ywech e yiero ma pacho ka dhano wito ngimagi pile. Thuondi luo tho pile to pok awinjo accountability, pok awinjo chudo ne jonyuolgi. Adwa wacho ne Gen Z paro mar kedo gi sirikal no ji oseteme. Raila ne okedo gi sirikal ma Moi omake higa 9 kigoye e jela. Raila ne nikod ji moromo to sani nofwenyo ni duto onge ohala ma oyie siro sirikal. Ka telo rach ne oganda to wakawuru kura kendo wati godo maber. The problem with Kenya ni chike thoth marito ratich dhano makoro gidhi overboard. Tabia ma waneno Kenya ka ok gitima Tanzania kata Uganda. En ohala mane ma Gen Z koro yudo ka giketho mwandu, giwang'o udi, giwang'o yo, gigoyo bila monego oritgi? En ohala mane? Kik wapond e gima tek mar ketho pinywa. Owacho kae ni generation ma wan go sani onge luor kata matin ne jok madongo. Chandruok en kiboko mane ogol e skunde. Nyithindo dongo ka wigi pek kendo oyombore kabisa. Kanisa bende osegoyo Kenya piny. Yudhe ok dongi e yo ma obidhore mamoro Nyasaye. Amor kod obila mane ok otiyo kod magina kata igoyogi. Gen Z ohero ketho pinygi to giketh. Gen Z ka ohero ketho pinygi to gikethi, ka gihero gere to gigere. Ong'isa kae ni mosna Tom Nduku mosiepna. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho kae ni adier makende to ng'anyo mamuol manyocha rowere osingo an ne ok aneno. Duoko mar ng'anyo ne rach. Johala noyudo lal. Wuoth ne odwa chochni. Wacho kae ni to ji be nohinyo dhoge ji gi bende nohinyore nyo waneno. Amor nikech rowere makaluo nyo onge ng'anyo to manyo timo ng'anyo ne otimo mamuol. Apuoyo rowere makaluo kendo ne wakuodo wi josiasa makaluo mohero tiyo gi rowere marach. Mogik to akwayo ni rowere owere gi weche ng'anyo, onge olemo monyago. Aluwo twak ka an Umoja enako. Haya, mago mana moko kuom ote ma nyakwara Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Winjo kanyo ote kaachiel kod paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny. Odoyo widi aneno king'iya tibuonyo. Ng'ato bende openjo kanyo ni rowere manowuok Mombasa kaachiel kod Kakamega gin bende Gachagua ema kata kweth mapingo piny owacho. Awirito penjo no kabisa. Nitie gimoro miluongo ni copycat. Donge ineno ka oganda na niendi moko matin be yudo kodonje gini ni gini margi to ok margi. Gito sama ne gitimo margi joka ni ok odonje. Koro joma donje go bende to Kenya guno, Mombasa kuno, be joge jo Gachagua go nitie, ok gionge, ging'eny kuno kabisa kendo ginyaka kata yiero ng'atgi. To adwa ni mondo wawach kama. Piny machalo Kenya, mantie katiba maber kaka nitie ne, mantie chike. Omiyo ayie gi ng'ama uloso kanyo miluongo ni Shem Otho. Ruth Nyathi Ochieng' be wuoyo ga maber kabisa. Onge chieng' mana asebire ka mokasomo gimondiko. To ng'anyo e piny mantie chike mabeyo kaka Kenya gi sheria maber mane ji nogore ne mosechwere remo. Pod koro wachak wawe chike mane wachwere remo, wadok chwero remo e yore ma chike ka otim. Nyoro kane owachi ni sirikal noloro stations, ji noringo dhi e court nok odhi e ndara. Ere sama udhi e court gi sama udhi e ndara? To seche musedhi e court te to court tiyo. Mokwongo ji dhiga e ndara ka giwuok ka ni gidhi timo rapar. Ka gichopo e ndara to the song is Ruto must go. Gidhi ni gidhi timo rapar to gidwaro mana thuolo ma gidhi giwer go Ruto must go e ndara. Gini jaluo ma ok nyal neno. En aena ng'ama nigi fuwo mar kodhi. Nikech gini anybody can see kata ng'ama ok riek. Gika giwacho ok gitim, ka gisechopo kucho to giwero wer moro. To be gimomiyo gichako dhi e ndara, ing'e ni ne ji odhi e ndara ni mondo ogol kipenge moro e finance bill. Kosegol gikoni bill no mondo owit te. Kosewiti gikoni Ruto must go. Ni mano ni be pod ng'ato ok nene ni ng'ani ibiro konye nang'o kata ka in. Nikech ok gine rieko jogi, gini dwaro ng'ama nyalo ng'iyo pach ng'ato kata dendi kama kong'iyo to koni body language ni wacho ni ng'ama rach to nena nena. Koro wawe kiko station. Ka jomoko nitie mang'anyo ma gigi momiyo ging'anyo waseneno. Wawe ging'any mondo wang'i kuma gibiro gike. To kwa wambe wa support gi. To chieng' wa support gi tibiro gurwa kanyachiel ni gini ne ok marwa, gini ne marwa ne ok maru. Nyoro nyoro konyiswa ka ni wan waonge shares e sirikal. Sani to wiwa osewil gi mano. Warito ni wakony gi ng'anyo gikaw sirikal mondo gibi koro ginyiswa ni nitie shares. Waaye ure weche manono. Awinjo ka nyako maloso koa Kisumu cha. Iluonge ni Easter. Easter, sorry, Easter. Awinjo ni ok gidwa noluonge ni nyako. Ni pesa ema onge momiyo ji nyaka ng'any. An ok ang'eyo ni sirikal onego bed ni ema keto pesa e ofuke ji te. To pesa no ochako bedo maonge gi sirikal masani ni. Wawe keto jomoko galowa e weche manono. Ni gimoro amora ma giwacho to wawinjo. Ji nigi chandruok e Kenya. Gineno joma nobiro e ng'anyo ka te. Joka kinonogi matin ahinya man gi tich ma odhi ochame mshahara. Omiyo kigolo ng'ato ni dhier ne momiyo idwa nodhi e ndara, joma dhi e ndara ibiro yudo ka ng'eny kabisa. Sana sana kisenyisogi ni polis be aseboyo, onge gima biro ting'ou. Gibiro dhi e ndara ma kata Yesu ma wuod Nyasaye ma Kristo emiketo nobed president, to ka kech oinge to obiro dhi e ndara. To kejeno be ok Yesu ne emokelo. To adwa ni mondo anyisu ni to ng'anyo ma koro wakasore go sani ma gimoro amora mathin ji dhi e ndara ni, eto dak notimre chon ndalo mane Uhuru president gi Kibaki. Nyalo bedo ni gini owuok kanye gi sani? Nikech Ineno odere ndalo- kwa ineno ng'iyo ndalo telo mar Kibaki. jatend piny Kenya Ndalo William Kibaki. Ruto ema osenene ng'anyo mathoth ahinya. Ndalo Kibaki Michuki mane minister mar internal security nowuok monyiso ji te including the media ni if you rattle a snake prepare to be beaten. Nothiano molo ok awinjo thiano bila cha e sirikal masani. To Michuki no order ni mondo Kikuyu mane gore gi Masai, Masai ma en osupuchago go bunde kata ka giringo. Kendo nogogi ka giringo ma TV nonyisowa. Omiyo sani endi igalowa nikech wiwa wil piyo. To bende awinjo kowachi e news moro ka ni governors opuoyo kwe mane nitie. Aba yie kode kabisa. To mano ok oromo. Kaka governors ma kaluo mayudo dongruok moloyo ji te e sirikandni mano opuoyo dongruok mokel nyaka giwuok gikwed koso kwe e ng'anyo mancho wachnwa ni dhi bedo ng'anyo mamuol. Nyaka gikwedi wacha wacha ni puoyo gi pakono is not enough. Wajumbe mane joluo oyiero to ineno kaka dongruok biro e piny luo onego wuog oko makwed gigi nikech dhok mang'eny ema piny winjo to waweyo joka wuoyo mang'eny malowa wa jomoyie ne sirikal tiyono maber. Dwa ni mondo wan be wawuog mondo winj duondwa. To mar ariyo ji ohero ga kelo gimoro sama idhi kone gi wach ng'anyo ni ng'anyo rach kelo tho mang'eny to nyisi ni ing'eyo ng'anyo en ratiro marwa katiba oyie article 37 katiba ne ok oketo gino kanyo ni en sport ma kiwinjo ka fuondeni ojony tidhi timo ng'anyo kiwinjo ka, ka, ka dendi ojony tidhi timo ng'anyo nyaka bed gima duong' minyalo mana losi gi ng'anyo to gima inyalo los gi court wadhi e court gima inyalo los gi katiba wa petition mondo katiba no oti to dhi adhiya e ng'anyo ni, ni iwinjo ka fuondeni ojony kata ni nitie ng'ato e sirikal mok idwar midwa noriembi to ng'ano to chik nitie miriembe gi e tich chikno pok itiyogo nikech ing'e ni chikno dhi protect ing'e ni kodhi ji odhi e yiero tidhi yiere koro in idwa gole gi oko mar chik e yor ng'anyo to moloyo to adwa nanyiso ogandana youth ywak kabisa e konde piny gi konde piny ni tije onge gidwa ni sirikal okonygi omigi tich adwa nanyis jomosomo nyaka mokosomo mariek gi mok riek ni tich ng'ama ndike ji mokwongo en jo ohala private sector koka modong' sirikal ndiko to in emidhi e ng'anyo ituro dukni 10 moromo ndiko ji 200 uwang'o nyaka mwandu ji idhi udhiro tich kanye ichalo ng'ama dwaro pi maler tidhi ng'anyo e aora iduwo pi waayie uru e timbe moko maricho ma ok kel dongruok dwa ni mondo kwadhi ng'anyo to en gima wasetemo nyaka chik otamore losonwa to kendo en gima duong' ma kok olosnwa to dhi kelo chandruok mang'eny molo mwadhi yudo e ng'anyo to dhi e ng'anyo ni rapar kende ema udhi timo mar joma ne otho higa mokalo to ji to osetho e Kenya kaka kedo ne gik madongo molo mano ni to rapar ni miyo ji moko chako tho 7 rapar ni miyo ji moko 400 dhi osiptal rapar ni miyo wawang'o yo rapar ni miyo wamuko dukni rapar kende Ai, wawinjo- Wabed joma riek. Wawinjo ne Easter chieng' bende ka intiere e kaunti ma Kisumu. Easter geno ni pod in bende iluwo twak achiel kachiel ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Iwinjo kanyo ka Tom Nduku oloso kaachiel koda Odoyo Widi, Odoyo Widi. Ote bende iwinjo ma Nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa. Kata kamano, kata obedo ni odiochieng' manyoro ne en odiochieng' rapar, jopiny nowuok oko, familia mag jogo mane owito ngimagi kata ne otho e kinde ng'anyo mano mag higa mokadho. Maduong' mogik mane gidwaro ne gidwaro ratiro. Penjo en ni bende gibiro bedo ka giyudo ratiro kaluwore kod weche mopogore opogore ma koro timore e pacho kae. Kaluwore ni en higa achiel koro, to moko kuomgi bende osebedo ka ywak ni kata ywak margi mane gichwalo ne IPOA nyaka sani pok onyago olemo moro amora. Easter. Mage ma wacho ni wadwa siro mondo jok monego tim tije makelo ratich ng'ato mondo oyud ni obo yudo haki ne kotimo gik ma kamago to ibo yudo ka japiny ng'eyo ni ka gimoro timne marach to sirkal bomiyo oyud ratiro manyalo kweyo chunyi. Kirango kaka gik moko osetimre kaka itimo nonro, sani ji ywag ni IPOA ahinya. Nikech kata wawach marwa mar Baby Pendo ni, ineno kaka duoko nowuok. Chuny ji tho nikech kata ka gimoro timre ni tiyudo ka ok ibi yudo duoko manyalo miyi kwe to gik motimre gi to jopiny oneno. E gin wadwaro mondo kata ka wawacho ji odog chien mondo IPOA bende otieg mondo sama gitimo nonro, gitim nonro mondo giyud gik moko ma ka polis achiel moro otimo gimoro to ng'ano imako mondo kik omi moko bende otim gik manotimoni. Waseneno kuonde moko ma polis osemak ma kama gitimo marach to omakgi. Ma imiyogi ratichgi mantiere e sheria mondo gin bende gibed gi thuolo ma ginyalo wacho kaka gima ne gitimono ne otime kisheria ama ok otime kisheria. Mane ma jopiny dwaro. Ni, to ka waneno ka pile pile obila moko timo gik moko ma hinyo ji to kinyne kende ochwale mana kamoro to gigo pod dhi nyime, mane ma hinyo jopiny. Koro mano emidwaro ni jok moko kaka IPOA orang gikgi mondo gitim gik moko ma konyo ji mondo nonro ka polis otimo gimoro, ratiro mar dhano no obi ni dhano. Ni jojuolge kata jogo wetege nyiminege gi anyuola margi mondo owinj ni otim nonro manyalo konyo mondo giyud gimoro makweyo chunygi. To pile pile kineno gima timore tiyudo ni jok ma onego ji kineno to ogol. Mane ma gin ji koro wacho ni onge arita malong'o to magi gik ma aparo ni police service e gin accord manobedo signed bang' tulo mane wantie go cha nowacho ni nitie gik moko ma lokruok nyaka trainings moko mopogore opogore. To waseneno ka lokruok gi chako bet to samoro achiel kachiel ka polis to pod timo gik monego kik tim ka kisheria. Kaka mago mane waneno nyoro ma twe ng'ato nyaka ng'ut nyako moro mane wuotho okete e TV ne waneno. Koro ng'ama wuotho awuotha to in idwa deye gi bakora. Mago e gik mamiyo chuny ji gi wang' kabisa. So order nyaka bedi. To jok ma respect rights mag jopiny bende ka polis kae ma ok igo fuonde ng'ato to ok ineg anega ng'ato hadharani, control bende nitiere. Koro training aparo ni onego medre kanyo bende mondo ging'e crowd control kaka nowachi. Erokamano. Makare ahinya ka intiere e studio marwa e kaunti ma Nairobi. Ing'isa ka in wadong' gi dakika 5 kende to watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Adwa nachak kodi Tom Nduku. Adier adier wasebedo kwaneno ng'anyo motimore e pacho ka odiochieng' manyoro wanyalo wacho ni ng'anyo ne obedo infiltrated kod goons mane oketho gik moko. Kata kamano, bende piny Kenya nyalo chopo kama wabede kod ng'anyo mamuol ma adier adiera ka ji opango ni ng'anyo chakore kata saa 2 okinyi to rumo within the hours moket ni magi e seche ma oket mar mondo mi ong'any. Mok waneno rakruok moro amora kod obila, waneno ka mano obila kore mana gi ji kendo girito mana ngima kaachiel kod mwandu kaachiel kod wachni mogik. Adwa namiu dakika achiel achiel kaeto watieki. Ing'e Joyce, koro adwa duoko wach polis mondo osiko wacho kanyo. Ing'e Mana mapiyo piyo, in gi dakika achiel kende. Kirango circumstances manie polise gi ochopo kama igogie. Kirango piche gi nitie polis moro manyo ka gilawo joka ma gigoyo to nwang' kobedo displaced bochung' e dier askache moko. Askache gi nyo ong'eyo ni public cha biro duogo goye, nyo oyawo ne dhoot bodonjo. Askache mago ochuk dargi. Polis manyilawo cha, makosa nyen mar polise manyen kode on the ground. Nikech gin ema nye giyombo ng'acha gi mtoka. Emomiyo joka, nikech ka gisogo joka, joka koro chako lawogi. Koro ilawogi ema polis cha obedo a victim. Kirango mama cha, is the same thing. Ngeche ni training be is a problem here. Training mar polise. Kata recruitment nyalo bedo ni a part of the problem. Problem nade? Nyalo bedo ni kawa ng'ato nikech one of the thing qualification mokwongo en police onego bed ng'ama fit. Iwinja? Onego bed ng'ama fit kabisa. Mano e qualification mare nikech ng'ama en ng'ama indiko ni deal gi wasigu. Obi deal gi joma richo. Ma nyaka obed very fit. Koro kama ochope mikawe minwang'o no, magi ema kosa mantie. Recruitment is part of the problem. Emomiyo Shem Muthomi neno mawuoyo chande, en osiepna kabisa. To ng'eyo very well ni you have a responsibility as a police officer. Dakika ni achiel orumo, wachni mogik. Wachna mogik manyalo wacho en mana ni kwadhi nyime, polis okuong owinjre gi jogi ni gin gi 7th July last year ne joko identify kama ne gidhiye, nowegi gidhi gitieko. Koro ka nitie weche ma kaka Modoyo wacho ni sijui ng'ane oplan gini, ang'o ang'o gi jogi oluong ondik statement Erokamano mondo gibed ahinya. investigated. Erokamano ahinya. Odoyo Widi, wachni mogik ka watieko. Adwa ni mondo anyis ogandana kamoro amora ma giwinja ni tool mar rito piny, the tool of governance maduong' moloyo gi te en polis, to kendo en ye mokwongo. Ka wamayo polis teko gi dhawo gi lweny mwaketo ma gimoro amora motimore polis ema wacho notimoni, biro chopo kama waonge polis mibiro ritgo piny, kendo ibiro ywak komonji to ng'ama biro onge. Ing'eyo kiwacho ni polis ema okelo koko gi te, polis ema nooro ji nodhi olut supermarket Nyeri moywe Naivas maler, to gidhi kawo supermarket mar Mujumbe mabe ne osemuk ndalo moro ma giywe maler. Mago ok polise monyiso ji. Sama iwacho ni ji olawo polise ma mama cha gi polise moko mang'eny mang'eny motero e mtoka, kata igoyo gi kidi kosedonjo nyaka ei mtoka, ipko ni mano ni pod polise marach. Be we wacho ni polis nyaka bed fit, kech kata in e polis nyaka iti. Ipa ni polis ma ja 50 years dang' piemre gi Gen Z ma ja 29 years. Wawachuru weche moko malong'o. Wabe wuoyo awuoya ni wayudo thuolo. Looting polis ni ok otere ji. Ng'ama lawo ng'ato 100 meters madhi gwe madonje mtaro, pod inyisa ni polis ema rach, to polis to ter nodhi oti tije, nodhi orit kwe. Omiyo adwaro ni mondo wabed jomoko magine. To mogik, wach moro awinjo ka jomoko temo goya nakelo tribal balkanization. Ok apar nitie weche masewacho maricho malo mar Rigathi Gachagua osewacho. Erokamano ahinya. Nitiere PSS 28 ma Mount Kenya to 5 ma e piny Luo. Kamano pod ok ine to onge gima ibiro neno. Erokamano Nyasaye ma ahinya. ogwedhna oganda Luo kamoro amora ma gintie gi mwandu gi kod kothgi mag oguchgi. Erokamano ahinya. Easter Achieng' wachni mogik ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. An awacho ni Article 37 nyaka rit en right to picketing, to bende ka jopiny dhi mondo girang ratichorgi ni onego bende warang ni jok madwa ketho gigi bende omaki mondo ogolgi ogandawa kuma gintiere. Koro kwang'eyo ni nitie jokuoye gi jo anjawo moket aketa mondo sama ji wadwa rito alworawa mondo wawach ni duondwa to gidwa ketho, wagolgi oko mondo omakgi mondo ji obed gi ratirogi mar right to picketing peacefully. Achieng' jalony e weche mag telo kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ichop e studio marwa e kaunti ma Kisumu iriwri kodwa e twak okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Odoyo Widi, janon weche mag siasa, kaachiel kod in Tom Nduku, janon weche mag siasa, kuom kawo thuolo maru un bende mar mondo mi uchop e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka wabed kod twak. Nyakwara Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Kata kamano, odiochieng' manyoro ne waneno weche mopogore opogore manotimore e ng'anyo, moko ne ok ne ok otimore e yo makare kaluwore kod jogo mane jonjore mane odonjore e ng'anyo makoro kelo kethruok mago mag mwandu mopogore opogore makoro biro bedo ka kelo lal ne jopiny kuonde mopogore opogore. Kata kamano, jopiny kinde machielo ku amua nudwa wuok oko mar mondo mi obed ng'anyo, wane ng'anyo moro mamuol, kata wageno ni piny Kenya bende kinde moko biro bedo kod ng'anyo mamuol maonge thoe, onge ketho mwandu, kendo onge rakruok kod obila yo maket kod gino mano aneno odiochieng' manyoro. E lo nyawadwa Sharon Ong'ao ma bende noneno ni chenro ni obiro ni yo makare, wagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka giko. Ibed kod odiochieng' maber, warom kendo odiochieng' makiny, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.